bende ang' warang kawuono ka warango ka wanono twak no mano mara Madaraka. To kata kamano warwaki e chenro kawuono, bed kodwa nyaka giko. Kochako sani, Sharon Ang'o dhi biro kanyo gi weche manyien. Adonj gi gazet gi twak mokwongo mabiro dhi bedo kacha ka warango ni gik mopogore opogore to ahinya e gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard wadhi bedo kanyo ka wamiyi wechego mantiere kar kanyo. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi bedo kacha ka warango chal mag ndiko mag jopuonje e tich. Ka indiko jopuonje, chalgi en mane nyaka sani? Ne wan gi non mar gazet ma bende ochiwo nonro mar jo TSC ni nitiere dhoudi abiriyo ma bende oseyudo tije mag puonjgi malach ahinya. Ang' wapenjo jopuonj kaachiel koda ka jotelo mag jopuonj ni gin to gineno gigi e yo machalo nade. Be nitie chal ni ogendni mamoko bende nyalo yudo tijegi mana kaka mamoko bende yudo. Mano twak mokwongo sa achiel nyaka sa ariyo. Aparo ni ber kwalose nikech nyaka sani bende kaluwore kod duol mar TSC giwacho ni nitiere nok mag jopuonje pacho kaendi. Jopuonje nok mar jopuonje madirom 111,000. Nyaka sani kata mana kaluwore kod jopuonje ma bende nondik e tich gin kwan mag jopuonje 20,000. Dibed ni higa ka higa e kinde thuolo mar higni 5 mabiro piny owacho biro bedo ka ndiko jopuonje madirom 20,000. Duto te wabiro bedo kwa lose nikech ang'e ni kata mana jagoro mano mar Kupet bade ma Kisumo ma bende idhi bedo kitwak godo odiochieng' ma kawuono. En achiel kuom jogo eko ma bende ne nitiere e romo gi jatend piny e chakruok mano mar jumani. Mano Zablon Awange. Koro apani mago gin penjo makare ma bende biro bedo koduoko. Kok manya koro Mgajuang' odiochieng' ma kawuono en chieng' tich abich abiro bedo kanyo gi chuny banjo. Kawuono Cleophas wadwa mielo bongo. Ing'e bongo flavor? Bongo flavor. Gima ng'e ni giwero Kiswahili mang'eny. Eh, Kiswahili ne mwadwa mielo kawuono. Oh, in gi jangolo. An gi jangolo. Ber. Kono romo kanyo Mabe sa wuon ariyo gi onagi. nus. Ang' ipenje gimomiyo ok ower ajawa, en odhi wero bongo. Kata kamano wang'e ni nitie joluo mantiere pinyno ma Tanzania. En hero mar bongo ne ogolo kanye. Kata wan jo Homa Bay dong' wan jo Kiswahili bende. Ah, Kiswahili. Ing'e ni Homa Bay bende wan jo Kiswahili to bende wan jo English. Nitie kumoro mong'ere ni British. Mano e gwenge mag Homa Bay Kogwendo. Koro kinjo joma wuok Kogwendo mago jo British. Mano Joma moting'o ong'eyo. mwalimu, mwalimu Winnie Mboya gini. Eh, Eh, mago mago jo jo Kogwendo. British. Homa Bay wapek. Ber. Kok manya kwaro Mgajwang' ioronwa ote mana kaka Cleophas nosenyisi e mbaka oromo abiro bedo katayi e twak kabedo odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwaloso kotenore kod singo ma bende odiochieng' manyoro jatend piny Kenya bende nochako lieko ne oganda ma pacho kaendi. Aparo ni mano mora e yor kedo kod modhi ma nengogi ni malo. Jatend piny bende osingo ni nitie bodaboda ma bende biro bedo katiyo gi sitima. Dong wach maber. To sitima ni bende, we kik wamor amora gi gik moko te. Nikech nengo stima Nengo pomedi. stima bende ni malo. In sani ka in gi siling 1000 iyudo tokens maromo nade? Ka in gi siling 2000 ichulo tokens maromo nade? Kaeto nitie jogo ma ok chul tokens. Nitie jogo ma imiyoga 500. Kata ichulo negi. Eh, kata iwache makare, nitie jogo ma ichulo negi tokens. Nyakwar Ramogi Ajwang', odhi kelo ber machalo nade? Nikech iwacho kanyo ni ero koro ka nengo beni apiko kende ok ti gi mauta. Adier. Wan gi tinga tinga, wan gi gik mopogore, masinde mag rego. Magi bende idhi ti gi stima mondo mi olosgi e yo makare. Nikech kiwacho ni ati apiko kende ema koro dhi miyo ni koro los mag sitima, to nengo gi dhi lwar piny. Wakia ni kona mane mogoyo to ni gimoro ma warito dweche adi? Adek. Nikech Dweche adek, nowacho ni September. e September, dwe mar 9. Dong wasechako kwane. Kawuono dwe mar 6. To gas ing'e ni bende nonyisa ni dwe mar 6 to To ok nokawinjo omulo, kowuoyo e ok wach omulo gas. kata. Wach moro malit na. Kaka wanya koro Mgajwang' ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook Cleophas biro nyisowa ni wantiere gachiedh nade mane. Naneno ka gichak gidinonwa ok wabi achiel kachiel. Watemo lose, nitie chenro no mano mar tero gi chiemo, nitie gimoro kanyo mawinyore ga kanyo. Kochako ni thumno ok marwa, gikawe to gidhi kode. Kata kamano wan kodi achiel kachiel e mbui mar YouTube nyaka Ramogi Ajwang', to di kodwa kacha Ramogi TV, yudowa kacha en MN Verified. Ka en kacha yudowa achiel kachiel sani, kata yudowa e mbui mar Citizen Digital, dhi e kidieny no mar live orakwar. Kidhiye kanyo tidhi achiel kachiel nyaka Ramogi TV, tineno chenro ni kamoro amora ma intiere e piny Kenya kaachiel koda ka pinje maoko e piny mangima. Iyudo Ramogi TV kumoro amora ma intiere, ka iwuotho, ka itimo gimoro amora, iyudowa kar kacha. Tudri koda Cleophas Oluoch e Facebook fanpage mara, Twitter at Cleophas Oluoch. Mana kama nyakwar Mgajwang' kaka pile fanpage mara e mbui mar Facebook nyinga Sharon Ng'ao machiegni nikech ma En en Rupiny. Rupiny. Mokwongo we thor weche. To promote inclusion, the Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings. Nitie gima nagombo winjo. Dawinji ni to bei mage moloro nwa to mage momedo ok awinjo. To kadwa wuondora e chunya ni amor nikech kata obedo ni wa celebrate Madaraka kamano to piny tek kodwa. We're appealing out to partners and the national government that there's need to be a major mobilization of resources, rehabilitation of the lake. Nyakwar Mgajwanka kamoro amora mintiere dakika 9 tok saa 12 mar okinyi machiegni weche manyien nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako ni jatend piny William Ruto odok ne paro mar chik mar omenda ma ichano tigo e budget mar hik omenda mar higa mar 2023 nyaka 2024. Koloso e nyasi mar Madaraka e kaunti ma Embu, Ruto onyiso jokenya matiyo mondo oyie osuru mar siro gedo mar udi ma nengogi oyweyo, kowacho ni mano e yo ma ginyalo chiwore godo e kelo lokruok e piny Kenya, mana kaka jokedo ne loch mar Kenya ne ochwero remo ka gimanyo loch ma pacho ka. George Bati gi ler mathoth. Twakne e nyasi mare mar Madaraka mokwongo kaka jatend piny Kenya kendo nyasi mar Madaraka mayango higni 60 nyaka ne jowagunda go bargi piny kendo chiwo thuolo ne jokenya mondo ta chenro maggi kigin. Jatend piny William Ruto yango okenge ma piny owacho mare chano tiyogo e bero uchumi ma pacho ka. Ruto kone nyaka jokenya chiwre kaka joma ne okedo ne loch ne ochiwore ka gichwero rembgi mondo jokenya obed kod ngima makare. Let me ask the people of Kenya, if our freedom fighters, the people who made the ultimate sacrifice and lost their lives in liberating our nation, if they had asked the question that how is it their business, today we would continue to have been slaves of our masters if they ask themselves that question. E wi wach paro mar chik ma bende sani onyuolo liet mar siasa e pacho ka, jatend piny William Ruto odok ne parono ka onyiso joma ni kod yuto mondo oyie osuru mar gero udi ma nengogi ogonyore, ka owacho ni chenrono dhi chuogo thuolo mag tije ne rowere ma pacho ka kendo miyogi ngima makare. We have easily sustained intense discourse on the finance bill and the affordable housing policy for weeks now. The cost of living is keeping all leaders, including myself, awake, and this is precisely as it should be. The millions of young people that will be employed in this sector is sacrifice enough for us who are employed to make that contribution to the Hustler Fund, to the housing fund, so that we can bring around the change that is going to take our country forward. E dwoko piny pek mar ngima ma jokenya koro sani ywago ni othung'o korgi, Ruto koni kelo mbolea ma nengone oyweyo e pacho ka osejiwo weche mag pur kendo medruok e keyo ma igeno e pacho ka biro dwoko piny nengo mag chiemo ma nyaka sani jopiny ywago. After a prolonged drought which pushed the entire Horn of Africa region to the brink of famine, widespread shortages of staple foods have driven food prices beyond the ability of many households to afford them. Enhancing food production is an intervention with multiple fundamental implications. It promotes access to affordable and adequate food and nutrition for the majority. It also increases food supply, lowers prices, and thus reduces the cost of living. Kata obedo ni twak mar jatend piny e nyasi mar Madaraka mar 60 manobagi e kaunti ma Embu ne ok oyango yo ma achiel kachiel kaka ngima dhi fuong'ore ne jopiny machiegni ni, jatend piny William Ruto to koni yo ma piny owacho mare okawo ema nyalo reso oganda kendo ni koro nyaka jokenya de mana nyuok. George Bati, Ramogi TV. Kopogore gi mano, jatend piny Kenya William Ruto oyango okang' mar ariyo mar Hustler Fund mabiro geto jo ohala matindo tindo kod hola ma ijuogo e nyinyo matin. Mana ka Edwin Okoth leronwa, okang' mar ariyo mar Hustler Fund mabiro chiwo nyaka siling milion 1 bende geto girube mago mag riwruoge mag saga matindo. Bang' yango okang' mokwongo mar Hustler Fund dweche 6 mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne oyango okang' mar ariyo mar holano ma otis ni Hustler Group Loan. I am delighted to announce that today, during this celebration, I shall be launching the second product of the Hustler Fund, which is aimed at facilitating people access funding through groups. I am sure that this will be very good news to my good friend Shiko in Ruaraka Market, who, like many informal business entrepreneurs, were ready for this innovation even before we launched the first Hustler Fund product. Ruto ne opako Hustler Fund mano wacho ni osemiyo oganda maromo milion 22,200 hola machiegni siling bilion 30 ka ji milion 7 gin jogo makawo hola no monuore. Without a doubt, the Hustler Fund has been more than transformational. In fact, it is revolutionary. The total number of digital transactions now at the Hustler Fund stands at 42.5 million, through which 20.2 million Kenyans have accessed nearly third Kenya shillings 30 billion and repaid close to 20 billion, with 7 million Kenyans being constant and repeat customers. Okang' mar ariyo mar hola no geto jiwo jotim ohala ma igeno ni biro chiwo thuolo mag tije ne oganda manyalo chako kata yaro ohelnigi. Self-employment account for 51% of all jobs in our economy. 83% or 15.3 million jobs are in the informal sector, and only 3.6 million jobs are in the formal sector, representing a paltry 17%. Considering this employment landscape, it was imperative that we attend to the interests of these undeserved and underserved majority of workers urgently, resolutely, and effectively. To bang' ywak mosebet kawuok kuom oganda ni hola mar Hustler Fund tin. Hustler Fund ma imiyo girube koro biro chopo nyaka siling milion 1 ka nyinyo ma ijuogo bende oloki kowuok 8% nyaka 7%. Ler mar kwan omenda ma oket thenge ne aguch Hustler Fund mar ariyo no kod kaka ywak ma osebet ni kata mana hola masani ma onego bed ni oganda nyalo yudo nyaka siling 50,000 induso mana matin ma ok kony. Gin moko kuom gik ma oganda koro okete wengegi mondo gine ka bende pogruok biro neno. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, joriemb apiko ma ting'o jowuoth kata bodaboda koro ibiro chuognegi chenro mag yudo apiko matiyo kod teko sitima. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni kachop dwe mar 9 mar higani, piny owacho biro chiwo hola ne jo apiko mondo ginyiew apiko matiyo kod teko sitima kaka yo mar kelonegi fuong'ruok kod pek mar nengo modhi mag nyamburko ma bende osebedo kaidho. Owning and operating a boda boda will become affordable, secure, and profitable. We are developing, and by September this year, we will have a mechanism where you can get your boda boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the boda bodas. Mana kaka itime higa ka higa, nyasi mar Madaraka ma higani ne opong' kod ilo gi nyadhi e alap ma Moi Stadium e kaunti ma Embu. Oganda jo Embu ne oyudo thuolo mar rwako welo e yo makende. Walter Nyambaga leronwa kaka nyasino ne obedo. E wang' sa achiel okinyi alap mar tuke ma Moi Stadium e kaunti ma Embu. Oganda donjo moro bang' moro, jodito ma idewo kod welo mawuok e pinje ma oko e kaka Nigeria, Comoros, Ghana, Botswana e kind mamoko. Arita oridi e rangeye kendo onge oledhi manyalo thinyore e nyasi. Min piny Mama Rachel Ruto bende ochopo kondiso twech e kendo oyudo bet. Kapok odeko, jatend piny William Ruto thinyore gache moyiedhi kikowe kod apike mamilo mach kotit. Ruto ng'awo lwete kendo fwayo ne oganda e kinde ma rowere bende fwayo ne kanyiso mor margi. Ben ywak kendo jopiny oketo wang'gi ka jolweny to othal. Naye baada ya kumkabidhi Jalweny moro man kod pan ligangla seso karandier kadhi kwayo thuolo mondo chak pango parade. E thuolono, e guok moro ma ume leny ng'weyo magar ma jatend piny biro chung'e kapok ochopo. Jatend piny elo kode kendo rango parade ka otene kod jamadar Francis Ogola matimo tijni thuolo mokwongo kendo kuoko muode ka jolweny mamoko onim thi kendo onge ng'etni. Kapok odeko, jolweny chako nyiso lony margi ka gikalo kod ndeke mag lweny. En limbe kor boche ka giketo ndeke loka tako e kaka yor pimo muya ne wasigu. Ndege machielo to kalo kod bendera ka nyiso hawi mar madaraka mar 60 nyaka ne thich oko tenda thalala mar jowagunda. En thuolo mar oganda jo Embu nyiso nyadhi margi e wer kod miel, e kendo rowere dunyore ka jodongo joso kod kondo to moko ni kod odunga e seche ma owalo manyut bende dhulore manimba. Nungo iwinyo e kod wende mag Embu ka miel chamore kangnone e ka gilombo sirikal kod dongruok. Kanjo, kanjo, kanjo! Chunga, chunga, wewe! E tugo machielo mar lombo wang', amen omuok e kind mama mboga kod askeche midendo ni kanjo, amen mapek ka mar ogwe degi ka tol yware aduwa. Jo apiko njelni kod apike bang' nyiso mor margi mar Hustler Fund e kinde ma mine man kod ponge mag alot mar kabich to diedo gi odheru ka nyiso mor margi. Kaluwore kod oganda makwar mane opong'o pap, e jok mane ng'awo ng'utgi gi e tok chiel ne oyudo fung'ruok bang' jatend piny William Ruto golo chik mondo yawnegi rangeye, wach mane okelo mor kuomgi dabal. Jakora Mkajwangi kinde nyasi mar Madaraka Day mar 60 e alap mar tuke ma Embu, oganda jo Embu nowuok oko ka lombo piny owacho mondo ochwalnegi dongruok. Ma e ngero. Jal moriemb ne dhiang' nyiedho dhiang' karango rangach, to kendo bende kinde monyiedho dhiang' ok ochwad dhiang' goluor mondo oyud chak. Rito kod neno ka bende dongruok ma gikwayo biro chopo kare. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Embu. Nyakwar Mgajongo opogore gi nyasi mano mar Madaraka ma bende notimre gwenge mag Embu. Bende par ni nyasi mar Madaraka bende notimre e kor gwenge mopogore opogore. Gi sani ater nyaka e nyasi ma bende notimre e gwenge mago mag Kisumu. Nyasi mag Madaraka bende notimore e gwenge mag Nyanza ka thor wach ne en jiwo arita makare kod bero chal mar uchumi. Jotelo e kaunti ma Kisumu kod Migori ne osingo chenro mag bero arita ka kaunti commissioner ma Nyamira to ne jiwo oganda mondo osir paro mar loko chik mar omenda. Millicent Adhiambo miwa ler mathoth. Nyasi mag Madaraka ne okwako gwenge kod bombe ma pacho ka nyasi ma Kisumu County ne obagi e alap tuke ma Jomo Kenyatta. E skul primar ma Sianda e sub-county ma Kisumu West, ma bende en achiel kuom sub-counties 7 mane nyasi mag Madaraka obagie, oganda noyuoro kar rombgi. By the title Tushangilie Madaraka. Kata kamano, wer koda tuke mag Madaraka ne opong' kod ywak e wi chal marach mar ochumi ma pacho ka. Wakenya wenzangu, tusikubali kurudi pale. Joma ne ochopo e nyasi bende ne ochwalo ywak e wi pek mar ngima. An kaka ja Kenya gi higa ma wantiere ni, to ok adwa wuondora e chunya ni amor. Nikech kata obedo ni wa celebrate Madaraka kamano to piny tek kodwa kendo weche jiwore to awinjo kaka ja Kenya ni duondwa ok winji. Madaraka mar 59 ne berie moloyo mar higni 60 to koro rache mogik nikech en Madaraka mochumi bende oket malo moloyo. Wan kaka jopiny wahinyre. County Commissioner ma Kisumu, Hussein Alaso, mane osomo ote jatend piny, bende ne oloso ewi wach rochruok mar arita kwe e boma ma Kisumu kod alworane. We agree with the city manager and the county government here that Kisumu County is the most clean county, is the most beautiful county, and we also want to make it the most secure county. We want to assure investors, we want to assure the businessmen and everybody in Kisumu that Kisumu is a secure and safe city and will remain secure and a safe city. Chenro mar bero arita bende ne omi pek e nyasi mag Madaraka mane otim e boma ma Migori. Komishona e kaunti ma Migori, David Getonga, oseyo josiasa kuom rem chopo e nyasino. Na ni vibaya sana wakati tunasherehekea madaraka yetu, eh? When we were given the freedom to rule and to determine our future, that leaders do not attend. Nawaomba viongozi mahali mulipo, this is the time for us to sit down as the people of Migori. Oganda bende olero gimomiyo moko kuomgi jaywa ng'ich ne chopo e nyasi ma kamago. Madaraka kawuono ok aneno ka chal gi madaraka. Ndalowa cha, sub location ka sub location nimiyo rwath yang'o jogo chamo ni madaraka mamor kabisa. Kawuono onge gima neno nikech ji ne jotelo bire kawuono nyisa ni ji ok oriwore achiel kanyakla achiel nikech ok gimor. Wan wakwayo mana ni riwruok mondo mi wabed godo nikech wadhiro Kenya wate. Kenya ne mwagombo ni mondo odhi nyime. E kaunti ma Nyamira, nyasi mar madaraka ne oingi e alap Mamanga e sub kaunti ma Kitutu Masaba. Komishona mar kaunti no Onesmus Kiatha ne osiro paro mar chiko omenda. Kiatha osiemo jo ohala mauso kong'o ma ok opuodhi. Wale wanapinga sana ni wale tunapata mshahara. Mimi kama county commissioner sina shida. Kwa hivyo mimi sio maskini, lakini ule atakatwa pesa ni ule ambaye ana ajira. Tunataka ule mzee hapa na mama ana nyumba, atapata nyumba. Ka nyasi mag madaraka ne orumo ka oganda dwaro ni piny owacho mondo omany yore mag kelo fuong'ruok ne jo-Kenya. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Kopogore gi mano teri nyaka e kaunti ma Kakamega. Kata bede ni nyasi mag madaraka ne timore odiochieng' manyoro, jo-Kenya mathoth to ne onge chuny mar nyasi kaluwore kod chal marach mar uchumi. Jodak moko e kaunti ma Kakamega wacho ni ne gionge chuny nyasi ka giywako pek mar ngima mamedo mana idho. Ng'ur medore ewi nengo mwandu ma itiyo godo e udi pile ka pile ma bende medo idho. Ka thuolo mag tije kod ohala to giywak ni medo mich. Jodak ma Kakamega go dwaro ni mar mondo mi twak ewi bajet otim e yo mabiro kelo ne jopiny fungruok. Serikali ndio inashindwa kupanga Wakenya, sababu hii mipango yote kwa wananchi ni serikali. Inafaa ndio ifaa ikae chini ipange kwamba huyu mwananchi anaumia hapa, tutafanyaje ili mwananchi apate afueni kwa maisha. Jua mwananchi chenye anahitaji tu ni kukula na aishi vizuri. Tulipofukuza mkoloni tulijua kwamba sisi wenyewe tukijitawala tutakuwa na maisha mema, lakini wenyewe wamechukua nchi wameiteka, na sisi wenyewe tumekuwa kama wakimbizi kwa nchi yetu. Hatuna ile uhuru ambayo tunajivunia. Ujue Raila Odinga na Uhuru Kenyatta walikuwa wameshikilia hii nchi, na walikuwa na wale marafiki ambao walikuwa wanafanya hii nchi inasonga mbele. Miaka ambazo zimepita tulikuwa tunajivunia kama Wakenya, maana maisha haikuwa nzito hivyo, lakini kwa sababu ya serikali iliyopita na hii serikali sasa hii hatujivuni kitu hata kidogo. Wakisema wakawanyishe, sisi wananchi wa chini tutaumia sana, kwa sababu kama saa hizi tumeanza bado tunalia saa hii. Sasa wakikawanyisha tutafikia kiwango gani? Wawaja serikali ikuwe ni moja, lakini kitu ambayo mimi ningelipenda kuomba Mr. President ajaribu kuangalia mwananchi wa chini. Kopogore gi mano, jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okwayo Azimio mondo omi jatend piny William Ruto thuolo mar tiyo ne jopiny. Gachagua nyiso jatend piny mondo odin ite ne jogo makwedo chenro ng'ado 3% mano mar osara mag jotich e gero udi ma nengogi ogonyore. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, jatend piny Kenya William Ruto bende omako chung' motegno ni ne oyombo e yiero mokalo maonge kiawa. Kuom thuolo machielo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua onywando ute mag fwambo weche mapacho kae e ywaruok margi kod Azimio. Ka oloso e kinde nyasi mag madaraka e kaunti ma Embu, Gachagua orem kuom chomore tir gi ywak mag jotich kod jopiny ewi paro mar gero udi ma nengogi ogonyore kendo rwako ute fwambo weche mapacho kae e midhiero mag piny owacho mar Kenya Kwanza. And we don't mind because the press, as you all know, were part and parcel of the Azimio Brigade. And therefore, Your Excellency, we want to urge you to continue with the confidence that the people of Kenya will give you the necessary support. Kata odoko ni moko kuom jopiny kod riwruoge mag jotich e pacho kae seyo chenro mar ng'ado 3% mag osara mag jotich e siro chenro mar gero udi, Gachagua kwayo jatende William Ruto mondo odin ite ne ywak makamago kendo odhi nyime kod chenrono. For that, Your Excellency, we want to assure you that the majority of Kenyans are behind you. Never mind our detractors. These detractors gave you no chance to succeed, as they see you making practical and pragmatic interventions. They are all over shouting and bringing a lot of propaganda. Jatend piny William Ruto bende oolo pi e geno moro amora ni piny owacho mar Kenya Kwanza biro yie kod kwayo mar yawo sava mag IEBC. Ruto odhi nyime kod paro ne Azimio ni weche motenore kod yiero maduong' mar 2022 ne otiek e doho mamalo mogik, ka owacho ni kinde ni en thuolo mar tiyo ne jopiny. Achiel kuom kwayo madito mag Azimio e nyim komiti matayo twak en yawo sava mag IEBC mar ng'eyo adiera ewi duoko mag yiero maduong' mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajwang' dakika en 30 tok saa 12 mar okinyi. Gi kanyo bende makelo wa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Chenro pod iye lach. Gi sani adhi bedo kaka oyuo matin, kata kamano nyawadwa Cleophas Oluoch oseikore makare mar keloni nonro mar gazet odiochieng' ma kawuono. Koro kete mane TV mar Ramogi. Warad kendo e chenro mano mar ng'i jothumbewa. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802# on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. E pewe mag tuke, tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Let's go. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. Bad success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Kama nokora mogejwang'o yawre kendo machiegni wantiere kae chenro mar upiny kod mano mara mbako romo okinyi wanono gazet ichiew nade machiegni nyinga Cleophas Oluoja Kisumo Kanyakwar ma okew nyaka Sangu an ka gi gazet mar Daily Nation kod gazet mar The Standard wanone wabede kod ng'eyo ni gik mage mantie ka matimore achiel kachiel en gazet ma kawuono Julius oyawre Oyawre ahinya. Chiew nade? Achiew maber mitain. Amba chiew makare iwacho ni kata ka singo medore to singo gin gowi to moko bende gibiro lose kendo ok imul Sani- idhi mana nyime gi manyien En singo bang' singo. Tich chal ni pok ochakre pod en mana singo ema chiwo bang' singo. Koro labda tich nyalo chako kama machiegni kama lakini sani pod singo ema igolo. Ema imiyo jopiny. Aya nyakoro moke jwang' okinyi ma kawuono bende wan gi thuolo mar nono gazede mopogore opogore pacho ka to mokwongo bende ang' wakoni ni thuond weche gi gin mage okinyi ma kawuono ka wantiere ka mondo mi ang' wakoni sa osekalo kanyo dakika 35 tok sa 12 mano mar okinyi wantiere kodi kachiel kachiel koro wachak gi gazet mar Daily Nation nitiere weche mathoth ahinya momi pek e gazet mar Daily Nation nyoro nyasi mar Madaraka Julius Kenya nohingo higni 60 mano mar bedo gi loch mano kowuok kuom jo Wagunda iwacho ka weche mag uchumi ne ni ka nengo mar sukari omedore kar ka kamachielo bende dhi yudo kanyo ka ineno gi achiel kachiel iwacho ni singo medore higni 60 ka osechopo dweche 9 to osekalo are ni yiero tim singo gi pod medore odiochieng' manyoro mana kirango ite mokwongo kar ka Daily Nation omiye pek gigo duto manotimore odiochieng' manyoro koso in inya bedo gi paro machalo nade? Aparo ni pod ker pok ochako pod king'iyo kaka ne ker owuoyo nyoro chal ka gima pod odhi mbele keto mpango ama keto gik modwa timo ne jo-Kenya piny mondo koro ka jo-Kenya ne gima bergi bang'e mbele matin kanyo. Emomiyo nowacho ni kata kapod amiu singo kama lakini miya mana ndalo matin then udhi neno gima singo gi dhi timonu mbele kanyo. Emomiyo kineno gazet ariyo gi te wacho ni ker pod melo mana golo singo ni jopiny ne wadhi timo mag ma lakini miya uru sa matin eka jogi eka wachak winjo mit mar singo makonu sani gi. Ineno ka en singo mang'eny kochako story mar transport odhi nyaka health weche mag thieth weche mag somo nyaka Hustler Fund be nyoro no launch moro manyien mar chama matin pod en singo madhi mbele to kaka nowacho wamiye time mondo wane ka adier singo ne dhi timre en koro sani kaka wawuoyo ni jo-Kenya pod matek. Jo-Kenya nitie yore mag uchumi yore mag yudo omenda keto chiemo e mesa sani pod ok yot emomiyo iwinjo ka jo-Kenya mang'eny ok winj maber kata ka ker dhi mbele golo singo ma otemo kelogo. Iwacho ni kindegi bende nyaka romo gi jwang' nitie sindo wacho ni singo mathoth ahinya mantiere kar ka kendo mano e wach ma jatend piny Kenya koro wacho kar ka wacho ni magi e singo ga this is my promise to you owacho ni kanyo chiwo weche mopogore opogore mano malo kanyo mokwongo koting'o waneno mana bathe kae nitiere mano ma oting'o wechego mago mag wuoth mawacho kanyo singo ne geche matiyo kod teko mar sitima kaachiel koda ka nyamburko kama gintiere kar kanyo kaachiel koda ka wechego mag thieth ni kanyo mag somo omenda mag CBC kaachiel koda ka magi mag Hustler Fund mago duto omigi pek e gazetni ite mar 2 3 4 5 mano kochopo nyaka kanyo mar 7 gin mana singo mathoth ahinya mantiere kar kanyo Julius ma pod ker owacho ni lakini kata ka ning'iyo kaka nowuoyo aparo ni edan koro sani jo-Kenya wacho mang'eny nikop piny iye tek lakini aparo ni kaber kaka nokwano mondo wamiye sa matin ama wamiye ndalo moko matin wane ka gik mowacho go dhi timre adier koso ok dhi timre lakini singo to pod omedo golo. Haya, wane ane kaka nyasi mar Madaraka notim e counties mamoko. Wadhi e ite mar ariyo. Ite mar ariyo kanyo nitiere kaka notim e county ma Kisii, nitiere mane otimore buo Nairobi ka waneno senator mano ma Uasin Gishu, Jackson Mandago, kaachiel koda ka gavana ma Tharaka Nithi, Muthomi Njoki. Gin jogo jotelo mane owuok oko mathoth ahinya mago mag neno ni gigi duto timore. Nitie kanyo ma otimore e county ma Kisii kaka wanene kar ka, nitiere county ma Narok mantiere piny ka, jatend piny Kenya ni bathe kacha, nitiere ma Murang'a, Irungu Kang'ata ni kar ka, jatung' kacha, nitiere Kericho, ineno piny kanyo kama ne Eric Mutai, mano gavana e county, mano ma Kericho nitiere kar kanyo. Kaeto bathe koni, ang'e ni ang' wane ane kaka chenro gi ne nitie. Jatelo owuok oko adier. En nyasi moro ma waneno mopogore kata gi mokalo macha mar Labour. Waneno ka nitie pewe moko mane ni nono. Mano ka wantiere kar kae. Wanya mana neno gi kendo mana piny kanyo. Kaka jotelo nowuok oko odiochieng' manyoro, kendo kaka ne jotelo bende oloso. Inyalo kawo gi e yo machalo nade? Ang'e ma jok manowuok e pinje maoko bende. To gima duong' ahinya kanyo mane waneno mane chal ka gima jowetewa kata jirandewa kaka Kenya ne ok ochopo e nyasi mar higni 60 mar Madaraka. Aparo ne gikelonwa welo madongo mane nitie e paw cha ne en jatend ker ma Comoros gi jatend ker machon ma Niger ama Niger. Gin jok maneno kanyo, lakini kaka ne ker wacho ni jogi nobiro e Kenya ka nikop gin jok matemo choro wach mar free trade Africa, ma koro dwa ni Africa timo biashara maonge boundary, onge gimoket ne singo ni ma emomiyo jogo ne ni kanyo. Kata kirango nyoro theme mar Madaraka Day manyoro nyen SME neno weche mag biashara matindo matindo, jok matimo ohala matindo matindo, mago jok mane oket mbele e sherehe manyoro timore e county ma Embu. Kolose gigo mane otimore e county mar Embu, waringo mana mapiyo wadatiyo gazet mar Daily Nation, warang gazet mar The Standard ni to gindiko gima chalo nade. Wadhi ane ite mar auchiel. E ite mar auchiel ka nyakruok ma iwacho kanyo ni koro nitiere mago wacho ni chama product mano mar Hustler Fund bende koro nitiere. Oganda dhi bedo gi thuolo mar yudo kacha kinde siling 5,000 kidhi kanyo nyaka kinde siling 20,000 gi milion achiel. Gi milion achiel. Koro kaluwore ni un e chama ma ok tin ji 10, then chama no udhi register ama udhi tere mondo ubed kaka jok man gi certificate matiende ni chama no koro ong'ere gi sirikal. Lakini nawinjo ka jomoko wacho wach moro king'iyo finance bill wacho ni chamas gi dhi bedo tax be dhi golo osuru. Koro akia en mana sirikal dwa mondo jo chama mang'eny obed registered mondo ka giyudo osuru mang'eny, koso akia no pachgi en mana adier kaka gipange. Lakini nyoro ker no launch ama nochako product mar ariyo mar Hustler Fund. Ng'en mokwongo en mane imiyo dhano binafsi, in mane imiyi iwuon, lakini sani mar ariyo to en chama ma ka in gi chama mar ji 10 kadhi mbele to sirikal oseregister chama no, matiende ni inyalo kwayo loan mar Hustler Fund kachakre 20,000 nyaka milion achiel mondo utim go biashara u, utim go maendeleo u, kas uduoko pesa no. Aya, mano bende nitie kaka nyakruok majwang' some yudo ane ng'eyo ni en gimane mosebedo kanyo katimore. Kia ka wanyalo yudo thuolo mar nene kar ka wachore achora matin kama nitiere mondika ni public announcement ma be nyalo bedo kanyo ni warange aranga entiere piny kar ka tang'e maber kanyo bende nitie chenro moko wachore achora koni kama wanyalo mana yude makare ka wasechore kaeto piny kanyo nitie mano mar public announcement koro wanyalo mana nene entiere mana piny kar ka kanyo mantiere wechegi mana ma mar Kenya Airways ni kae mantiere wechegi mwadarango nitiere mano mar Gwetao mano mar John Ngumi kendo ng'ama oduogo kanyo kokawo kare mano en jal mantiere piny kar kae. John Ngumi nyabedo achiel kuom jotelo go bende mare sirkal mar Kenya Kwanza donji wasebedo kata ka waneno nitiere gik mathoth ahinya moseluwore ma weche ma koro sani bende koro tero wano kanyo koro ero Ogwetao kaka iwacho kanyo ni independent non-executive director mano mar kambi mar Kenya Airways. Iparo Ngumi ne en chairman mar Safaricom ndalo mane ker machon nie telo. Then ndalo mane bunge ama od bura ochako luwo weche mag kaka ne serikal dwa nyiewo ama onyiewo Telcom, nowach ni en achiel kuom jok manoloso deal mag Telcom go. Koro ochako sirikal manyien ni bi osebet mayot sana ni bwana ni Mr. John Ngumi osebet matek. Koro sani ineno kaka kendo osewuok e board mar Kenya Airways matiende pod chal ka gima weche temo luwo aluwa chako sirikal manyien ni bede loch. Aya, nyakoro mag joang' some kanyo iyude ane gima ang'o mantie wiye kanyo. Kaka machielo kanyo jatend piny Kenya bende koro wacho kanyo ni anti taxes gi kata weche gi duto. Mana kaka Collins Omulo ondike kar ka. Owacho kanyo ni gigi nitie. Owacho ni gima nika osuru ma koro ida chak juog gi. Onge kama gidhiye, kae ema gintiere, ginyonre. Ker ochung' kar tiende wach mar osuru. Sana sana osuru mar mar atamalo 3 mar ute cha. Wacho ni atamalo 3 mar ute no dhi konyo jo Kenya e yo maduong' kabisa. Ok en mana yo mar ute kende, lakini odhi golo wach mar odhi konyo kelo tije ne vijana mani jo Kenya mang'eny maonge tije. Then odhi konyo be sirikal golo slum. Owacho ni sani nitie slum mohingo 1400 e Kenya mangima. Owacho ni wach mar housing dhi konyo gik moko adek, ma en mar golo slum, en mar kelo tich, gi mar miyo ji ute mabeyo ma ginyalo dake. Lakini kata kamano ka jo Kenya opposition, ji mang'eny, joma tiyo gi sirikal owacho ni gini to ok ber. To ang'e ni ji dwa dhi e court, Okiya Mtata wacho nodhi e court sa asaya, jo Kenya Law Society owacho ni ginya dhi e court sa asaya. Matiende ni pod en lweny ma pod dhi mbele kuom ndalo mang'eny mbele ka. Aya, wadhi rito chalo nade. Kamachielo, jotend Azimio MPs bende koro wacho kanyo ni ati onge gimoro amora ka manyalo miyo oganda mor e speech kata twak mane jatend piny Kenya obedo godo e kinde mane nitiere kar kanye. Alap ma Embu kwacho kanyo ni onge gimoro amora mane owacho malong'o ahinya wi kaka nengo mar ngima onego bed ni dok piny, gik ma kamago. Mane kaka Azimio wache kanyo, mago jood bura ma Azimio. Kendo giwacho kanyo ni nitiere gima oloso kanyo kuom sa achiel kane otiyo mana gi finance bill. Mano ka gitemo wacho kar kanyo mano Opiyo Wandayi kaka ne loso kata twak mare. En be wacho kanyo ni ati nitie jo Kenya ma pod thagore ahinya to koro bill ni kata koloke chik bedo ni ohinyo jopiny ahinya. Adier to en adier, jo Kenya to jopiny to umia mang'eny, lakini Azimio en opposition, koro ginyalo wacho gimoro amora bora ni sirikal giketo kar ewi kokgi ama ewi tiendgi. Lakini kata king'iyo nyoro ker nowuoyo kuom seche kuom sa malo achiel kama, to ng'enyne nowuoyo ewi finance bill ma jo Kenya mang'eny oseywakne ni. To Wandayi wacho ni kata ka bed ni owuoyo sa achiel mangima ewi finance bill, lakini gima nyowacho maber manyalo konyo jo Kenya kanyo to onge. Mano en tich mar opposition, koro aparo ni en right gi, en gima onego bed ni gitiyo kaluwore gi katiba. Koro gin agina sawa, gin agina kare. Aya, kar kanyo wadhi ane ite mar 8. Nyakoro Ramogi Jwang' kanyo ema nitiere sigana moro ma kanyo koro bende ondike ni jatend piny Kenya odagi weche mag servers gi ni yaw server, yaw server. Nosewacho ni yiero mokalo ema notimo e yo ma oyanga nikech doho bende noyudo ng'ur matin ahinya. Higa mar 2017 doho noyudo ng'ur maromo kanyo 303. Sani buche mane oyud kacha e doho ne odok piny ahinya, mowacho ni oyo servers gi kata odhi yawo onge gima odhi yudo kanyo. Owacho ni yiero mokalo ne ler, to en osebedo maler chako Kenya yudo uhuru margi higa mar 1963. Matiende ni aneno mana lweny kadhi bet mbele ka kind sirikal gi opposition ama Azimio. Kopo Azimio osewacho ni ka ok unyal yawo server to ok wadog e wuoyo mar bipartisan talks cha. To ker to wacho ni yiero ne ler ma onge gimoro amora mane otimre marach e yiero mokalo. Matiende ni nyalo bet lweny mbele ka mar Azimio gi Kenya Kwanza ewi wach mar yawo server ni ma jogi osebedo ka go koko pile pile ba gisenyaka chungo bipartisan talks mane onego bed ni gibet go. Mano ka gin kanyo koro mojo ite mar 10 kanyo bende nitie sigana machielo mokoro dano waranga ne ka nengo mar sukari medo mana keto ngima bedo matek. Ondike kar kanyo koro bende nitiere kanyo medruok mago mag nengo mag sukari kod atamalo 22.1. Mano tiende nang'o? Sukari moko yudo kanyo ka usore kata siling 350, mano ka intiere kacha kod kilo 2. Iwacho ni pek masani nitiere kata pek mantiere loso sukari gin mage pacho kae. Mano ka gintiere kar kae neno ni chal mar uchumi nyaka sani iwacho kanyo ni otangi ka gintiere kuonde mopogore opogore. Mano ka gintiere dukni ma pacho kae. Gini manyalo bedo ni timore odhi bedo nomako oganda mathoth ahinya. Julius, nengo mar sukari en gimoro ma ji tiyo. Ng'ato koro wawe ng'ato kacha rono ng'awa wacho ni ere koro were kata gitiyo gi sukari ochak tiyo gi nguru. Otiyo gi nguru to nguru ne ma koro ole chai. Koro akia nguru beche yot molo sukar, lakini jo Kenya mang'eny tiyo gi sukar, mano to adier. Kata ka nitie jok matin mok tiyo gi sukar, lakini ng'enywa to tiyo gi sukar. Matiende ni nitie ji mang'eny ama ute mang'eny kabisa ma sani wach mar sukar ni otero gi otero gi yo ma ok ber ahinya, otero gi ng'wech ma ok ber ahinya. Ka koro ng'isi ni skar kilo 2 hawo mana siling 500 kucho, then nitie bech mafuta be imedo, nitie bech mar mogo ni malo, matiende koro piny iye tek kabisa. Emomiyo oboke ni be wacho ni sugar prices making already harsh economic times worse. Matiende ni koro piny koro medo bedo matek mogik. Ka mogo en 200 ma hawo 50, sukar kilo 2 en hawo 500, mafuta be imedo. Matiende ni koro kin gi 1000 tinyalo mana nyiewo mogo 2 labda gi sukar kilo 1 tidok e ot. En gima iye tek kabisa mok ber. Darban dwa ka serikal ong'iyo wachni maber to labda kaka ne ker owacho wamigi sa, wamigi ndalo moko matin wane kama nyalo lokore kose odhi adhiya mbele kama. Koso kanyo bende lokruok moro amora biro biro warito neno ni osuru bende mantiere mwandu mopogore opogore ka dipo ni koro medgi gidhi bedo kama chalo nade. Malo ka nitie jopuonjre ni nyaka gi mano tich adek juma manyien mondo mi girang kanyo ka ginyalo update kuonde ma gidhi bedo kanyo ka gitimo ang'o, ka gine ka giyiero mbalariany kata courses mopogore opogore mondo obed ni gitimo kar kacha. Portal no bende noyaw tarik 17 dwe mokalo, mano dwe mar 5, kendo chak ibiro yawe kendo tarik 19 dweni mar 6, ibiro lore kendo tarik 30, mano for second revision kata nuoyo yiero course ne jok moko bende ma ponono ibiro kon kanyo ni oyo course mani yiero ni ponono idaloke ikete gima opogore opogore gi nyaka gi juma manyien. Jonyuol gi jopuonj onego bed ni konyo jopuonjre ma kamano. Aparo ni madwa ka jonyuol sana sana gi nyithindgi obet seche iluongo ni dwa ka gibet chap chap ama gibet rada mondo gin kik kalgi. Kama okalo to nyithindo mang'eny kabisa ok dhi yudo thuolo mar dhi e mbalariany. Koro jonyuol dwa ka okonyo nyithindgi, to sani be nyithindo mang'eny gin digital, koro dwa ka gidhi e portal mondo gi update courses ma gidwaro mondo kik sa kadgi, kik lor sa kapok gi update ama pok giyiero courses monego bed ni gidhi timo e mbalariany. Aya, koro mogo jwang' yude kacha e ite mar 12 kanyo bende nitie sigana moro ma watieko godo gazet mar mar Daily Nation okinyi ma kawuono. En sigana moro kanyo manya buogo oganda ahinya kendo iwacho ni kelo lit ahinya e chuny dhano. Iwacho kanyo ni nitiere miyo ma be koro nyinge Maureen Anyango. Maureen Anyango ne owito ngimane higa mokalo, mano dwe mar 9 kar kanyo, ka nitiere gigo mane otimo, wacho ni nodhi kacha mondo mi okonyre. E kinde modhi kacha e yor konyruok, orito kacha seche 8 kapok oyudo chenro mag thieth manyalo bedo kata ni konye, to ahinya e osiptal no mano mar Mama Lucy. Koro sani kaluwore kod nonro ma koro manotim kanyo kod od burano mar Senate, koro iwacho kanyo ni onego okaw okang' mar chik ne osiptal ni mar Mama Lucy kaachiel koda ka jomamoko mane nitiere e midhiero ma kamano. Nokelo ne jaode mano Robert Omondi midhiero ahinya kendo paro kowacho ni ero koro gigo osetimore duto, asewito minoda, koro oganda ochom kanye? Mae kama gintiere kar kanyo. Wach ma kama osebedo e nyim komiti no mar thieth ahinya mano mantiere Senate. Ma ok en wach maber ahinya. An ase cover komiti ni ama komiti mar thieth mar Senate ni kuom ndalo mang'eny. Ma kata mana ndalo mane gigi timore ne an mane aluwo gini ni kama tiye. Ok en gima ber kabisa. Ineno ka jaod bwana no, ami jaod mama manolalo ngimane no, jaod Maureen, ineno ka kanyo ywak adier, ne ok ne lit ne kabisa. Kanyo ne e komiti e Senate to noywak adier kop ne lit ne seche manowuoyo kamano. To koro komiti ni wacho ni ne nitie iluongo ni negligence. Mama Lucy ne ok otiyo maber ka mondo mi gikony mama ni, mama nobet seche mang'eny, seche ma hawa 8 kapod jo osiptal ama onge daktari ama nas manodhi konye mondo oyud thieth. En wach mok ber ahinya sana sana ni gavana ma Nairobi ka miluongo ni Johnson Sakaja. Aparo ni dwa ka okawo chik moro ama okawo action moro motegno kabisa ni osiptande ma Nairobi. Kopok en Mama Lucy kende, ywak osebet e Pumwani, ywak osebet e Mbagathi gi osiptal mang'eny Nairobi ka ne nitie negligence ama seche moko onge yedhe mimiyo joma tuo ma mano dok adoka City Hall kabisa. Dwa ni ka Sakaja ochak tich maber mondo okony jo Nairobi sana sana jok mok nyal dhi e private hospitals mondo tho ama gik ma kabila gi ogol e osiptande mag public. Aya, koro mogo jwang' yude gazet no mano mar The Star, mano mar Daily Nation Mondo mi isome, mano e Robert Omondi jaod Maureen Anyango mano wito ngimane kanyo e yor wacho ni kanyo en tiyo ma ok ni kare mano kata ka osiptal ne obedo abeda kata kod kiawa wacho ni gibedo abeda kanyo ka onge gima gitimo e kinde ma jatuo ne ochopo kar kanyo ka koro kanyo ero mano picha machon mano higa mokalo mano tarik 1 Novemba higa mar 2022 ka nitiere kanyo koro koywak e nyim od burano mano mar Senate ahinya nyim commissioner mar thieth nyakoro Ramogi Jwang' ang' irange kanyo bende isom weche mathoth ahinya mantie e gazet mano mar Daily Nation e ite mar 16 nitie gimoro kama dani warang aranga ka warangi nitiere finance bill ni koro duong' to koro nitie ng'ato bende moting'o katiba e piny kanyo maduong' ahinya iwacho penjo kanyo ni en koro en ang'o matimore kar ka Julius mana mapiyo kae to en ang'o rang gik mamoko bende mantiere kar kae temo wacho ni finance bill ni kaka serikal temo dhire ni jo Kenya chal ka gima duong' molo kata mana katiba ma wan go cha olo nyaka Okiya Omtata en e bwo Okiya Omtata ni bwo finance bill Okiya Omtata ero ochalo ng'ama oting'e orujre oting'o katiba ni orujre to baye mondo mi onene onyalo goye gi kanyo to gini chalo mana ng'ama osemako piny ng'a Goliath gi David gi David kaka idhire chal no duong' molo kata mana katiba ma Okiya Omtata temo dhiro ni gini ok luw chik ma katiba gini ok luw chik ma Kenya lakini chal ka gima duong' mohingo kata mana katiba ma Okiya temo dhiro ni finance bill. Aya nyakoro Ramogi Jwang' dakika 6 to watieko gazet okinyi ma koro wadhi e gazet mar The Standard mondo mi ang' watieki singo mantiere kae gi chal gi mago bende mantie e gazet mar Daily Nation wadani waranga ranga mapiyo wacho ni more promises as Kenya turns 60 mano gima nitiere kar kacha wechego mag udi mago mag golo mwandu kowuok e pinje maoko mago mag export ber ne jo boda boda ondik gi 6 e ite kae mokwongo to ahinya gin moko bende miwacho ni inya time e yo machalo nade haya mano wach mantiere kar kanyo kanyo bende ang' wayude thuolo mar rango pichni ni e pichni ma jogi bende koro oketo kar ka gazet mar The Standard gin tuke mopogore opogore maneno gi lony ma nyasani waneno ka are ne chak ter nyasi mag Madaraka gi nyasi mamoko e counties mamoko waseneno ka nitiere ndhadhu moro mantiere ka en nyisruok e gigo mopogore opogore wadwa dhi e ite mar ma ite mokwongo kaka nitiere kanyo mane mana wawacho kanyo wechego mag singo mopogore opogore weche mag tuke Sevilla ero ni kanyo koro osekawo okombeno nyadibiriyo wacho ni gin ema koro gi control Europe gisekawe mang'eny kabisa ne gimiyo Mourinho oyudo loch mare pok ogoyega e tugo moro amora sana sana e final e final iwacho ni e final kanyo kochopo e gigo bende biro mopogore opogore koro singo gi ite mar 3 4 5 nyaka 8 ema gintiere mana kaka nitie gazet mar Daily Nation mano bende en wechego mantiere kar kanyo to ahinya wadwa warang ane pichni picha mantiere e ite mar 3 e ite mar 3 mane kama wayude kanyo ni wayude e yo machalo nade wacho ni music dance and pageantry mano bende ma koro nitiere kar kanyo wacho ni koro nyisruok sunga mar kitwa kod timbewa ahinya ne anyuola jogo mantiere Embu odiochieng' manyoro aparo ne en thuolo maber mar jo Embu sana sana nyithindo jok mong'e wer jok mong'e drama mondo display ama mondo ong'is talent ma gin go e mbele ker e mbele Kenya mangima kop gin nyinene Kenya mangima e wang' jowi kuonde mamoko kamano en opportunity ama en gima ber kabisa ne counties kendo aparo ni gini kaka sirkal nowacho onego bed ni odhi e county per county kik bed ni odhi kamoro achiel ama ikete Nairobi kende kodhi e county per county to odhi konyo youth mang'eny sana sana mag talent mondo display mondo kuondego ma giyudo opportunity ama giyudo yore moko ma ginyalo konyorego kaka sani piny nie tekni. Mano ka gintiere kar kanyo koro mago neno kanyo nitiere mago jo scout nitie jokwaya mopogore opogore kanyo mabende koro nitiere kacha Moi Stadium Embu nitiere jomiel ka gimiel ma koyudi bute kanyo ka poni ichung' achung'a to ok imiel inyalo hinyori moko bende nitiere kanyo sikunde mopogore magi Chebarus Primary mano mantie Uasin Gishu gitimo choral verse kata poem margi kar kanyo nitie mine ma mowuok Aganda jo Kikuyu nitiere ka nitie mana nitiere school ma Sianda e Kisumu kocha Kisumu West waneno bende ne gitimo poem malich nyithi sikul nowuok oko mondo mi gimbe ging'ise ere kaka gintiere piny Kenya kata Madaraka ni tiende nang'o kuomgi en gima ber en gima ber kabisa gima serikal otimono bende iparo kane itimoga choral verse Julius koso in ok itimo choral verse Ok anyal paro ndalo mang'eny lakini ok apar ka natimo choral verse koso nine klas gi nyakoro Ramogi Jwang' pichni pod nitiere kar kanyo en moro lilo neno jopuonjre nitie tung' kanyo mama mboga be oting'o mboga ka Kabe nyama neno gi e tung' kanyo kama gintiere. Mama mboga gi mboga ne oting'o e wiye. Josiasa moko bende loso kanyo. Wacho kanyo mano gospel singer. Wacho ni Tawatep mano bende nitiere kacha Aina Beach Ero Primary Primary School. School, Mago bende gintiere kar kacha gin kaka jower manochopo kar kanyo. Jo KWS bende nitie nyakwara Ramogi Jwang' en mor lilo. Ite mar ang'wen mano ka wantiere kar kae nitiere sigana mondik kar kae kod jafwambo matuklu jafwambo matene mano Leonard Mambo Mbotela bende koro ochiwo sigande kar ka wacho ni jotelo abich te mag piny Kenya oseneno ka gidonjo e apisi to adieri jogi duto osebedo kaka keto piny Kenya e opara manyime e gigi duto magitimo. Owacho kata noneno Moi noneno Kenyatta, mano Kenyatta one. Kenyatta one mano Jomo Kenyatta oduogo neno kanyo mano luwe Moi oduogo neno Kibaki oneno Uhuru sani koro neno William Ruto. Ponono odhi neno the sixth. Ponono? Aya, ma sigana mochiwo kar kacha adieri mano e gima wacho kanyo ni kinde manochako tije duto mano ka ne nitiere kanyo East Africa Standard oduogo orango kanyo gigo duto kaka chenro gi duto ne timore wacho kanyo ni kata ka orango gi pinje mamoko bende jotelo mag pinje mamoko bende oseneno chal mar wach en ni jotelo ma piny Kenya bende osebedo e Leonard opara Mambo manyime. e achiel kuom journalist ama jofwambo mosebet e career ama osebetie e Kenya ka ndalo mang'eny molo molowa ama molo jok mantie sani. Matiende noseneno mang'eny molo ji mang'eny kaka owacho owuon ka noseneno ker mokwongo nyaka sani ker mar abich ma wan go gi matiende oseluwo gi boseneno kila kitu ong'eyo ni mane en gi nobiro gi chenro ma gima ne otimo ma gima ne otieko loch kok otimo ong'eyo gi in and out en gima ber koro en gi gima iluongo ni institution memory no, onyalo paro gima ne Kenyatta wan otimo onyalo paro gima ne Moi otimo onya advice ama onyalo konyo jofwambo masani mondo ong'e gik mane timore ndalogo. Magi gin jok ma ber kabisa kapod Nyasaye omedo gi ndalo mag dak ginya konyo ji mang'eny sana sana jofwambo meka chako tijgi sani. Owacho kanyo bende nitiere wechego mag media kata press freedom wacho ni kinde mokalo gik ma kamagi ne onge sani e telo mar Sani Uhuru piny Kenyatta ber. Telo mar William Ruto mar Mwai Kibaki gineno ka koro gigi ochako donjo mos mos kendo oganda medo mana ng'eyo ni tij jofwambo adieri to gin gang'o. Nyoko Ramogi Jwang' mano Leonard Mambo Motela wamedo kwayo ne ngima maber Maber, odag gi kinde ndalo mantiere kar ka mondo mi kata koluonge oloso kod jofwambo ma opogore opogore omiyogi rieko Mano kaka adier. onego gibed e pap ka. Mano adier kabisa. Aya, nyako Ramogi Jwang' weche ma kamago some ite mar 4 kod ite mar 5 gazet en mar The Standard mano okinyi ma kawuono nitiere mano sigana mondik kar ka ang'e ni wadhi ka watieke nikech ka wachopo kanyo ite mar 8 kanyo pod gin sigana mantiere kar ka weche mag Hustler Fund go bende pod nitiere kar kanyo kaeto ber ma governors bende yudo ka rombe ma kamagi bende ochope iwacho kanyo ang' orange ite mar 10 kanyo wadhi ane ite mar 6 ite mar 6 kae mantiere kaka jo Wagunda kata colonialist bende notemo rucho nying Dedan Kimathi e buge mag historia ma pacho kae. Iwacho kanyo ni e gigo duto kane gintiere kar kanyo ka iwacho ni ne gigoyo lweny mager ahinya gi jo Wagunda. Mano e picha mantiere kar kanyo. Wang'e maber ni mano kende e picha manyalo bedo ni ne nomaki. Bang' mano ringre bende oganda penjore ero nokete kar kanye entiere kamiti kose en kanye. Kata kamano jafwambo Rosa Aguta mano ma gazeti mar The Standard ochiwo ler mare kar ka kowacho kanyo ni ere kaka gigi duto osebedo kacha ka timore. Jo Wagunda ne nigi paro mopogore opogore. Ing'eyo Dedan Kimathi achiel kuom jok mane gore matek ndalo kane gin e bwo Mau Mau. To ing'e ni Mau Mau en gima ne jo Wagunda go ok dwa kabisa pop ne chandogi kabisa e yo mag gochgo. Koro kane en jatelo mar Mau Mau nyaka ne jo Wagunda go bed gi ich wang' ama bed gi tuo moro kuom jatelo mar Mau Mau. Emomiyo ne gitemo gima ne ginyalo mondo gigol nying Dedan Kimathi e historia ama history mag bugegi mondo kik obede kanyo. Lakini aparo ni en dwe mokalo ema ne waike jaod Dedan Kimathi. Gin jok mane ok temo go kabisa lweny mane wan go kitwa gi kindwa gi jowagunda to Dedan Kimathi jok mose bede kabisa iwacho ni gin jok mane ogo lweny ni moloyo jomoko. Matiende en ng'at ma iluongo ni en legend, en ng'at ma okonyo jo Kenya kabisa mondo wabed gi peace ama wabed gi independence masani wan go, masani wa enjoy e Kenya ka. Aya, iwacho ni ite mar abiriyo kar kae nitiere ranyisi michiwo kanyo ka otenore kod pinyno mano ma jatend piny machon mano ma South Africa, South Africa. kata Afrika ma milambo Nelson Mandela kaachiel koda ka janon weche mag siasa mano Wafula Buke mabende nitiere kar kae. Wanya mana neno ane kama entiere kar kae. Iwacho ni jatend piny South Africa machon ma bende kanolimo piny Kenya nitiere gigo mane olose kowacho kanyo ni adieri ne ochopo kanyo mana dweche auchiel bang' kane osegole e kar twech. Nowacho kanyo ni Dedan Kimathi en achiel kuom jotelogo ma Afrika ma bende nosekedo mager ahinya mondo mi oganda oyud loch ma margi. Owacho ni en achiel kuom Africa Liberators. Kaeto Wafula Buke wacho kanyo Dedan Kimathi bende nitiere mano e rang'iny no mago jotelo mag Afrika ma bende inyalo wach ni adieri ne dwaro adieri kaachiel koda ka ratiro mag oganda mondo mi one ni rango kaachiel koda ka mano wacho ni distribution of land lowo onego bed ni ipogo e yo moro makare mano e gigo manochung'ne kacha kowacho ni gigo kaka nonyalo chiwogi jotelo mathoth bende nyalo somo gimoko kawuok ka. Paro ni ma en sigana mamit, ma sigana maber kabisa kendo dwa ka kapod inyalo yudo oboke to mondo inyiewe mondo isome, ine ane kaka ne Dedan Kimathi ogore mondo Kenya oyud loch. Owacho ka nitiere body language expert moro mano Wangui Munywa bende wacho kanyo jogo manonge Dedan Kimathi nong'e ni en ng'ano mane ni thuolo ahinya. Owacho ni ne was a free spirit. Owacho ni onge ng'ama ne nyalo Onge dino ng'ama ne ne nyalo kumoro dino. mondo mi okone gimoro amora. Owacho ni mopogore gi gino moparo, gino moparo emong'e ni mano e gima kare. Ne en rwath. Dedan Aya. Kimathi ne en rwath motegno kabisa. Nyakwara Mogi Jwang' paro go thoth kanyo yude ite mar auchiel kod ite mar abiriyo gazet en mar The Standard. Singo mag udi go nitiere kar kanyo ite mar aboro somgi ane ibed kod ng'eyo. Singo machielo mantiere kar ka iwacho ni nitiere gik mathoth ahinya ma bende koro biro ka nyasi ma kamagi biro e alwora mari. Mano wadhi ane ite mar 10. Barira enjoys Madaraka Day goodies. Mano bang' ka Embu koro osebedo kacha kod nyasi mar Madaraka. Ineno kanyo kane oloso kane nitiere kar kacha. Mano tiende nang'o? Iwacho ni stadium cha kende mano mar Embu Moi National Stadium mano margi ma Embu kacha. Iwacho ni omenda ma sirkal mamalo notiyo godo romo kanyo milion 300. Iwacho ni gin ber thoth kabisa machopo mana e kinde ma gigi timo. Nonene ka e kaunti ma Kisumu bende Bende gik nitie, mago bende bende notimore. oger gi kabilago. But aparo nyoro ne ker owacho ka iwe kata stadium no ne ker owacho ni odhi konyo county no gi yore mang'eny. Nowacho yore mag gero chiro, yore mag Loso apeyni. yo apeyni. Aparo ne en gima ber kendo nyoro ka welo dhi kono yudo ka nitie hotel mang'eny ma ji jok ma ji nindo jok man hotel go matiende ni biashara ma kono ne ni malo kabisa odiochieng' manyoro goruye kamano kanye kane celebration odhi mbele. En gima ber katimore counties, en gima ber ka dhi ka iluongo ni rotational lwako wuok e county ma to dhi kama mondo county te owinjie mit mar gir kabila ni. Aya, nyakoro Mogi Jwang' watieke kata gi gazet mar ite mar 14 kanyo nitiere machinglo moro kanyo madeni koro watieko mondo mi ang' wachako twak mano ewi wechego mag jopuonj. Ka nitiere taxpayer and the tax eater. Ng'ato oluny ka ng'ato to pong' oting'o sitting allowance, oting'o car grants, oting'o mileage, wacho ni oting'o medical insurance, oting'o nyaka party petty cash deals. Party petty cash deals. Wacho ni en mana party. Gima tie kae ng'ani to koro nigi suga, en gi weche mag sukari, en mar fuel, housing levy bende ni ka NHIF, oseluonge ni NIF. Aparo ni ma cartoon mogole kaka jo Kenya sani chal. Ma en ja Kenya ma kawaida ma man gi house levy man gang'o gang'o the taxpayer. Ma e ja Kenya ma kawaida kaka wan sani. Lakini ma to mwanasiasa, ma jasiasa motegno ma en e parliament for example to oyudo sitting allowance, oyudo ang'o, oyudo medical insurance, lakini ja Kenya ma kawaida to medo Ofuko ne dhero. tuch. Kata law morwako e onge kaka onyalo yudo kata law. Onge wuoche, onge piny iye tek. Nyakoro Mogi Jwang', ma mana picha to wacho ni magi ka gin jogo matimo weche mag Kiswahili nyalo wacho ni magi fasihi kata magi nyabedo sigana. To ang'e maber ni nitie jok moko ma bende wantiere go kar kae mawinjo fasihi ni makare ahinya ng'ato kaka Happy Maina wacho kanyo ni fasihi ni kioo cha jamii. Wacho ni mae gima mae gima timore kar ka. Ka ijahera mag somo buge, ka ijahera mag somo gazet, some ka. Osome Mae ka. mae Kenya ma wantiere sani. Julius, wach mari mogik. Ang'e ni gazet to wawe wawe kama mondi. Ada duogo kanyo kwatieko kode kata ang' wadhi adhiya. Wach mari mogik. Aparo ni wik manyien finance bill dhi e dhi e od bura sana sana National Assembly to kaka jo Kenya mang'eny osekwayo ba ja Kenya ba nyalo kwayo ni serikal owinj gima jo Kenya wacho mondo piny kik bed matek ahinya kata ka housing fund ber lakini onego bed ni wang'iyo yo mar mondo kik nene ka gima obet mapek ama opek kabisa ni ng'ama dhi chulo osuru no. Kop sani piny nye tek kila kitu bei omed then kendo mshahara ni idhi duok piny kop idhi ng'ad 3% ma idhi ng'ad ma ok oyot ahinya dwa ka sirikal owinje gima jo Kenya wacho mondo piny kik bed matek kabisa ni ni ji kaka wan. Agoni erokamano ahinya Julius Otieno kuom yudo thuolo mar twak kode Ramogi TV okinyi ma kawuono ka wantiere ka wanono gazet nyaka Ramogi Jwang' ang' yud thuolo mar somo gazet mar The Standard momori ang' iluw kar kae gazet mar Daily Nation bende nitiere kar ka gino ma nyaka ang' imak e wiyi kata watieko odiochieng' ma kawuono ma gazet en gazet machielo kwatim to timo mana wuok tich yude thuolo mari mar keto ma e pachi ijachul osuru kama chielo bende nitiere kar ka jotelo ma intiere go kar kanyo bende jatelo ni kochopo juma manyien odhi goyo kura mare mano kotenore kod paro mar chik mar omenda mar 2023 e yo machalo nade ne gigo ma intiere go kacha sitting allowance car grants mileage medical insurance party petty cash deals bende nitiere godo kar kanyo in gang'o ero gigi te ni kuomi ni manyaka ichul gi sukari mogo nyaka ichul NHIF ni mari fuel levy ni manyaka ichule kama chielo ka housing levy ni bende biro iri omenda mag gedo mag udi ma nengo gi oyweyo en gazet ma kawuono nyakwara Ramogi Jwang' ka wakelo ni kanyo kinyi ma kawuono oseromo saa 1:10 mano seche mag Afrika ma ugwe walore gi sani ka waduogo jopuonje indiko to indiko gi mana kerago ni dhoudi moko ema yudo kwan mamalo moko bende ok yudi in kama intiere japuonj bede twak ma kama ka in e klas dhi ane staff room kata koro wadago mbaka kodi mos ka in janyuol in gi nyathi matimo kosno mar somo in gi ting' machalo nade awegi kanyo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokiewo nyaka Chisango we akaw giga ka nikech ka aduogo aduogo tiekra kodgi podi kama nitiere kar ka Julius Yes, sir. erokamano ahinya Erokamano ahinya. oriti masani nyakwara Ramogi Jwang' Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah, ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi ka wakiko gi makare yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6 kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siemni ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, sa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich sa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyawo. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Atiporiti. Michael onigi DJ Kolo kod instrumental kod Minja the Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. An adhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere, Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? to kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Masema na chake na kuromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. E dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Winam Cinema biro bedo ka yangoni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kamoro cha oran kocha, moro machielo ni bende kong'o rundo koni. Ang'o minyisa mapok aneno e pinyni? To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama, Iwani umbi ok awinji. Umbi asewinjo gi mabor. nyiero, An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go. tuke mag hera, Jaber ineno kaka herawa kodi ni mit maratari. Ma ing'e ni jogweng' gomba gomba. kod mor moloyo. Kik sinema moro amora bayi. Ket wang'i e wang' jowi mari mar Ramogi chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Chemichemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thum Dag Mor ni raha peke yake. Hizi nitie mar puonjou mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende, sherehe, party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo Instrumental. Luonga ni Lynn Ramogi Nyanyakach. Thum Dag Mor, ngeso ka ngeso, saa 4 otieno. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Kochakore chieng' wuok tich, dwe mar auchiel e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abe abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno. Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani. Chakore chieng' wuok tich, dwe mar auchiel e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Nadwa bedo lawyer. Ka koro piene mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche dwa participation ni winjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Bwana wewe wanamgwenya sisi. Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. E Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Oyawore nyakoro moke jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono wantiere kae e chenro mar rupiny wantie kaka wanono chal mar ndiko jopuonj e tich e pacho kae. Nyakoro moke jwang' ma biro tok duolno ma ochung' ne rango wacho ni kaka jopuonj bende osebedo kata ka tiyo ni gin to gitiyo e yo machalo nade. Mane kama wantiere kanyo okinyi ma kawuono wadabedo kanyo ne warango ni sirkal mar Kenya Kwanza nosingo kanyo mar ndiko jopuonje maromo kata 30,000 nyaka sani bende osendikgi koso oyo sikunde gi koro bedo kata nopoggi e yo mane. Wantiere kata kod jopuonje ma opogore opogore mano ka wantiere kar kae ka waneno gigo ma opogore opogore madhi bedo kata ka timore mano ka warango gi achiel ka achiel mano ka warango gi e pacho kae. Nyakwara Moga Jwang' nyaka sani nitiere nok mar jopuonj moyawo 111,000 nyaka sani gin gik mage ma ponono osebedo kanyo katimore. Wantiere kodi ka achiel kachiel, wawuo kodi kendo watudri kodi achiel kachiel, bende wadabedo kanyo ka wapenji ni nok mar jopuonj e sikunde ni obiro kaka luwore gang'o. Mano dabedo kanyo ka wago mbaka kod jotelo mag jopuonje mago moting'o japuonj ma bende en sani jakom kata jagoro mano mag riwruok mag jopuonj mag Kupet e bade ma Kisumu. Wadhi kanyo kod japuonj Zablon Awange. Kamachielo bende wadhi bedo kae kod jagoro mano jalup jagoro mar NAT bade ma Nairobi, en bende en e studio ma Kisumu, mano Alvans Odhiambo, en bende e studio ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Nitie gik mathoth ahinya mosebedo kanyo katimore, chal mar ndiko jopuonj e sikunde ma opogore opogore nyaka sani gichopo kama chalo nade, opog-gi diere. Nyaka sani sirkal pod medo mana chiwo singo ni jopuonje onego bed ni ichulo, ok kata ni ichulogi, onego bed ni indikogi. To ndiko ma kamagi biro kaluwore gi singo ma bende nochiw e sirkal mano mar Kenya Kwanza e kinde mane goyo campaigns magi. Ne wapenji penjono bende e mbui ni nyaka sani ka nitiere mana dhoudi 7 kende machiegni yudo 90% mag tije mago mantiere e pacho kae. Dhoudi 7 gi duto ka itemo rango gi gin dhoudi madito. Nitiere mano mag Kalenjin, nitiere mano mar Waluya, nitiere mano bende mopogore kanyo mag oganda mamoko bende mantiere e pacho ka moting'o mag Joluo, mag Jokamba, nitiere mano mag Jokisii, mago bende gichalo nade mano kochopo nyaka sani. Nok mag jopuonje kotenore kod gigi duto bende mantiere kar ka, ere kama waketogie ratil mag rango ni adieri jopuonj ma kamagi oyudo ratiro magi gin mage. Bende kamachielo nyakora Ramogi Jwang', paro ma otenore kod twak ma kamae mana motelo ne chako mano mar twak marwa okinyi ma kawuono, jopuonje bende osebedo kanyo kod paro ma opogore opogore. Owacho ni kiny gokinyi mano odiochieng' ma kawuono ma koro wakelo ni chenro machalo kamae. Owacho kanyo ni wachopo chon kendo wada mana ng'eyo ni ere kaka gigo itimo e sikunde ma opogore opogore. Iwacho kanyo ni nitiere jogo ma gin unemployed, jopuonje mapok ondik tich bende kawuono nitiere kar ka. Pek mane ma jopuonj nitiere ga ka gikalo mondo mi ondikgi tich? Ang'o mirango e kinde ma indiko gi tich? En ang'o miyo moko kuomgi yudo tich to moko ok yudi? Japuonj ka ineno okinyi ma kawuono, inya bedo ni nyathi sikul, in bende kok ichako chenro magi mag dhi e sikul kata mag somo, dakika osekalo kanyo 27 tok saa 1 mar okinyi. Wada mana twak kendo wapenjie penjogo ni in kaka japuonj, in kaka jatelo mag jopuonj kama intiere kanyo, ere kaka irangogi e yo moro makare? Wantiere kodi kachiel kachiel, chak ornwa ote mari mano mar SMS machuok kata ote machuok indiko kanyo ni 2 3 6 0 0 chaka chaka kanyo gi chenro mano mar rupiny. Kaeto bende wabiro kodi kanyo ka watwak kodi achiel kachiel. Ikruok dhi kare e studio ma Kisumu mondo mi wayud welo ma wantiere godo okinyi ma kawuono. Yawuot Luo ma duto kawuono gin e studio mano ma Kisumu. Kendo gima wadabedo kanyo ni warango kendo wamiyo pek odiochieng'ni bende. Nyakwar Ramogi Ajwang', dhoudi mamoko en ang'o miyo ok giyud tije? Mano koduoko e sekta no mano mar puonjni. To puonjni bende iwache kacha ni en noble profession. Tiende nang'o? Okinyi ma kawuono iwacho ka nyithi sikul bende e kinde ma wantiere sani. Thothgi ero ondikore kacha ni ero kata dego mar bedo jopuonj. Bende pod en gi sunga maduong' ma oganda nyalo wacho ni aya wabed ka kendo wago mbaka kodi ka wapenji kanyo ni bende in gi thuolo moro amora mar bedo japuonj kendo iyudo pek machalo nade kata yot mamoko. Antiere okinyi ma kawuono bende gi Alvance Odhiambo. Alvance Odhiambo mano en jagoro, mano jalup jagoro kata jagoro matin mano ka entiere kar kanyo. Mano Alvance Odhiambo mano ka entie studio ma Kisumu. Ang'e ni ang' wayude thuolo mara twak kode achiel kachiel. Okono okinyi ma kawuono bang' bende ka ang' wasewinjo twak kaka duol mar TSC bende kotelne kod jata tijo margi bende ne oloso kod oganda mano jofwambo mana juma ma okalo kendo kane oloso kodgi gino mane otemo mana chiwo kanyo ni gin kwan mage mana juma mantiere ni jopuonj mosendikgi to gin mage to giromo nade to gin e gwenge mage nok mag jopuonj gi to bende gin mage kinde mantiere sani. Nyakwara Ramogi Jwang' ikona kanyo ni studio ma Kisumu ikruok dhi nyime e yo makare mondo mi wachak tudre kod jopuonjegi achiel kachiel mano kama wantiere kanyo kodgi ka wanyalo yudo japuonj Alvance Odhiambo mano ka en e studio ma Kisumu. Iwacho ni kinde mantiere sani ang' wayud thuolo mar yude. Wakaw yueyo masani ka waduogo wadhi nyime kod twak. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie Dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Jatelo mano biro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni ng'at maber kaka kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi, en ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Omera nyo nao kama gowi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Inde mone nadwa bedo lawyer. Ka koro piene mininde ok inyal ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Moshe ne dwa participation, iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Ona wewe wanamgwenya sisi. Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Bani bi ing'e gimomiyo an abiro nindo kodi e kitanda achiel? Nikech in kendi ema aheri. An ok ahero Tina kata matin. An amor ahinya nikech wachni. In in gi hawi ahinya. Nikech in iyudo hera mar Samar. An awuondra awuonda kae. In mara Samar. To biro chuna ni mondo an akethi gi Bani. Pi wang'i gi rem miwinjo en ranyisi mar adier ni sani in bende ihera Bani. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Wuod dhano biro hodhowa. Ay, ay, Wuod Nyasaye biro. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne an. Gi wende Nyasaye mondo in ikonya. Kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno go sani. Winjane janyuol. Winjo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Muthoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Aya, machiegni nyakora Ramogi Jwang' waseka ywe masani watemo mana loso kanyo weche mag tudruok kod joodwa manie studio ma Kisumu mondo mi watudre kodgi e yo makare. Sani kona kanyo ni ero bende wayudo gi e yo moro makare. Sani gino maloso nyakora Ramogi Jwang' en ripodno ma koro bende noyango kanyo ni ndiko mag jopuonjni gichalo nade nyaka sani. Nitiere kwan mopogore opogore. Iwacho kanyo ni nitiere dhoudi 7 kata tribes 7 pacho ka ma koro sani okawo thuolo mag tije mohewo atamalo 90. Jata tije maduong' ka TSC mano duol mandiko jopuonj nowacho ang'o kotenore kod wach machalo kama. Winj ane gima Nancy Macharia nowacho mano chieng' ma nonro ma kamano nowuogi kendo ripota ma kamano. Wanya winj ane achiel kachiel. Commission is faced with a teacher shortage of over 100,000 teachers, 47,329 at primary level and 64,521 in post-primary institutions countrywide. To address teacher shortage, the Commission requires to recruit 111,870 teachers over a period of 5 years. That is the current shortage in the country. To achieve this, the Commission requires an annual budget allocation of 8 billion for recruitment of teachers as an intervention measure. Aya, kwan masani nyako Ramogi Jwang' iwinjo kanyo ni nitiere nok mag jopuonje maromo kanyo 111,000. Gino mantiere kar kanyo onego bed ni koro itime e yo machalo nade? Indiko jopuonje gi e thuolo mar higni 5. Mano koro nyiso ni inyandikgi e yo machalo nade? Higni 5 mabiro sani mondo mi otiek nok machalo kamano. Higa ka higa onego bed ni indiko jopuonj ma 20,000 bende onyalore koso ooyo. Chal mag ndiko jopuonj e tich chalo nade nyaka sani? Antie ka gi welo ariyo. Antie ka kod japuonj Zablon Awangi. Zablon Awangi ma bende en jagoro, mano jagoro mar Kupete bade ma Kisumu. Amosi noyawre japuonj kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kono ka wadarango nok mag jopuonj kaachiel koda ka chal mag ndiko jopuonj e tich. En achiedh nade ma ponono gi kale kotenore gino ma Nancy Macharia owacho kar kanyo kotenore kod nok mar jopuonj. Arwakni machiegni, twak ane kodwa koro kiwuok e studio ma Kisumu. Erokamano Cleophas. Nyinga Zablon Awange, jagoro maduong' mar Kupete bade ma Kisumu County. Amor biro e studio mondo watwak e wach mar jopuonj monego bed ni indiko gi sirikal mondo ginene shortage mantie e skunde wa primary gi secondary kata gi colleges. Erokamano, erokamano ahinya mano ka wantiere kanyo kod japuonj Zablon Awangi. Ang'e maber ni bende ang' wayudo thuolo mar mondo mi watudre kod Alvance Odhiambo bende mano mantiere e studio ma Kisumu mondo mi okonwa ni gin gik mane ma ponono e twak mantiere godo kawuono, gigo manya bedo kanyo ni warango. Kendo sana nyaranga ne Alvance Odhiambo oyawre ka en e studio ma Kisumu. Chal mar wach nyalo bedo ni en mane? Iwacho ni nyaka sani mokwongo arwaki e chenro oyawre ichiewo e gwenge ma Nyakach iyudori Kisumu. Agoyo erokamano kuom yudo thuolo mar chopnwa e gwenge ma Kisumu okinyi ma kawuono machiegni e twak okinyi ma kawuono. Erokamano Cleophas. Agone Nyasaye erokamano kuom miyowa thuolo ma kawuono mondo walalre wachni. Koso ndiko mar jopuonj osebedo shida maduong' e pinyni e Kenya ka, kendo osebedo achiel kuom gik mosekelo tho, depression ne jopuonj kaluwore gi workload, ng'eny mar tich nikech nok mar jopuonj. Omiyo gima ne jagoro owachono warwako to wan be waikore mondo wawuoye kaka wanyalo taye kwadhi mbele. Erokamano, osebed kodi. Aya, achaka kodi Alvance Odhiambo, mana kama intiere kar kanyo. Nitie chenro mopogore opogore ahinya mantiere kar kanyo. To kata sani, ka winjo kanyo ni mano e gazet ma bende nitiere kanyo mana chieng' tich adek, mano dwe ma wantiere sani bende. Ripot yango ni nitiere mana dhoudi 7 madongo mayudo tije mag jopuonj kata tije mag puonj pacho kae. To kindego bende nitiere nok mag jopuonje. En ang'o manyalo bedo ni timore un kaka in kaka jatelo mabedo chung' ne jopuonj? Ripot ma kama kane iyude, nokawi gi bwok machalo nade kata nokawi e okang' mane? Nyaka sani iwacho ni dhoudi 7 go oting'o mano mar Meru, Kisii, Luo, Kamba, Kikuyu, Luya kod Kalenjin. Mano kawuok piny kadhi malo. Malo kanyo Kalenjin nitie kacha kod jopuonj ma nyaka sani osendiki maromo 4,000, Luya 3,000, Kikuyu 2,900, nitiere ma Jokamba 2,800, ma Joluo 2,500, Kisii 1,700, kaeto wan gi mano mawuok Meru 1,200. En ang'o ma nobiro e pachi kiwinjo ni mana oganda maromo dhoudi 7 ema koro bende idewo ahinya gi thuolo mag tich malach ahinya mag jopuonj? Ewi ndiko mar jopuonj ok en gima inyalo wach awacha ni kabila 7 kende ni ema ondiki mang'eny maloyo jomoko. Nikech en wach mar ni be idhi e course mar puonj to sama oland ndiko mar jopuonj be iwuok mitimo application. Nikech nitie jopuonj mang'eny mane private institutions modagi riwre gi sirikal nikech ndiko mar sirikal gi chudo mar sirikal seche moko ok beyo. Inyalo yudo ni japuonj moro puonjo Briban, moko puonjo Makini, moko puonjo Riara, Rusinga. Skunde maluongogo gin skunde mandiko jopuonj e pesa mamalo, gichudo maber. Kendo their terms and service is very good. Tiyudo ka jopuonj mapuonjo e skundego ok diher mondo oduog oti ne sirikal kamichude chudo mapiny kod chandruok e tich. Koro ng'enygi gibedo ga kocha. Koro jopuonj mane private be nika ma ok wanyalo wacho ni en kabila mane gi kabila mane modagi biro e system mar sirikal. Mano mokwongo. Mar ariyo, kabila kaka mar Luo ok dewach ni ondikgi mang'eny ni moloyo jomoko. Kanyalo chiwo kama telo ne Nairobi mokwongo, the last 2 years joluo ok osebedo kindiko Nairobi. Mano adier, kindiko tindiko matin. Osebed kikawo jopuonje moa e Mount Kenya region emikelo Nairobi to ma joluo ok ndiki. To mane ma joluo mane ni Nairobi nogol oko moter Kajiado, nodhi otergi Machakos e wach mar delocalization. Koro iyudo ka Kenya mikawo tindiko buore Nairobi kar ka. Ji mathoth be nyalo bedo kata ne dwaro ni mondo ondikgi Nairobi. En ang'o mutimo kaka jotelo mag jopuonj mondo rang ni adieri ratiro mag jogi duto kata kok orang kabila miwuoke iyudo thuolo mar tich marom e gweng' moro amora ma in bende in gi ratiro mar yudo? Ok ing'e ni gima ne timore chon Cleophas ka ne pok TSC noloko, ng'ato ka ng'ato nindiko e gweng'e. Nindiki e gweng'i to gweng'i mondikie no kanyo ema nibede posted. Koro ing'e ni ne tek mondo jaluo owuogi mondo odhi ondike Meru. Nikech jo Meru mano ne nafas mar jo Meru ma kocha. To koro kane oduogo loki wach delocalization mar ang'o ng'ato ne nyalo wuok Meru to biro Nyanza. Koro ing'e ni ng'e ni ji adi mowuok be Nyanza kodhi Meru nosebedo matek. Koro wan kaka union wasegore ne wachni ni ndiko mar jopuonj oduok kaka nitime sub counties. Koro ineno ka nogik e sub county to kata locations mag jopuonj nindike pa location. Ineno ka ji nobedo piny to wacho ni ng'ani ni e location ni e wasekawo ng'ato achiel. Ng'ani ni ka kacha ne wasekawo ng'ato achiel. Kata to kata gender ne bedo consider ni koro wakawo nyiri 5, wakawo joma mon 5 gi joma chuo 5. But lokruok mane obedo chien ma e sirkal manyicha okalo kuom ndalo moko 7 5 mokalo emosekelonwa problem mantie sani ni. To wan kaka union wachung' ne ratiro ni ng'ato ka ng'ato obed gi fair share of employment. Yes. Erokamano ahinya. Mano Alphonse Odhiambo Nyakoromo gi Jwang' jagoro, jalup jagoro mano mawuok kanyo mano ka NAT bade ma Nairobi. Ka uneno e studio ma Kisumu kendo watudore kod achiel kachiel. Ayud bende japuonj mano Zablon Awange, jagoro maduong' mar Kuppet ma e bade ma Kisumu. Bende omiwa pache kotenore kod nok mag jopuonj e pacho kae. To chenro mago mag ndiko mago bende itimo e yo machalo nade. Japuonj Zablon Awange, mana kama nichope kar kacha, nitie nok mag jopuonje. Sani ochopo kacha moa 110,000. En ang'o ma po nono sirkal onego bed ni timo? Usebedo kacha kod romo in kaka jakanyo mar Kuppet, usebedo kanyo gi romo ka orango jatend piny Kenya, duonde mopogore opogore mandiko jopuonj, kaachiel koda ka riwruok mag jopuonj mamoko. Onego tim nade mondo mi nok mar jopuonj ni oduoke go piny? Erokamano. Nok mar jopuonj iwacho adier en sani 110,000. 110,000 ni jatend TSC mano migawo mar ndiko jopuonj nyosewacho ni nigi plan mar manyo omuom ma ginyalo ndiko godo jopuonj in the next 5 years. To seche ma magi be timre, iwinjo ka nonro moro biro ni kabila moko ema bedo employed, ema indiko e tij puonj ni. Adwaro wacho kendo adwaro nuoyo ni tij puonj en kaka profession yoyote, en kaka tij law, en kaka puonj, en kaka course mar timo medicine, course mar timo engineering. Jok mane dhiga e course mar puonj depend, ok idhi timo course mar puonj ni in jaluo. Kata ndalo moko e Kenya kae, nitie ndalo mane lawyer kata okil kamaloka, ne gin joluo ema ne ng'eny e kanyo. Lakteche be ne gin joluo ema ne ng'eny. Ok nyis ni koro gin ne gidhi ka joluo, ne gidhi ni gihero timo course no. Koro kobiro korka puonj kae, to puonj e the only guarantee. Chon kane wadhi e course mar puonj, ne en ni wan guaranteed ni idhi ndikwa tich kapok wawuok e college. To sani pod wabet oko. To kata kwabet oko, to iyudo ni nitie guarantee nikech unions mosebedo e Kenya kae Gin union ma very strong e Africa gi piny mangima. KNUT gi KUPPET wasebet kwakedo ni ratiro mar jopuonjwa, to jopuonj gi osebet kindiko tich. Wadwaro wacho ni higa ni Ker Ruto nondiko jopuonj 35, 35,000, that is 35,000, ma osebet kopakre godo ni en e ng'at achiel kende mosendiko jopuonj mang'eny kabisa. To kata ka notimo kamano, notimo kamano to wawacho ni mani ok rom nikech pod nitie shortage, to shortage no en around 110,000. To jopuonj manondik gi, ng'eny gi nondik gi e PNP, to moko nondik e gimiluongo ni internship. Internship en kama imiyo japuonj kata 20,000 moro kende tipakri ni ondik gi sirikal. Wan kaka jo union wadwaro ni time shortage mar time span mar internship ni kik obudhi. Nya neno ka jatend TSC miluongo ni Nancy, Dr. Nancy Macharia wacho ni jok mondik e internship gi ok nyal wuok ka gidhi manyo tich kamoro ka jo JSS kande. To kata ka nondik jopuonj 35,000, to wang'eyo maber ni jopuonj gi be chudo margi osebedo matek. Nyoro nywagoyo koko last month eka koro ochul jopuonj moko miluongo ni jo JSS gi. Sirikal pod nigi shida mar chulo jopuonj gi. Koro jopuonj gi tiyo to pok ochul. Koro wan kaka union wawacho ni jopuonj ma are currently employed matiyo e skunde wa primary, secondary kata gi colleges gin overworked, gin overstretched. Mano miyo gionge thuolo mar yweyo at any given time, to miyo output ma gitero nyithindo tin kabisa. Emomiyo wawacho ni pesa ma nye Nancy Macharia dwaro no onego sirikal otim mondo omi migawo no mondo ondik jopuonj. Koro kwawuoyo on ndiko jopuonj, there are two things minyalo ndik kae. Legality, nikech nitie gik moko matimre ma wan kaka union ok wahero. TSC obiro gi mikakati or the structures ma tinde gidwa tiyo gi MPs. Nyocha waneno ka jatend women rep ma Bomet en nyosekawo barupe meke employment opogo jo Bomet ka gima ka ng'at mapogo njugu kata ng'at mapogo machungwa. Mago is illegality. Koro wan kaka union wadwaro ni there should be a structure. Kondik jopuonj e yo maler, ok wabi ng'iyo ni gin joluo, ok wabi ng'iyo ni gin Kalenjin kata gin Wakamba, ok wabi ng'iyo ni gin Rabore kata gin Nyodundo. Wadwaro ni there should be proper structures. To there is gimiluongo ni exit. Jopuonj wuok e puonj mang'eny, ng'eny gi tho, natural attrition, moko resign, moko donjo e tije moko. Koro there is continuous need for replacement. Koro wane ni there are two things monego bed ni itimo, replacement gi recruitment. Gima Nancy Macharia dwaro en recruitment, to at the same time there is need for replacement, nikech replacement gi kawo ga long, to seche moko replacement no be itime e yo maling'ling', secretly. To ko seche motime e yo maling'ling' no, kanyo ema mibadhi wuoke, emiyudo ka barupe moko omi jomoko kata josiasa moko to dhi to miyo jok gi ma support gi. Japuonj Koro wan Awange. kaka union, yes. Japuonj Awange, nitiere kumoro kanyo ma bende imulo iwacho Nancy Macharia ka dwaro mana weche gi mag recruitment kata ndiko jopuonj manyien. Chenro mane monego bed ni iluwo mondo mi jopuonje moko ma owuok e tich, iwach koro kata ka nitiere sikul moro Kisumu kanyo, japuonj oweyo tije mar puonjo, odhi bedo kata japuonj kama o kata japuonj odonjo e tich mar pur, kata odonjo odhi otiyo kumoro kata odhi e bengi, onego otime e yo machalo nade, kata TSC onego konye weche mag replacement gi nade? Ere Nitie ndalo moko ne giga advertise, to tinde pok wawinjo advertisement mar replacement. Gima timre en ni ipo apoya ni oseor japuonj kanyo, mago titimo very fast, to upo apoya ka in gi principal kata head teacher, tipo apoya ni osekelni japuonj barua kaka ng'ani oyudo puonj be wakia. Wan gi nyithindo moko kata rawere ma koro ka oa e college to biro gi barua ni gidhi replace jaduong' moro mo retire kata ng'at moro motho, to oko koni nitie graduates mek TTC gi universities mosebudho higni 5, higni 10 mok ong'eyo ng'ato. Kok ing'eyo ng'ato to ibet abeta oko. Koro mano en gima wan as a union we are fighting, wagwere mondo gino ogol, wabed gi legality structures maber mandiko jopuonj for replacement kata recruitment, nikech ka waweyo aweya ni gitime ka ling'ling', kanyo ema mibabi wuoke, kanyo ema wawinjo ni forms moko inyiewo at a cost of 200,000 ka TSC kanyo. TSC should be a place kamoro ma onge corruption, a corruption free area. To sani wawinjo ni mibabi timre e ka TSC, to kaka union wan wakedo mondo mibabi ni ogol kanyo. Mondo ji ondik e yo maber, mondo ng'ato kata kodong' to ong'eyo ni adong' to ndalona biro. To ka in itieko college 5 years ago, higni 5 mokalo, tineno ka nyathi mane nitie bang'i manyo ko graduate osemi TSC, en gi PNP, permanent and pensionable. Miyo chunyi nyalo kata tho, moral mar puonjo nyalo rumo, to inyalo bedo ka koro ibedo gik ma jatelo moro, jatelo Alphonse owacho nang'o? Depression. Erokamano ahinya mano japuonj Zablon Awange. Watemo mana nono kamachielo penjo machaka ng'abiro kanyo mondo apenj jatelo machielo mawuok kanyo NAT, nikech gin ema gintiere kar kacha bende gi jopuonj. Iwacho ni nok mar jopuonj margi kacha pod nitiere piny ka irango kuond mago mantie sekondar. Adhir Alphonse Odhiambo. Alphonse Odhiambo, sikunde mag primary nigi nok mar jopuonj maromo kacha 47,000 nyaka sani. 47,329. Ma tiende nang'o ne sekta mar somo, to ahinya mano bende en mano ma jopuonj mantiere kar kanyo e thuolo ma gigi duto nitiere. Iwacho kanyo ni kwan mantiere kar kae. Alphonse, en ang'o manyalo bedo ni timore? Nikech iwacho ni e thuolo gi duto, akia inya poge diere koso inya poge mana on need. Iwacho kanyo ni omenda mantiere romo bilion 70 kata ma idwaro bilion 47, 74, mano bilion ma Nancy Macharia dwaro ka TSC mondo mi ochul kata mondo mi ondik jopuonj manyien gi tich maromo 111,000, mano ma gintiere kar kanyo. En ang'o manyalo bedo ni timore? To ahinya un jo ka kitelo jopuonj mane primary onego luwe yo machalo nade? Mana kaka owadwa jagoro Awange osewacho, ndalo machon kane jopuonj nowe tich, jopuonj mang'eny ne weyo tich ka dhi e tich mar bank, moko ne weyo tich kane dhi e airport, jopuonj mang'eny ne weyo tich kaluwore gi kaka mshahara ne chal. Mshahara ne tin e puonj to ne gineno ni kuonde mamoko mshahara ne ng'eny. Koro ndalo machon kane japuonj nowe tich, nodhi e tich machielo, kata japuonj otho, kata oyudo accident ni koro ok odwa tiyo, nilando jopuonj mane oweyo tich te. Koro nwabedo gi jogo tenge ni magi e joma oweyo tich, namba ne jopuonj moweyo tich 10,000 are out due to natural attrition or maybe have resigned. Kato wan gi new recruit mane sirikal timo mane most of the time ne en ga 5,000, to ning'isowa ni 5,000 gi 3,000 ne en mar secondary school, kato 2,000 ne en mar primary school. Koro kaka wasebedo kwadhi mbele mwabedo gi lokruok manyien mar puonj miluongo ni CBC, ma koro wan gi JSS ma jatelo wacho ka ni junior secondary school. Wachako wayudo ni jopuonj manyien nie primary school kendo chako kawo obedo deployed kendo odhi e junior secondary school. Akene bi winja. Koro jopuonj gi kodhi e junior secondary school gimayo jopuonj manyien gipuonjogo e primary ka gidhi gitero e JSS junior secondary school. Ma kendo chako okelo nok mar jopuonj manyien nie primary kadhi e junior secondary school. Nok mar jopuonj mane primary school ema osebedo ka duoko somo chien, somb nyithindwa chien. Nikech ka japuonj achiel in gi nyithindo, nyithindo nyicho omedore, in gi nyithindo 120 e klas, to in japuonj achiel. Awach ni kaka e Nairobi, kidhi e Nairobi iyudo ka skul achiel klas 7 kende gin 4 kata gin 5. Awach ka skul kaka Olympic Primary School, klas achiel, awach ni klas achiel gin 7. Klas 8 gin 8. Iyudo ni japuonj achiel ni o handle classes 2, ma klas achiel oting'o kata nyathi 120. Ma koro en depression ne japuonj. Koro bedo gi pressure. Iwinjo kaka jopuonje sani dere, jopuonje timore nade, to ma kendo lokore koro ketho performance mar skul. Nikech koro skul en kama idhiye adhiya mar ji romo ni bora ni ineno japuonj. To kaka japuonj ipuonj nyathi manon book, maduok results, machak tim revision, ok nyal timore nikech namba ni to manade, namba ni ng'eny. Gima waywago ma pod waywago kaka union ni wan wa support TSC mondo giyud pesa mang'eny mondo gimed jopuonj. To wan be wachako waywago ler, transparency e ndiko jopuonj, ni wabed gi ler ni magi e jopuonj mowuok to magi e jopuonj mwandiko. Jomoko nyalo ywak ni maybe joluo ondiki kata jolang'o ondiki mang'eny, to nyaka wapar be ni region ka region, awach ni county ka county, ng'eny mar skul opogore. Inyalo yudo ka region moro kaka Mombasa county in particular, skunde tin. Kwabiro Nyanza kata Rift Valley skunde ng'eny. Kama skunde ng'eny, jopuonj nyaka bed mang'eny. To mana kaka owadwa ma Wange osewacho, puonj en course mane pap, ng'ama ohere madhi. Koro ka kabila moro ok dwa dhi e puonj, to moro ohero puonj. Awach ni kaka wan joluo, wang'eyo maber ni wan joluo wasebedo oko mar sirikal. Kama inyalo ndikwa ma ok wachiwo asoya kata watwa ok obede en mana puonj. An owuon ok adwa bedo japuonj, wadwa Cleophas. Ne ok adwa bedo japuonj. Nadwa timo course machielo ma ok daland ka. To nang'eyo ni kadhi atimo course madwaro cha, aonge ng'ato mabiro mako bada. Koro nakoni wacha gi puonj koka bi atim gimoro machielo ma chunya detim nade. De dwar kaseyudo lweta mo lweta moro. Koro mae emomiyo joluo osebedo mang'eny e puonj. To kwadok e part mar primary, ji mang'eny be nodok e primary nikech primary ni ema ne ndiko ne bet yot. Emomiyo kanyo igolo jopuonj manyo wuok e primary mondo odhi e junior secondary school, noyudore ni jopuonj mane primary school are overqualified. Ng'eny gi oromo puonjo e secondary school. To ne gidhi adhiya e primary nikech kanye kama ne inyalo ndike ji mang'eny mane competition onge. To chon kane indiko ji, awach ni an kaka an Nyakach, karwa ya Kisumu County, Nyakach sub county. Nwadhi Paponditi to nitimo interview mar ji te. Bang' kosetim interview kendo ka ne wabedo gi fair share ni nwang'iyo ni location ka location ng'ama ne oyombo. Kata ne wabedo gi fair share ni gender ng'ama miyo gi ng'ama dichuo wakawo maromo nade. To ma ne iyudo ka koro ne kelo balancing e wach mar puonj. But at the moment sani kata sama wawuoye ma koro TSC pod kwa pesa ni, wakia ni jopuonj adi adier e yor mar Nyasaye mowuok owe puonj kata motho monego bed ni bedo replaced. En owacho mana jopuonj monego bed ni itimo nade? Indiko manyien. To kae kama koro shida wuoke. Shida wuoke nikech wan wachich ni gima wacho ni is not in good faith. Nikech nowinjo ka mbunge moro wacho ni jopuonj koro onego bed ni indiko e contract ni japuonj nyaka bed e contract for 4 years. Ni bang' 4 years koko obed employed permanently. Ma mano wadagi. Mano wang'eyo ni en agenda mar IMF and multinationals. Gidwa ni giduok puonj mondo owuok e permanent and pensionable mondo giduok puonj mondo obed on contract terms mosebedo kwatamore. Gibiro mana ka giloko lewni, gibiro mana kondiegi, samoro gibiro ni kia interns. Mindiko ji 30,000 kata jo permanent indiko ji kata 2,000. Manyiso ni jopuonj kaka medo retire, kaka gimedo dhi, to mabedo replaced bedo interns. Akeni be iwinjo gima awacho no. Kamano. The more number of interns they are employing vis-a-vis those who are retiring, we shall end up ni wadhi bedo gi jopuonj mang'eny mane contract moloyo madhi bedo permanent. And eventually jopuonj te dhi bedo e contract. Omiyo wan kaka we union wadagi wach moro miwacho ni jopuonj oti higni moko 4 ni bang' higni 4 ni kok ibiro ndikgi permanent and pensionable. Ma ng'at machielo ba winjo kawacho ni bang' higni 20. Koro kisebudho oko, nitie jopuonj mosebudho oko mapok ondiki kuom higni 15. Awach ni itieko college ka in higni 30. Ibudho oko higni 15. Mano 45 years. Ka ichak idhi kendo intern ochak ondiki another 5 years. Ok idhi retire kichamo siling 10,000, be en gima ber adier? Omiyo wan wadagi wacho ni jopuonj kindiko to budget ochiw. Budget. Mondo ndik jopuonj permanent and pensionable. Pensionable, PNP. Mano e gima wadwaro. Erokamano Alvance Odhiambo. Kamachielo ma bende adwa dhi nyakwara Mogajwang' mondo mi ang' wanon ane kama wantiere, ka wantiere ka kod japuonj bende Zablon Awange. Zablon Awange, ka ntiere kodi kar kanyo, inyalo mana leronwa chenro mag ndiko jopuonjegi itimo gi ga yo machalo nade? Ponono ng'ato penjre ni an atieko penj higa mar 2022, mane kama ograduate, kaka jok mane ograduate higa mokalo. Sani entiere oko owacho kanyo ni an jobless, an unemployed. Owacho nyaka sani oonge kod tich. Japuonj ma ograduate karang'o ma onego bed ni yudo tich mokwongo ne nyawadgi? To e kinde mondo mi ywaruok mag ni ooyo, wuod ng'ane notieko sikul e higa mokalo, to en osendike tich. To nyara no graduate higa mar 2006, nyaka sani pod oonge tich. To gitimo kosa adi? Kosa achiel. En ni ng'ama ing'eyo ka TSC kaka iyudo tich, ng'ama ing'eyo kaka upete kaka iyudo tich, kosetime yo machalo nade japuonj? Kono ane chenro mag ndiko jopuonj ni, procedure ni en ga mane? Iluwe yo machalo nade ma ng'ato tieko sikul, oyud tich, obed BOM, koso ok ochuno nyaka ng'ato obed ga BOM? Inyalo tieko mbalariany to iyudo ayuda TSC chuth, in koro isedonjo kacha osemana ndiki. Yes. Erokamano Cleophas. Wan kane wawuok e college chon nindikowa gi headquarters TSC direct. To shida nodhi bedo kanyo mar omuom, bang' giketo ni koro itimo interview. To interview no bedo conducted gi BOM. Kane gini ochakre to ne nitie mibabi mang'eny nikech ne waneno ka principal gi head teachers ne ndiko mana wedegi. To bang'e TSC nobiro gi structure gi marking scheme moro mamiyo ji kaka nyalo yudo marks. And part of it ne en experience. Kisewuok, kiniwuok college chon, timedi marks mang'eny. Mae ne nyalo miyi nafas moro mar yudo kaka inyalo kawi, nikech chon waneno ka in jahigni 45 iweyi ni oloyi gi jahigni 20. Koro sani structure manoket mar marking scheme no gi interview questions no okonyo. Ing'iyo marks ma iyudo ka nitieko college chon, to ing'iyo grade mane iyudo e certificate ni no, obed P1, obed diploma, obed degree, to be ing'iyo ka nitimo gik moko ma extra curricular gi at the same time. Sani ne gibiro gi wach mar internship, to kane gisebiro wach mar internship ni, to ne pod ok giket marks. As union wagoyo koko ba sani koro ng'ama osea e intern nyalo yudo marks mang'eny moloyo ng'ama pok otimo intern. Koro emomiyo jopuonj sani koro dwaro ni odhi otim intern. To kata kamano intern no ichulo gi pesa mathin. Koro as a union wasebet ga kwawacho ni wawe jopuonj opuonj kama ginya puonje. Jopuonj wa chon kaka joluo ne wayudo ka moko dhi nyaka Somalia, I mean North Eastern, moko ne puonjo Turkana. To nikech insecurity manitie kucho cha, emomiyo jomoko ringo. To ka giseringo to nineno ka jo Somalia onge qualifications mar puonjo mang'eny, ng'enygi ne gin jo ohala. To waneno ka koro ichako wach gi jotendgi molo koro luwo gi ji kaka Duale giri, ochako wacho negi ni dhiuru tim puonj, to kata mean grade margi mar dhi godo e course mar puonj margi nobedo reduced e TTCs. To kane obedo reduced to pod ok giyudo jopuonj moromo. Koro sirikal is grappling with gimiluongo ni shortages. Kane waromo gi ker, jo KNUT noromo gi ker last week, watemo wacho ne ni wach ma house levy ni kik ikete nikech pod jopuonj onge pesa. Wan be kaka KUPPET nwaromo gi ker on Sunday, on Saturday, to nwawacho ni ker ni house levy ni pod ok ikete nikech pok indiko jopuonj. Ndiknwa jopuonj, med jopuonj mshahara mondo kwane kisetimo kamago to wanyalo wacho ni kara house levy ni wadhi timo. Nwatamre wach house levy no. To ker nodwokowa ni en osendiko jopuonj 35,000. To 35,000 mondikogi, king'iyo gi mang'eny gi, ne gin jo interns. Koro the shortage ma nitie e skunde idhi tim nang'o? Chon ne jopuonj nwatero gi ga kata Seychelles. There's a year 2000 ma jopuonj odhi Seychelles, moko nodhi puonjo Rwanda, moko nodhi puonjo Botswana. Waluongo ni export, nwa export jopuonj. To sani ka gima countries go be osebedo gi jopuonj moromo, tinde ok ane ka gitimo advertisement mondo gikaw jopuonjwa. Nitie moko pod nitie Rwanda. Koro gimodong' en ni we must look for internal solutions to internal problems. The internal problem en ni is there nitie shortage mar puonjo e secondary gi primary? Answer en yes. To nitie jopuonj mane ose graduate mapok ondik tich? Answer kendo en yes. Koro ang'o mwatimo? Nikech ka wan gi new curriculum miluongo ni CBC, to jo CBC gi sani osechopo e junior secondary. There is need for jopuonj mang'eny mondo issues mag CBC cha obed achieved. Ok wabi wuondre ni wan gi new curriculum to jopuonj onge. CBC is heavily dependent on the teacher. Ka onge japuonj to we are wasting time. Koro emomiyo wan kaka union wagoyo koko nikech jopuonjwa be ng'enygi koro ok ni wawacho awacha ni ng'enygi be sani dere kaka jatelo owacho cha. Moko tho, ne wan gi japuonj miluongo ni John Ogango Odhiambo, puonjo Menara Secondary. Oa puonjo to kose ginene to wuok piyo piyo to tho bang' dakika 10. Mano nyiso ni en gi pressure, mano e gima jaktar nyowacho, en gi hypertensive. To mano is just one case. Nitie so many cases of jopuonjewa ma koro pressure nego, to pressure ni ok owuok e ot. Pressure ni owuok e skul kar ka tich kae. Kar ka tich ok onego bed ni en kamoro mitiye to iyude tuoche moko magalagala. Koro wan kaka union wawacho ni ok wadwa miyo nyithindo a raw deal. Yes. Nitiere gimoro mos kuom ng'adi. Ang' idhi mana nyime gi lero gik mantiere kar ka. Lerna weche moko ariyo kar ka. Mokwongo, iwacho kanyo jatend piny Kenya wacho ni ondiko jopuonj maromo 35,000. Jopuonj 35,000 gi gin interns. Jatend piny Kenya nowuondo jo Kenya nyoro kokono jo Kenya ni osendiko jopuonje maromo 35,000. To ong'e maber ni magi gin interns, magi jopuonje ma kata TSC bende ong'eyo ni pok ondiki. Mar ariyo, kiwacho kanyo jopuonje gi tho kaluwore kod stress, kaluwore gi nok mag tije kata pek ma gikale. Un kaka jotelo mantie e riwruoge mag jopuonj, umiyo gi lwasi machalo nade? Nikech bende inyalo wach ni un andhoke. Penjo ma kama bende ang' ater ne Alvance ma bende oselieko wechegi mag jopuonj kawo ngimagi giwegi. Mana ka idwoko penjo ariyo go kaeto ang' adhi ir japuonj Alvance Odhiambo mondo mi bende ang' olernwa ne. Un dhogo jopuonj, kar mondo udok ne ratiro magi, uwuok udhi romo gi jatend piny Kenya kama udhi twake weche mag udi kaachiel koda nengo gedo mag iwacho ni omenda monego bed ni ing'ado kar kacha. Jopuonj, jotelo mag jopuonj ma oting'ou kanyo, un kaka jo KUPPET, dibed ni koro un gi sirkal kendo uweyo jogo ma uchung' negi ma gin jopuonj? Nitie, wasetemo twak gi TSC Macharia. Remember ni CBA moro nwa sign kae to nok en CBA mar konyo jopuonj. Koro chopo kama issues mek jopuonj nyaka water e od mamalo. To ka ne nitie gimoro mobiro, nwawacho ni wan kaka jopuonj ok wadwa what this house levy. Wawacho ni ok wadwa gima iluongo ni house levy, kendo wawacho to wanuoyo. To ka wasewacho magi, to wawacho ni nitie gik mathago jopuonj. Gima thago jopuonj mang'eny en ni jopuonje watho gi pressure gi stress mokel gi tich mang'eny. Japuonj ma nyotho ni nigi lessons 40. Iyudo ka japuonj achiel nigi lessons 40. Ka japuonj puonjo kwano kata puonjo English, obiro bedo gi time mane mar nono papers gi. Emomiyo nye wadwaro ni ker owe wach mar pakruok gik manosetimo. Ong'i kaka wanyalo timo mbele mar ndiko jopuonj mang'eny, ndikelo miyogi mshahara. Kindiko gi to kichulo gi mshahara maber, mano en slavery. Mano en slavery. Bende ni wuo gi jatend piny Kenya, bende wuo gi jatend piny Kenya gi weche miwacho sani kotenore kod ndiko jopuonj, tiyo kod stress gi ma to wacho ang'o e Mago gik wiye? manye wakete e lela. Mago gik manye wakete e lela to wakwere ni wach house levy wan kaka jopuonj ok wadwa wach house levy no. Nikech japuonj chamo 2000, japuonj chamo 1000, ang' idhi ng'ado 3% itero ne kure, to idho dhi gedo ne kure, idho dhi gedo ne japuonj Turkana to japuonj a Kanyakach kata japuonj a Seme. Mago sani ne nitie issue mar delocalization. Delocalization ose reverse to konyowa godo. Koro wan we are worried nikech as jopuonj wan e jok ma wachulo msara matin kabisa. Emi ineno ka ng'ato wuok e puonj kadhi bedo e bank. Pok aneno ng'ato ka wuok e bank kabiro bedo japuonj. Mano nyiso ni wan ema ichulowa pesa matin kabisa. To chon chon kane ng'ato otieko college nonyalo chako kaka puonj mondi kapok odhi oyudo tich. To emomiyo niwacho ga ni wuod ng'ane nyotieko university nyoro pod opuonja puonja pok oyudo tich. Kata ng'at manotimo B.Ed bende niwacho ni pod opuonja puonja. Koro ne watero ywakwa ni jopuonjwa nigi shida. Jopuonjwa thagre, jopuonjwa onge medical cover maber manyalo thiedhogi. Jopuonjwa msara ne pok omed higni 5 nyaka ne corona chakre sani wan e higni mar higa mar 3. Wadwaro ni pesa omed jopuonj. Mago e gik manye wadwaro to wawacho ni wach house levy ok en gimoro mo onego ket ni jopuonj. Kido nokete to kete ni other civil servants. Wan kaka jopuonj wadhi pingo wach house levy no. Erokamano ahinya japuonj Awange. Penjo mok idwoko kar ka, dwoka mana mapiyo piyo kato wadhi nyime. Jatend piny Kenya nowuondo jo Kenya ni osendiko jopuonj, sirkal osendiko jopuonj maromo 35,000 kaka nowacho odiochieng' manyoro e nyasi mar Madaraka. Embu. Nyowacho nondiko jopuonj 35,000. Gin jopuonj koso interns? Yes, ma jopuonj 35,000 to nondiko. To ing'e ni ok owach ni ondiko jopuonj aina mage. PNP koso intern. Yes, ne gin PNP kose gin intern. Koro nondiko Wan no, wadwaro nondiko jok mage nubedo kode romo mano tarik mano mana juma Ne ma gin koro wantie mixture. kani. Jomage Jok ma manondiko nondiko? Gin mixture. Intern ema ng'eny. No, gin mixture mar jo PNP gi intern to jo intern go ng'eny. To jo intern chamo 20,000 average. To jo intern go be pok ochul for the last 4 months nyaka ne ndigi, jo PNP nyaka ne ndigi Januar, nyaka nyoro nye pok ochul. Kanyo Aya. wasegoyo koko a few of them were paid. Aya, Iwinjo. Erokamano ahinya japuonj Awange. Ang' aduogo iri. Ang' aduogo iri mana sani en mondo mi alos kod jagoro, jalup jagoro mano mar KNUT bade ma Nairobi ka nitiere kanyo kod Alvance Odhiambo. Alvance Odhiambo nitiere kodi sani. Mana penjo maketo ne kacha ne japuonj Awange, wantiere kode ka achiel kachiel bende. Wada mana penjo mantie ka. Jopuonj nitie. Jopuonje gi kalo e achiedh nade mopogore opogore. Mana kirango nyaka sani gigo ma po nono osebedo kanyo ka chuny oganda bende nitiere kendo gibedo kacha ka gipenjore ni gik mathoth makalo kuomgi. Japuonj man gi japuonj man gi japuonj man gi classes miwacho kata ni lessons maromo 40. Japuonj ni nigi stress. E kinde mon kaka jo-KNUT kod KUPPET uromo kod jatend piny Kenya. Bende uromo kod TSC mondo mi ulos e chenro mag jopuonj gi bende obed e yo moro makare. Koso gin ang'o ma ulose e kinde ma untiere kar ka? Ndiko japuonj mondo mede stress ok en gimoro bende ma konyo. To jok manigi stress masani, ukonyo gi nade e tij puonjni? Erokamano. Mana kaka ne awacho ni gima osebedo ka miyo jopuonj stress en tich mang'eny. To other than tich mang'eny, ing'e ni kaka in idongo e gweng' Cleophas, japuonj ni kinde ma kocha owuok e skul ka, en miyude ni en jakeno mar kanisa. En miyude ni en jakom mar anyuola. En miyude ni en ang'o, japuonj ni koa e skul pod opuonjo nyaka e gweng' oko kocha. Koro japuonj nigi osigo mapek. Kaka sani koro wawuoye e chenro mar somo manyien miluongo ni CBC. CBC ka ber to onego bed ni klas achiel nigi nyithindo 24. Manyiso ni japuonj achiel kuom nyithindo 24. To kanyalo wuoyo e Nairobi in particular kama antie, idhi e skul kaka ne anyisi kaka kidhi Olympic Primary School Kibra, iyudo ka klas achiel nigi kata gi nyithindo 120 kuom japuonj adi? Japuonj achiel. To mae CBC ni dwaro ni japuonj omi nyathi ka nyathi maximum attention, an individual attention. Manyiso ni nyathini nyalo kuocho ma japuonj puonje kuocho, olawo motim ang'o ma gitieki, ma ok nyal timore sani. To japuonj ni be kotieko puonjo to idwa ni obed gi tools ge mag puonj miluongo ni nyaka olos schemes of work, nyaka olos lessons plan, nyaka olos lessons notes. To ma japuonj odonjo e skul, awach ni Nairobi japuonj chiwo saa 11 gokinyi, nikech ing'e jam ma Nairobi. Mang'eny aneno ka be osechako Kisumo ka. Manyiso ni jopuonj chopo e skul gimoro saa 12:30 kata saa 1. To en odwa puonjo apuonja nyaka saa 11 odhiambo. Bang' saa 11 odhiambo ni onego bed ni oloso documents mineno ka nyisigi. Saa 11 ni koko ochako gore gi jam, kogik e ot japuonj ogik e ot saa adiwa? Saa 2, saa 3, mano ka en Nairobi. To kaka japuonj be ng'ama dhano, ma en jaod ng'ato, to en chi ng'ato, nyaka be oshughulikia family ne wach mar tedo kod weche moko mag ot. Koro iyudo ka japuonj koriwre gi gigi te ma jopiny dwaro, ma skul dwaro, kod ma family ne dwaro, jopuonj are depressed. To gima miyo jopuonj bedo depressed mo, to gigi te wasewacho ni TSC Cleophas, ok ne wawacho gi station ka kende. Iyudo ka jopuonj nodhi e course molo primary school. Ndalo moko TSC nowacho ni kimedori somo to imedi msara. Koro jopuonj mang'eny nodhi medore somo, modhi e university motieko. Ka jopuonj ne tieko tieko somo ni the year 2012, to jatend jopuonj mar ndiko Nancy Macharia olokore ni koro otas mane jopuonj osomo ni mago mane otas, certificate go noluongo mane mane otas, ok nyal tigo. Ni koro mondo ikawi, ochako oloko chik ni nyaka ibed gi C plus, koka itim ang'owa, koka itim degree. Jopuonj ka nowang', madhi karibu 10,000, karibu around 20,000, gin ne giwang' kamano. Koro jopuonj mane oyudo C plus, ochako dok e college, mondo odhi opuonjre, kod nyithindo mane ni oko mane oa e college. Ka gia e college ma gitieko somo margi gi C plus mane iwacho as a cut off, ka gibiro sani gidwa TSC number, ochako olok sani TSC number ok nyal miyi ka in gi C plus kende. Idwaro C plus in every subject, and in particular in maths, in some combination. Koro ineno ka jogi kendo manyo dhi puonjgi, be ochako timo nade? Ochako dhi owang'. Koro miyo joma nie college mane mbalariany, chunygi jog gi puonj. Ng'ama dwa biro e puonj koro timo nade? Koro onge. Nikech en kama sheria gi chike lokore sa ka sa. Nikech ok gidwa ni gindik jopuonj. Koro giloko goal post. Kiomo ni dhi lo koni, to kaw goal post, odhi otim nade? Odhi oket koni. Koro wan kaka union wasegore ni jopuonj, kwa ywak ni meduru jopuonj mondo ndiki. To gin kar mondo gimed jopuonj, ging'iyo kaka inyalo med jopuonj michulo bei mayot. Ni japuonj imiyo siling 20,000. Nairobi kacha kata Kisumo sani, ot midake, bende iyudo ot mar 20,000? Tang' idong' gang'o mimiyo family ni? Tang' idong' gang'o minyalo konyorigo in kaka wuon? Ing'iewo go lawi moro, ing'iewo to emomiyo sani kata kidhi e town ka, kata iwuoth kanye, japuonj e ng'ama ochamo gik. Nikech en e ng'ama yudo msara matin motimo nade? Mogik. Omiyo janyuol nyalo kata biro ni jopuonj, ma bi one japuonj, nikech kong'iyo japuonj a piny nyaka malo. Oneno en maber kata moloyo tich ang'o, tich mar ang'o mar japuonj. Alvance. Koro omiyo wan wasebedo kwariyo ni jopuonj, to kata kwadok e wach mar health, mane wacho ni mental health mar jopuonj, madere gi mobedo depressed gi. Wasekedo ni jopuonj mwabedo gi insurance ma private miluongo ni Minet, kod department be TSC nigo sani mar wellness mar jopuonj. Koro jopuonj mobedo depressed gi, gibedo ga counsel. Kata ka sani kwa wuoyo, jopuonj mang'eny odonjo e wach mar kong'o. To ok ni gihero kong'o. Gidonjo e kong'o mar pondo kod mar laro paro, nikech pressure ng'eny gi depression ng'eny. Ok en kata stress kaka iwacho Cleophas, en depression. Ma kiromo gi jopuonj, jopuonj wuoyo wuoya kende. Kiromo gi jopuonj to jopuonj osiko mana e kong'o. Sama not well group nikech gin gi depression. To ma luwore gi ng'eny mar tich. To msara to nok. Alvas Koro wan wasechung' ne wechegi mag wellness, wan kanyo gi health department ma japuonj manyalo bedo kamano, tinyalo mi counseling maber e yo mar counseling. To kata kamano pod wapush sirikal. Mana kaka wange nonyisi ni hapa ne gin e State House, ne ngeso. Saturday. Gin ne gin ngeso. Wan ne wan kanyo tich abich. Gigi te ne wawacho ne ker mowinjo. Other than wach mar housing levy ma ang'e ni sani e wach maduong' ma ji wacho mang'eny. Magi gik ne wawacho ne mwanuoyo. To kendo wawacho ni jopuonj ka wacho ma to wacho gi ratiro kendo gi chik nikech Kenya mzima ka wan e namba 2 e chulo ushuru bang' Safaricom. Onge ng'ama chulo ushuru maloyo jopuonj, wan e namba 2. Mano inyalo kata check. Koro wan gi ratiro kendo right mar dwaro pesa maber kuom tich maber mwatiyo. Ke japuonj kosepuonjo nyithindo, ok opuonj nyithindo mar kalo penj kende. Kidhi kata e nursery, nyithindo matindo PP1, PP2, iyudo ka japuonj tero nyaka nyathi e cho, ma ywe nyaka nyathi. Iyudo ka nyithindo moko konyore kata e klas, japuonj konye. Nyithindo moko umgi chalo nade, japuonj yweyo. Koro japuonj en janyuol, ok en wach mar puonj kende. Omiyo wadwa ni japuonj sama imiyo mshahara, ng'ato kik bed gi to kata ni mano pesa molal. Mano pesa mogero piny. Kowuoyo e gero kata mana ute kata e gweng'. Ng'ama ogero ot malong'o sani kata e gwenge mowuoyo minyalo kwan sani, gin mana jopuonj ma good example kuom jomamoko. Joma ong'iewo kata mana pikipiki mokonyo nyithiwa goyo go ngware, gin mana jopuonj. Joma okawo nyithiwa kata manyo onge tich moro matin konyo tiyo kata e dala kata kanyo, gin mana jopuonj. Koro pesa momi japuonj ok en pesa molal, en pesa modhi e grassroot. Nitiere gik mathoth, nitie gik mathoth ahinya ma jopuonj bende kale. Mana duoko mapiyo kata ng'adhir japuonj Awange. Education kata sekta mar puonj ni wacho kanyo ni wanyo wantiere kanyo kod japuonj Alvance Odhiambo podi. Gino ma waloso e sani, iwacho ni puonj ni en gino ma wacho ni en noble profession. Gino mantiere sani kiwacho ni en noble profession. Bende sani pod en noble profession. Iwacho ni en puonj ma jok moko sani, kinde mwalose sani, nitiere nyithi sikul mayiero course magidhi e mbalariany. Bende pod nitiere sunga moro ni ng'ato nyalo wacho ni oyo, wadhi akaw course mar puonj ni mondo abedgo kacha. E kinde moro adongo Alvance kata in bende ka pod intiere e sikul. Ineno kacha ng'ato wacho ni oyo, an adhi ka japuonj, adhi ka mwalimu, adhi kama chalo kama. Sunga mar tij puonj ni bende pod entie, to koonge kata koselal, inyalo duoke e yo machalo nade mondo nyithindo bende madonjo ne ni adieri ok en course moro ma kakawo to en thagruok gi mudo lak tok somo. Puonj tich maber mogik mana kaka iwacho, kendo japuonj en a light of the community and the society mwanyalo wacho. To puonj nigi challenge mage, en luong mana kaka iwacho. Miwacho ni noble profession and is a calling, en luong. Ji te ok nyal bedo japuonj, en gima itweyo ne chuny mana kaka amiyi tije mag jopuonj ma jomoko ok ong'eyo ni other than teaching there are things beyond teaching ma japuonj timo kacha. Puonjo nyithindo bedo obedient, bedo joma nigi luor kata e society. Emomiyo kata sani kata iwacho ni pod jomoko nyalo doubt. Gimomiyo ocha jopuonj en msara matin. But japuonj pod en ng'ama inyalo siem kama ji obet. Kata kidhi e gweng' kacha, most of nyithindo moriere te gi nyithi jopuonj. Gi nyithindo manye odak gi jopuonj. To mondo mi puonj luor, nyaka koro sirikal ti gi jotend jopuonj, machalo kaka union, gi TSC kwabedo kanyakla, mondo wang'e kaka wanyalo loso puonj mondo obed e yo makare. Nikech wan kata kaka union, ok wa encourage laziness kuom jopuonj, ok wa encourage timbe mag mayienglo kuom jopuonj. Wan wagore man ratiro mar jopuonj, ni mi japuonj space mondo otim nade, mondo oti tije, mondo ochiw result. To ok inyal chuno japuonj ni japuonj nyithindo okal penj. Tiyudo ka gin classes gin 12 e skul achiel, jopuonj gin 4. Kiny ka penj owuok ni nyithindo orem, to jonyuol oting'o matawi ni teacher so and so must go, ni Tom must go, or John must go, kia ng'a must go. Nyaka wang'e ni the ratio mar japuonj kod nyithindo romo nade. To ka nyithindo gibiro kalo penj, to japuonj ni maybe promotion bedo pegged on performance maber as part of, to performance ok en kata penj kende. Sani wan gi nyithindo manyalo go ball, mogo mpira, ma dhi kata mandik loka kaka nondik Oliech gini loka kucho. Ma go kata ne Arsenal mpira Manchester, be giyudo mana nweng'o margi. Wanyalo bedo gi nyithindo ma jopuonj otrain e weche mar ng'wech, ma ringa ringa maber, ma yudo mana pesa kaka Rudisha gini nyo yudo pesa kadhi, ma gimbe gidhi adhiya maber. Koro ok en mana mar wach mar kalo penj. Komi puonj luor mondo ichule pesa makare, kata ilosne, imiye tools mag puonjo makare, manyiso ni japuonj oyud klas makare moger kata gi sirikal kata gi CDF. Japuonj oyud choke wang' sa. Jopuonj yudo kaka nyalo madho kata breakfast e skul kacha, gicham lunch e skul kacha. Jopuonj nigi skul mobedo fence maber, ok ni skul jopuonj puonjo to dhiang' donjo e skul, dhiang' donjo e klas, dhiang' wuogi. Paka mar moro donjo e klas, lawo nyithindo, dhi nade. The environment, the teaching environment is very, very conducive. Ma kelo luor ni tich mar puonj. To adwaro encourage jopuonj mapuonjo ni kik gijogi, kik gijogi, chudo gi biro bedo e polo. Nikech puonj ka gima tek lofas mogik. Nikech Muma be wacho ni mondo japuonj obi odonjo e polo, biro bedo matek mana kaka usi donjo e iluongo ni sianda sindan, koso Sindan, awacho? sindan. Nyalo donjo e sindan. Omiyo wan wa you know, watimo tijwa gi luor kendo gi chunywa duto kwang'e ni chudowa biro bedo e polo. To sirikal kik kaw advantage mar mano ni wasewacho ni chudowa ni e polo ni kia tijwa en mar luong. Wan ok wacham puonj. Ng'ato ng'ato ok cham tije. Ichamo pesa. Ma e tiji. Koro luor tijwa, miwa pesa moromo, to tich biro dhi mana maber. Erokamano ahinya. Wayud ane ote mantiere kar ka kaeto ang' ayud mago ma owuok kuom japuonj Awange Zablon manie studio ma Kisumu bende. Sani ayudo ane ote mantiere SMS kod mano bende mag Facebook okinyi ma kawuono. Ioronwa ote magi SMS line en 2 3 6 0 0. Ore sani to wadhi somo achiel kachiel ka in gi penjo wechegi mag ndiko jopuonj e tich nyaka sani gin mage. Ote mag Facebook kochiel koda ka mago mag SMS wayudi ane sani. Nitiere Joni Olando wacho niya, en gi ote kanyo ko ooro ote mare kanyo kowacho ni gino ok nie yo makare ndi. Owacho ni iyudo ka last signing mano mag teachers mago ne en about teachers at 50s. Owacho ni to mano notimore e Nyanza kende. Kamachielo wacho kanyo ni nimar sani ka ndiki to nyaka ibed ni imakori kata connections ma nyaka isolweti e mfuko. The rate mar ndiko jopuonj tin e Kenya miwuoro. Kendo the government doesn't value education. Ma wacho ni chenro ka en Awasi Nyanza. Erokamano ya Joni Olando. Ote machielo kantie kanyo Jared Odhiambo Oriati. Jared Odhiambo Oriati wacho niya, gik machalo kamagi owene joma nigo. Ka lweti ni nono, kata nyathi oyudo A plus or A plain, to wacho ni to ng'ama dewi onge. Japuonj Awange penjo gi ang' ikaw gi tidhi kodgi mana ka piyo piyo kamano ka watieko Sharon ni ka gi jothum ang' odonjo kode e chenro mabiro. Janeno machielo mano ka nitiere kama ma ooro SMS line kata kioro SMS konwa nyingi. Wacho kanyo ni Cleophas, tabu mantiere en mibadhi e ndiko ji. Iwacho ni ikwayo nyithindwa pesa mondo eka ondikgi. En gima lich. Kikawo mwanduni ipuonjogo nyathi, odhi e college mokalo. Owacho ni ichako ikwayi siling 200,000, mano 200k. Donge inegowa. Mar ariyo, nyathi onagi ma train ng'eny Rift Valley. Koro iyudo ka thoth jopuonj monagi bedo posted Rift Valley, Nyanza wakae jopuonj onge. Politics as usual. Owacho kanyo ni ne watimo ang'o? Japuonj Awange penjo go bende ang' wapogo gi kanyo bende Alvance ka ang' iyudo moko bende ang' isomgi, ang' iyud duoko gi kanyo. Ote machielo wan kanyo gi Philip Ndolo. Wacho ni imiya paro kaka jasiasa moro ma MCA noromo gi japuonj mapok ondiki e ward mare. Bang'e to wuondo joma mapok ondiki e ward mare. Bang'e to wuondo joma nondiki to wuondo joma jomondiki ni nikech en ema nomiyo nondikgi. Josiasa, jasiasa ok en TSC. Ka in japuonj to pok ondiki, weri gi jasiasa. Philip Ndolo oro ote mare kanyo. Ote mogik. Ote mogik mantiere kar kanyo mar Samuel Oniamba Aluru. Wacho kanyo ni asoya nyaka gol eka inyalo ndiki tich. Onge gir nono. Mako oganda moko mabende neno okinyi ma kawuono. Zablon Awange, an kuomi. Iwinjo kanyo ote madonjo e konde gi duto. Oganda nigi penjo to ahinya kaka indiko jopuonj mawuok e konde mopogore opogore. En ang'o minyalo wacho kotenore kod weche gi duto kod ote mag joneno wagi? Erokamano Cleophas. Kaka wawacho ni jopuonj puonjo en a noble profession. Kamano. The fact ni sirikal mar Kenya gi jopiny sani ok ne haja mar chulo jopuonj ok nyis ni ok en noble profession. En profession machon kabisa. Yesu wuon mane en jawarwa ne en japuonj. The fact ni Yesu ne en japuonj nyiso ni koro puonj no pod en noble profession. E pinje maloka kaka Europe gi America iyudo ni japuonj omi luor. Japuonj omi luor ma mondo ipuonj kata ECD to nyaka ibed kata gi masters kendo ichulo gi maber kendo idwaro ng'at mokalo moyudo gik miwacho ni A kata A minus. To e Kenya kae tiyudo kata ECD noter ka county government to county government be moko depend gi kama intie, moko ok ndik jopuonj, moko be nitie shortages. To kuondego ema jopuonj thagre kabisa nikech ipuonjo nyithindo matindo. To gimomiyo wadwaro ni shortage kata nok mar jopuonj ni obed dealt with en ni kuonde moko be nitie gimiluongo ni special education. Kar special education kae e bade ma Kisumu Wan gi special education mopogore opogore. Nitie Kibos School for the Blind, nitie Joyland for Physically Handicapped, nitie Lutheran for the Mental Health, to nitie mang'eny mang'eny moko. To koro ka jopuonj nok kuro, iyudo ka nyithindo gi be imiyo gi raw deal. Ok nyal konygi nikech gin gi special needs. Koro emomiyo wakedo ni mondo jopuonj ondik e yo maler. Janeno moro wacho kanyo ni mibabi nitie. Wan kaka union wasekwedo mibabi matimre e puonjo kae. Emomiyo kata ndalo mane indiko jo JSS, nwakwedo wanasiasa moro ne nitie MP moro ma e Mount Kenya, nondiko advertisement nodwaro ni mar vacancies e constituency mare. Wasekwero Nancy Macharia ni owe involve josiasa e ndiko jopuonj. Nikech wan kaka union ma jopuonj, KNUT gi KUPPET, nwakedo kane bedo gi new constitution the year 2010, bokaw jopuonj owe e national government. Nokoterwa e county government apart from the ECD. Ok kaka thieth manoter e county government to sani nigi shida marach. Nitie Ministry of Agriculture mago noter e county government. Wan wadong' e sirikal or central government nikech nwang'eyo needs wa central government ema nyalo deal with. To ka sani ochopo kama MCA kata MP ema koro dwaro ndiko jopuonj, mano rach. Asewacho kae ni apart from the advertisement manondik gi MP ma central chande mandiko jopuonj, recently nwaneno ka women rep ma Bomet pogo ko otese mek ndiko jopuonj. Mano is just one in a million. En ber ber nopogo hadharani. Nitie moko mano ok opogo hadharani to nigi barupego. Koro emomiyo wachich wawacho ni wadhi konyo Nancy Macharia oyud pesa to obende nyaka oti gi pesa no maber. Ndalo moko no appear before the parliamentary commission popenje ni pesa moro nomiyi ma promotion. Ere gimomiyo ne pok promote jopuonj? Notamo, notame duoko. 74 billion ma sani odwaro no ibiro miye. To ka ang' wawinjo ni kendo pod pesa no itiyo godo mar miyo MPs kata jo kabila moko ema koro ndiko jopuonj. Ni wan Luo Nyanza kae to nyaka warit moro mar advertisement. To moko kuonde moko to MPs gi MCAs iluongo gi kando timiyo gi barua, mano kendo wadhi kwedo. Kamano. Wadwaro ni puonj odog kaka ne nitie ma jopuonj indiko ni shortage nitie math physics to itimo advertisement mar math physics no e skundno. Ok ni koro ka en math physics tiloke CRE history nikech ng'ato nigi watne moro madwaro kelo kanyo mar CRE history. Oketho puonj, we need TSC to be restructured. Wadwaro ni TSC obed gi jok ma adiera right from Nancy Macharia to jok man piny kae e human resource. Kik wawinj mibabi e discipline to kik wawinj mibabi e ndiko jopuonj. Kamano. Nikech mae dhi golo chuny ji mang'eny kuom puonjo. Remember ni puonjo en e course modong' ne jok ma thin thin. Ok ibi yudo nyithi jok madongo dongo ka puonjo sani. Gibe ging'eyo ni sani puonjo odong' ni wan jok ma middle class gi jok ma poor, jok modhier nikech wan nyithiwa ema koro nyalo dwaro kama giyude tich mapiyo piyo. To puonjo ni emodong' nikech wase streamline wan kaka jo union. To wan de kaka jo union wakedo ni jopuonjwa mondo gik moko otime kare. Ok wabi ling' ka gik moko timre marach. Erokamano, Ok wabi ling' japuonj. ka somo is going to the dogs. Wa nyaka wakwer ng'ato ang'ata kata obed mana ker. Ok wabi Kamano. luor. We are not going to negotiate in fear and we are not going to fear negotiations. Ok wabi wuoyo kwaluor kendo ok wabi luoro wuoyo. On issues affecting jopuonj, wan kaka jo union wabiro nyono tiendewa to wawacho japuonj nyaka ndiki. To japuonj kosendiki, japuonj nyaka mi msara maber. To ng'ato ang'ata moyudi kakawo msara, kakawo mibabi ni mondo eka ondik jopuonj, jogi onego ter e od e court, otergi e od bura, ong'adnigi gini e doho kacha mondo otwegi. Nikech Erokamano. jogi ketho somo, giketho wach generations mek nyithiwa for the future. Magi Erokamano jok moko ahinya. onego bed ni iweye e society marwa kae. Mano Wan kaka japuonj union awacho Zablon kendo anwoyo, Awange ok ka wabi en e- luor wuoyo gi sirikal on issues ma affect msara mar japuonj gi Kamano ndiko mar japuonj. japuonj. To be ok wabi luor Kinde wuoyo ma to koro ok wabi bende wuoyo rumonwa kwaluor. japuonj, wada mana dhi mapiyo piyo mondo mi watieki. Ang'e maber ni ang' akaw mano kaka wach mari mogik okinyi ma kawuono. Weche thoth ahinya ka wantiere kar ka sa oseromo mabende chenro machalo bed ni chako. Yiena mondo mi adhi ir Alvance Odhiambo. Alvance Odhiambo ka nie studio ma Kisumu bende nyalo mana miyowa chal mar wach en mane. Iwinjo ote bende modonjo kar kae. Ada miyi thuolo matin mondo mi in bende ichiwe wach mari mogik. Kotenore kod paro ma jopiny, ote mari ne jopuonj ma pok ondik e tich. Ote mari ma jopuonj mosendik e tich to nigi achiedh nade mag paro kaachiel koda ka ote mari ne TSC. Mane mang' kelowa e giko mar chenro bang' kisemiyowa wechegi adek madito mano e chenro okinyi ma kawuono. Alvance. Erokamano Cleophas. Gima dawachi kaka jaluo ni apwa ber kabisa. Sirikal manokalo ne wan gi magoha manotelo ne jopuonj. Kwaduogo e union ka sister union mar Kuppet otelne gi wuodwa ma Karachuonyo Nyakelo Misori. Kwaduogo e KNUT ka otelne gi wuodwa maratipo Ratila wuod Nyawila ma Uyoma. Koro kwachako waduogo e sirikal mar Ruto ka, be wan gi jowa mosebedo kaka ministers manyalo konyowa. Wadwaro ni jowa mana kaka kabila mamoko mondo okonye jowa ma Nyanza e weche mag puonj kata weche mag ndiko. Kendo ndiko jopuonj sani koro dok mar mibadhi. Mana kaka jatelo wacho ni sani koro dok ni jomoko imiyo forms to dhi miyo jogi to maybe form imiyogi go gin kwan monego bed ni bironwa timiyo joka kocha. Gima dwa wachi ni wakwayo sirikal ni recruitment mar jopuonj nyaka duok unions mondo obed e board of recruitment. Sama itimo recruitment cha ndalo machon ne wan gi KNUT representative mane bedo sama ne indiko jopuonj. Magi e joma ne nyalo konyowa mondo gar josiasa e weche mar jopuonj. Ka ang' ose josiasa e wach mar puonj to watieko. Nikech jasiasa ka ang' odhi kacha to dwaro joge. En ok odhi dwaro nikech ka nindiko e puonj ning'iyo marks, gimoro amora ne nigi marks. Nia e college ndalo mane, ka nia chon in gi marks mang'eny. Ni iyudo adi kanyo i graduate, ni iyudo adi e KCSE kadhi mbele. Nindiko ji gi yo moro mar ratiro. Maler mane onge mibadhi moro amora. To kwadwa soyo josiasa e wach mar puonj dhi bedo matek. Omiyo akwa jotendwa mane sirikal kod mane opposition te, wapare jowa ma Nyanza e wach mar puonj. Skunde wa te dhi piny. The number of students are going down. Nyithindo nyuol e skunde. Ke jopuonj tin, ng'ama nyalo ng'iyo nyathi one on one for individual attention onge. Understaffing nego skundwa. Koro wakwa mondo gibed machiegni, ging'i ane to sama indiko jopuonj cha, Homa Bay County nomi jopuonj adi, to be gin jopuonj ma Homa Bay County. Kisumu County nomi jopuonj adi, to be gin jopuonj ma Kisumu County. To jopuonj adi mosetho e Siaya County, to be gibedo replaced, koso nafas mar jomotho cha emobedo replaced iwuondo gi ni gitimo ang'o? Gitimo new recruitment. Mano e wach mwadwaro ka mondo watim dikonywa kabisa. To ni jopuonj, an pod akwayo jopuonj ni gitiye tiye gi chuny achiel. Nikech mana kaka nawacho ni chudo margi biro bedo e polo. To ne sirikal, wan pod wawacho ni mondo puonj obed maber, mondo nyithindo okal, mondo wabed gi citizens mariek manyalo timo gimoro amora, course moro amora maber. Nyaka gichul jopuonj malong'o, nyaka gimi jopuonj luor. Ok en mayo jopuonj, onego bed ni imedo jopuonj. Mano ema kwayo madabedgo e wach ma wan go kawuono. Erokamano Cleophas. Agoni erokamano ahinya mano japuonj Alvance Odhiambo ma bende jalup jagoro mano ka KNUT bade ma Nairobi. Japuonj Awange, ang'e ni ang'adi kanyo kane watieko, to kata kamano e bwo nyiriri 30 in kaka japuonjna, japuonj bende mana kuom thuolo ma nyiriri 30 miya mana wach mari mogik okinyi ma kawuono ka wantiere kar kae. Twak wabedo go kawuono, wach mari mogik nyalo bedo mane japuonj? Erokamano Cleophas. Wan wadwa wacho ni jopuonj ni giling' mos. Wan kaka jotelo mar union wadhi kedo negi. Ndik ma jopuonj ibiro tim. Nyaka jopuonj bed recruited mondo gipuonj e secondary school, to gipuonj e primary, to gipuonj e colleges. To ka gisebedo recruited, nyaka wahakikisha ni msara margi obedo harmonized to obedo increased, particularly mar the ordinary teacher. E last CBA, principal gi head teachers ema nomed mshahara. Sani ordinary teachers ywaknwa pok omedgi mshahara. House allowance opogre. Kuonde moko e Kisumu kae ok yud house allowance mar enhanced moko to yudo. To sani ng'ato biro gi wach house levy. Ok wabi yie to ok wabi ling' ka gik moko timre marach ni jopuonj, jopuonje wathagre e hospitals ma gintie nikech wach pressure mar tich. Wan wawacho ni wabiro kedo gi sirikal ni nikech sirikande moko te nosemiyowa pesa. Sirikand Kenyatta nomiyowa pesa. Sirikand Moi nomiyowa pesa. Sirikand Kibaki nomedowa omuom. Sirikand Uhuru nomiyowa pesa. Sirikand Hustler to dwaro kawo pesa kuomwa. Ok wabi yie. Erokamano ahinya mano japuonj Zablon Awange, mano mondo mi aketa ler, nopuonja geography ka ntiere Kisumu Day. Erokamano ahinya japuonj kuom yudo thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kaachiel koda ka japuonj Alvance Odhiambo, en moro mar bedo kodu pile ka pile kaka watwak. To kapok atieko, magi e ote mogik madonjo kar kae ka wago oriti e chenro ma kawuono mar Rupiny. Modonjo kar kanyo e Facebook, John Otieno, ndiko mar jopuonj onego obed e lwet komiti moting'o jo Kuppet kod mano mar KNUT. John Otieno ma Migori, erokamano ahinya. Koleta, wach ndiko jopuonj tek owadwa. Owadwa osedhi e kole mondik, pok ondike. Ike be koro dhi ka niang'. Owacho ni en wach malit ahinya. Mano Koleta, erokamano ahinya Koleta. Dan Guti, Dan Guti kani kama Gambo, wacho ni Kamwangu, penjo na, wacho ni kokalo okalo e lwet jopuonj. Wacho ni kokalo e lwet japuonj to en ang'o mamiyo tij japuonj ok gidwar wuoye kata medo gi mshahara. Ondiko gik mang'eny kanyo, en half. Owacho ni wachno litna sana. Erokamano ahinya. Ote mar Eric. Cleophas an Eric kawuok Bondo. Owacho ni akwayo ni mondo jopuonj, japuonj Alvance olerna internship gi PNP ni. Japuonj ang'e ni waluongi kendo juma manyien mondo mi watwage wach machalo kama weche mag internship kod mago. Mogik wantiere kaka nyok Ramogi Ajwang' wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa ka wach Ramogi TV. Japuonj tiyo tich matek oromo winj ywakgi mondo giti e, kamano e kaka gintiere wacho ni giti gi chuny maler. Mano ka gintiere kar kanyo mano Otis wuod Olige ka en Komenya pap yamo. Erokamano nyako Ramogi Ajwang' walore gi kanyo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa ka kioro ote wabedo kodi nyaka giko sa oseromo dakika 38 tok sa 2 mar okinyi nantiere ka kod japuonj Alvance Odhiambo mar NAT kaachiel koda ka japuonj Zablon Awange mar Kupet. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar ma okew nyakach sango agoni erokamano kuom kete ka ang' aduogo ka kod chal mar fwambo Sharon Ong'awo duogo kae kod jathum Jangolo Mida Yango ng'eyo kae Ramogi TV odak kodi ni en to owero thum machalo nade owero bongo arito miel Sharon bende oserito miel ang' wamiel kanyo nyaka sa 3 aduogo aduogo gi weche manyien ma waluwo odiochieng' ma kawuono erokamano kuom kete ka oriti masani. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Machiegni e chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu matayo chenro ni en Anruth Otieno aduoko ni erokamano kuom bedo kodwa. Yani suchi ema iluongo godo nyithindo mondo obwog nyithindo mondo ochak ywak. Nyakocha irachna e joka. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge. e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda. mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kucheli muone. chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Be lo nyanya ka nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno go sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng'. Ibonuo chakre saa abich otieno mane Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Masema chake na kuromoga juang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma oake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Mapenzi imenifanya nikose usingizi, usingizi. Haya, mapenzi, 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 mapenzi. Imenifanya nikose usingizi, usingizi. Tukafunge, tuishi kwa furaha, jameni kwa furaha. Dunia nzima itusifu, jamani tukafunge, tukafunge, tukafunge. Tuishi kwa furaha, nasema kwa furaha. Dunia nzima itusifu, oh baby umenimat, umenimat. Lelele, unaniwa ye, na sifa za malaika, malaika. Jamani malaika, nimeti, nimeti. My dear nimeti, furaha yangu malaika, my malaika, ni wewe malaika. Lenny D. Celebrities Records. Aye, jamani mapenzi mapenzi, mapenzi mapenzi. Imenifanya nikose usingizi, usingizi. Aye, mapenzi mapenzi, mapenzi mapenzi. Imenifanya nikose usingizi, usingizi. Mwenzenu nilimpendanga sana yule, mpaka wenye wivu wakatupisha njia. Mwenzenu nilimpendanga sana yule, mpaka wenye wivu wakatupisha njia. Jamani huyu mrembo, mrembo, mrembo. Kweli huyu mrembo, mrembo, mrembo. Jamani huyu mrembo, mrembo, mrembo. Kweli huyu mrembo, mrembo, mrembo. Sina mwana kama ye, kama ye, mwenye sifa za malaika, kama ye, kama ye, mwenye tabasamu la maua. Oh baby unanimat, unanimat, lelele, unaniwa ye, sifa za malaika, malaika, jameni malaika. Nyakoro mga jong kamoro moro mintiere machiegni chenro mar ng'e jothumbe wa okinyi ma kawuono wantiere ka gi director moro mong'ere kaka Bob. To director no koro wacho ne kia mielo bongo, koro otone an jajawa. Kata kamano machiegni. Okinyi ma kawuono antiere ka gi Lenny Davis. Lenny arwaki ni machiegni e chenro mar ng'e jothumbe wa. Erokamano ahinya. Ing'e ni chenro mar ng'e jothumbe wa gini watemo. Ing'e ni Yeah. wan watemo juso. Ing'e ni bende ber bende kubiro gi jamiendu. An ma koro Idonge. iketa ka video vixen kaka Yeah. tim rakia. Yeah. Okwongo mondi nyise nyakwar Mgejwang Lenny Davis en ng'a? Mokwongo gi nyinga an iluonga ni Lenny Davis, iluonga Lenny Davis aka The Painkiller. Aja Homa Bay kamoro miluongo ni Kadongo. Kobeni tek yudo jaluo mawero bongo flavor Kiswahili molainika kaka ineno meka To olainika ni. dong jo Homa Bay apa ni wanyalo nikech ing'e ni an be anya Homa Bay to tinde wang'e dhok te. Inyalo wero Kiswahili Kiswahili be maber. walonye. Inyalo ngeko Kiswahili maber. Anyalo ngeko. Koro inyalo ngeko na Kik matin itema, kapok odhi. kik itema. Kata kamano iluongori ni Painkiller, kani Painkiller no to wuok kanye nang'o miluongi ni Painkiller? Okay, The Painkiller, the name The Painkiller owuok nikech an ng'at ma komako mic kamaendi. Like kachako na wer ok inyal bet piny. Dhi bedo matek mondo ibed piny nikech dhi chungi mondo ibed malo mondo ichak miel. Mago rambe dhi chuna mar mondo mi ane kaka anyalo miel. Nyaka imiel nikech duol en smooth then bende ka in ka in nyako then kachako achaka na werni already ichako mana fall in love. Wolololo, mano tek, mano tek. Anto asedhi. Kokamano nyakoro Mgejwang'a, inyalo oro ote. Ote nitiere ka ma bende osechako donjo. Ote kidwaro oro ne Lenny Davis, ioro gi lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook, YouTube, iyudo achiel kachiel. Itudri koda bende mbui maga iyuda at Sharon Ng'ao. Ang'e ni abiro bedo kakawo ote ka, to kata kamano mar mondo mi wang'eyi matut. Lenny Davis ni nochako thum karang'o? To nang'o miyo ni bongo? Kopogore kata mana gi genres mamoko. Anto kuma de thum tanyalo wacho ni ok ni nachako chon ahinya. Officially nachako thum around 2020, October 27. Mana it was my first time anatimo recording. Yeah. But thum nachako ndiko kantiere high school. Kon iyudo ka time mantiere high school kanyo en mantie around form 3 form 4. Nadhi ang'iso kata madhena ni mam, adwa ni mondo itera e studio mondo adhi atim kata ngolo mo matin. Nikech I was financially down. Yeah. Koro madhena ong'isa ni nyathina adwa ni mondo itiek skul mondo. Nikech ang'e ni kichako kama, ah, ok apar kitieko skul, ok apar. To be nitieko e skul? Natieko skul form 4. Kaka asetieko form 4, apo ka madhena odonjo mana e ofuko ng'isa nyathina, kaw gima tin man go ni dhi tim godo recording. Tem adhi atimo godo recording mineno, thum mineno tug kanyo sani no, plus the video no, en motimo na everything. To dong mano Yeah. ber, jonyuol aparo ni bende kaw kata mana lesson kata mana puonj kotenore kod ma nikech pok ma bende nyathini nitiere godo nyalo gole oko ne koro Lenny Davis osechopo e Ramogi TV gi kit pok ma bende nitiere godo. Nyaka sani aneno ka intiere gi video 3. Yeah, sure. Samoro kata mana achiedh nade ma bende intiere godo e loso videos maket kod ma nyaka sani David Ango. Achiedh nade to ng'eny, kuom adier ok anyal riambo, nikech mondo igol video mar thum, nyaka ibed gi pesa. Nyaka ibed, nyaka igol video mar thum, mondo igol video mar thum, nyaka ibed piny kaka msanii mondo igo kwan. Nikech kidwa dhi golo thum, nyaka to ng'i locations, nyaka tichul, nyaka to ng'i nyaka gari modhigo. Nikech nyaka ufuel gari, video vixens nyaka to chul. So like it's somehow expensive. Bas, Yeah. koro apani jothum bende koro uting'e ni nyaka video vixens mag donge. Kaka mano nyakoro Mgejwang' nitiere kata mana thumbe mamoko ma bende iwero nikech nitiere gi videos 3. Waseneno video mokwongo, wane video mar 2 bang'e. Aneno otegi ma bende donjo, abiro bedo ka penje ote ma kamage kinde thuolo manok. To ketnwa thum machielo, mano mar Lenny Davis. Iwinjo kanyo ka duol bende oyie, obiro bedo bende konyisowa kapela, mano mar achiel kuom thumbe mage. Ketnwa nena video moro amora. Ni mara ngapi nimekosa, ukaamua kuondoka bila kuniaga. Najua makosa ni kwa binadamu, na kila mzee hufanya makosa. Umeniacha vibaya, ukaondoka hata bila msemo. Watoto nao wanateseka, mali kuniondoka mkononi. Najua hali ngumu, kukera sana mtima, lakini mimi sina uwezo. Ama niwe mwizi niwe tajiri, dunia iko na mambo na vyote vitakuja kupita. Umeamua kuniondoka, watoto kuniacha niwatunze. Hey, siku moja nikumbuke, usije ukanisahau. Nayo mateso yote najua yatakuja kupita. Najua bado nawapenda, mapenzi ya dhati kwa wana. Usiporudi basi risala, popote ulipo Dar es Salaam. Leni ng'ama, wakumbuke, bado wanakupenda, wakumbuke, usiwatenge, wakumbuke, kwani wanakuhitaji, wakumbuke, naomba wakumbuke, wakumbuke, mpenzi wakumbuke, wakumbuke, bado wanakupenda, wakumbuke, hata usiporudi, wakumbuke. Usikate tamaa, kwani siku moja utarudi na kunisaidia kuwalea wanao. Huyu mdogo anauliza kwani mama amehamia Ulaya, ila mimi sina unene, nabaki tu macho kukodoa kodoa. Huyu mama dadi, nimefukuzwa karo, huku yule taligarani jamani anaugua maradhi, heri nijitie kitanzi, shida haya niepuke, niweze kujituliza nafsi, mateso haya niachie Mola. Siku moja unikumbuke, usije ukanisahau, na ya mateso yote najua yatakuja kupita. Najua bado nawapenda, mapenzi ya dhati kwa wana. Usiporudi basi Sio salam, popote ulipo Dar es Salaam. Leni mama, wakumbuke, bado wanakupenda, wakumbuke, usiwatenge, wakumbuke, kwani wanakuhitaji, wakumbuke, mama, wakumbuke, wakumbuke, mpenzi, wakumbuke, wakumbuke, bado wanakupenda, wakumbuke, hata usiporudi, wakumbuke. Mana wanya korom ga dugo kendo kaendi haneno ote kaendi thoth Levis. Yeah. Okwong mondi kachako kod lalai magwa magote machuok 2 3 6 0 0 haneno kaka jal moro ndikona ni Sharon ahero kijanano. Ahero humbene kendo mitna. Otona ne moneno ka aluoro miel. Yawa yawa. Nyingo wacho nyinge Ken Okore Owiro. Mano kuwuok e gwenge mag Awende, kaunti ma Migori. Aya, Ramogi TV Lenny Davis wer mamit. Shida en ni riwruok mag jothumbe ahinya ahinya mawuok e gwenge mag Nyanza. Bende wacho ni bende gineno ka girumo e yo mapiyo. An jal moro mawuok e gwenge mag Semelunge. Imbe naneno ote ni olweny, imbe naneno ote ni. Wow, big ups to Mr. Lenny Davy. Show iko lit sana, watching all the way from Kamagambo, Kamwango. Iwacho ni nyingi Dan Ruti, kata Mr. Gogs. Aya, nitiere ote moro machielo. Wadonjo ni mbui mar Facebook, bende ote opong'. Kapod arango ote mantiere mbui mag Facebook, Lenny samoro kaka iwero bongo. Yeah. Akeni bende isegoga collabo gi jal moro amora ahinya ahinya e pawne. Collaboration asetimo so far 3. Achiel ne wagolo ne school moro kanyo ne gi graduate iluongo ni Ongera. Then tie collabo mar ariyo nagolo miluongo ni Deka Kamba Woman moro nawero Wakamba. And it can be a hit song by the way. Which is okay, yeah. But collaboration ma samoro igoyo gi jathum wadu Yeah. machielo ma Yeah. samoro wero songs kata So- mana kit wende mopogore opogore ma bende iwero. Mar Ongera nikech jama cha en rap but I sing bongo flavor. Yeah. Mana kamano bende nitiere jal moro ka kata mana kadonje ote mantiere mbui mano mar Facebook. Ote bende aneno ka aneno Peter Thomas iwacho ni niko ndani kabisa Sharon. Iwacho ni nyisna jagolo ni hard work, perseverance and determination are key. Aya. Eriko K Kizito iwacho ni serwako wuoche mbili mar miel. Aya. Injinia Lazaro Kanyambok iwacho ni kawuono miel ochoma tir kendo jothumgi wabiro bedo kwa nyisogi mar mondo mi gibie gi video vixen mar mondo mi kik wanjawre yamo donge ahinya ahinya joma kia miel kaka wan. Koko mano Davis Lenny akieni Kenya kata mana wacho ni thum nyaka sani dibed ni thum e gima itimo kende koso nitiere kata mana chenro mamoko tije mamoko ma bende itimo. Kuom adier thum ok atim kende. Asomo pod asomo. Antiere mbalariany pod asomo antiere third year sani. Yeah, atimo by that atimo the mass media. Ah, mano ber. Koro but sana sana focus gi video editing. Yeah, but ok ni like aonge gi side hustle moro. Akawo somo no kaka side hustle mara nikech bene piny ni ka kionge somo kionge knowledge onge kuma inyalo dhiye. Koro nyaka tamany be papers matin manyalo konya to bo mbele kaendi. Yeah. Minzonia wacho ni Sharon owacho ni Sharon ng'aw ineno chenro maler mos ni jathum. Ote nitiere ka mopogore opogore lakini Lenny king'iyo kata mana pap mano mar thum e pacho kaendi. Inyalo hero timo collabo gi ng'a nikech piny Kenya ka ok ane joma thoth matimo bongo ahinya. Mokwongo e pap country wani koso oko be. Wachak mana gi thurwa ka piny Kenya. Okay, thurwa ka ng'ama gombo timo kode collabo ahinya en Mr. Seed. Mr. Seed mano be ni en onagi kaka wan. Koro agombo sana sana ni mondo atim collabo kode nikech ahero songs gi kabisa kaka antie moro kanyo ni Romeo and Juliet. Mano is my favorite song. Yeah, koro agombo kabisa. Ageno ni Mr. Seed kosechango tibiro timo kode collaboration. Waneno ka noyudo accident moro ma bende nokelo ne hinyruok ma koni kod kocha. To kod ihero timo collabo gi ng'a? Oko dai timo collabo gi Mbosso. Nikech Mbosso ka watimo collabo kode ok inyal ok ibi differentiate ni who is Mbosso between me and Mbosso. Nikech uchalru bende. Kata mana hairstyle aneno ka en mar Mbosso. Yeah, koro inyalo paro ni en Mbosso. Dibed ni en iwacho ni jal ming'iyo. Yeah, mano jal mang'iyo chakre tinna. Yeah, koro agombo sana sana mondo atim collabo kode nikech en mo inspire sana e music. Yeah. Yeah. Aya, director mara nitiere gi namba mar Mbosso, obiro bedo komiyi bang' Ah, mar wonderful. mondo mi tudri kode donge. Aya, sawa. Ah, mano nyalo bedo maber. Kokamano kapok owinjo kata mana tin tin nikech aneno ka jopiny moko nitiere jal mawacho ni niko ndani kabisa Sharon Mgote sana. Ng'ato bende koro confuse gi Mbosso ka en koro ondike ni Bosso. Mbosso en jal lero ma kata mana jathum mawuok e piny mar Tanzania. Polycarp Okeno wacho ni uko sawa nyathi nyamera. That's my uncle. Oh, mano uncle ni. Aya. Nitiere Agodi Jaringa ka migo Jarinya ka wuok Migori County. Aneno makare kon mana Lenny Device ni watim kode collabo asaye. Aya. Inyalo yie timo collabo gi jal maneno wa Kenya en ok onyiswa ni owero genre mane. Kata diher timo collabo moro amora gi samoro jathum ma upcoming kaka in. Mokwongo Lenny Davis kata Young Mbosso e ng'at mo ma en free gi ji kabisa. An an free ki approach ni mondo watim collaboration ok en gima tek ahinya. Wanyalo timo collabo but it depends ni in isechopo kanye gi music mari. Min at least nyaka titang gimoro ati at least I have something. Koro bende kiseneno potential mar ng'ato ok inyal tame collabo. Yeah. Ote machielo Charles Ago ka nitiere Nyahururu iwacho ni wuod luo no duonde ler penj nago ni oparo nade adjusting to new trends e bongo music nikech an en e kidienya mar piem kaluwore koda duonde. Yeah. Okay. I'll improve on that. You'll improve on what? Yeah, that. Erokamano ahinya. Kokamano inyalo mana weronwa kapela moro nikech bende kata mana kopogore gi videos ma bende intiere godo bende intiere kata mana gi audios ma bende naneno kanyo ka ng'eny e YouTube mari. Yeah, sure. Ebu kata mana kapok inyisowa kapela ma kamano. Social media iyudi kanye nikech bende tinde aneno ka jothum bende nitiere nyaka gi YouTube gikwayo ji mar mondo mi subscribe. Okay. Nyikoro moga juang again neno nying mantie kanyo mondiki ni Lenny Davis. Kidhi e YouTube kacha chaki type the name Lenny Davis. Maze kanyo kaki support onagi donge kamano. Yeah. Wanyalo chat nyaka kodi kacha e Facebook. Wanyalo chat nyaka kodi kacha e Facebook. Yeah, wanyalo ki inbox kacha I'll reply. Yeah, you follow me. TikTok kacha luonga mana Lenny Davis. Be pod kimanya kacha ni Mbosso wa Kenya pod ibiro mana yuda. Yeah, everywhere tu ni Lenny Davis. Mbosso wa thanks. Kenya. Mbosso wa Kenya. Yeah. Wacho ni Mbosso wa Kenya nikech Mbosso no e jal ma wacho ni Inspire. kaka role model donge, inspiration. Ema nani wendegi awinjo kata mana kiwero love songs hera hera what inspires your writing in mindiko wendego koso? An ema ndiko wendegi but nitie mana achiel mane Brona ondikona mar miluongo ni Nikupende Vipi. Nowuoyo about relationships mabocho boyo gi. Yeah, but songs gi an ema ndiko gi kenda. Then iyudo ka samoro atero ne my music manager ma en Benedict Okelo. Then okosoa na mistari moko ong'isa ni bana toa i line. In nyaka gi manager Design. mano matayi Yeah. donge? That is my brother. Yeah. Bas koro e YouTube kan nikech ang'e ni weyo song ni kata mana wendi ma bende odwaro winjo en mar Zawadi. Zawadi no inyalo mana nyisowa matin kotenre koda kata mana kwatieko. Zawadi. Okay, Zawadi Music en song mane agolo chieng' Valentine's Day. Mane adwa mondo surprise godo nyiri ma jobeyo warembo siku ya Valentine's Day. And na release e chieng'no. And so far but en aena sawa, yeah. The video is okay and at least aneno progress matin nikech it is my latest video. Ki compare gi videos ma nachako godo cha, ineno ka gin different kabisa. So at least mano kende ng'isa ni I'm making a very big step. Yeah. Wachni mogik kwatieko chenro ne samoro johera magi ma fans gi ma bende aneno koyworo ka mang'eny miwuoro dibed ang'o? Mokwongo kabisa adwa kawo thuoloni mondo agone erokamano ne Freddy Jakadongo. That is my very good friend and is my neighbor back home. So gama nosekonya kabisa samoro wadhi kata e show kode wa perform kanyo everything. Tena agone erokamano joga mabiro godo magi aluongi kaka bodyguards ga. Dominic Adot, Brian Ochieng and Simon Kongoya. Mago joga mawuotho godo ok ginyal we. Bini sani ok onego wuoth kende. Kabisa. Yeah. Mama na Mandala agoni erokamano duong' nikech mondo achop e Ramogi Kaya TV en mana nikech in Eunice Okeno. Thanks a lot to my siblings Winnie, Sammy Omondi, Dan Benedict, Steven and Hansel, everybody. Nawashukuru sana plus the Nyikwa Major family. Thanks a lot. Erokamano ahinya bende mbui mar YouTube kaneno CEO Javin, Javin Comedy iwacho ni call him Lenny Davis Ringa Boys product much talented nisomo e skul mar Ringa. Yeah, nasoma e skul mar Ringa Boys 2019. Bas naneno ka CEO Javin Comedy ondiko ote mang'eny ka iwacho ni ndiko pamoja na wewe wuoyino be wiye ler gonwa kapela mar Zawadi kapok wadonjo kawuono bende rarwako Valentine koro chal ka gima idwa werni gonwa apa akapela. Nimepata zawadi yangu, zawadi yangu, nishapata zawadi yangu. Pata zawadi yangu, zawadi yangu, nishapata zawadi yangu. Nimepata zawadi yangu, zawadi yangu, nishapata zawadi yangu. Sina mali unanipendaje? Sina kazi unanipendaje? Sina pesa unanipendaje? Zawadi, zawadi. Sina mali wanipendaje? Sina kazi wanipendaje? Sina pesa wanipendaje? Zawadi, zawadi. Unavyong'aa, unavyokaa, baby wanifanya niwe star. Washaponga wengi kwenye mitaa, ila kwangu bado unakaa. Zaidi, unanielewa, mimi nakuelewa. Zawadi yangu nishapewa, kukupenda mimi sitachelewa. Unanielewa, mimi nakuelewa. Zawadi yangu nishapewa, kukupenda mimi sitachelewa. Nina plani za miela, nataka nikupeleke fa, nikubaye nguo fine na dera, kisha nikubeka, zungusha kidogo napendaga, kisha nikupe pizza na baga, ukinipa nile kama dagaa. Nimepata zawadi yangu, zawadi yangu, nishapata zawadi yangu. Nimepata zawadi yangu, zawadi yangu, nishapata zawadi yangu. Usije ukaniumiza mie, nang'ang'ana nikutafutie, wasikudanganye wale wale, uniache mimi niumie. Sina sina, akiwalai mimi sina sina. Kama mapenzi sawa, nipe, nipe. Usinipunguzie kilomita, nang'ang'ana nipate hata mita. Ineongeda mauma, kendo kitanda na mayoye. Taberere, aheri, aheri. Sina mali unanipendaje? Sina kazi unanipendaje? Sina pesa unanipendaje? Zawadi, zawadi. Sina mali wanipendaje? Sina kazi wanipendaje? Sina pesa wanipendaje? Zawadi, zawadi. Ineongeda mauma, kendo kitanda na mayoye. Zamerere, aheri, aheri. Jatelo mano biro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni do ng'at maber kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Winam Cinema biro bedo ka yangoni gik manyien. There is this beautiful flower in your garden that is worth being plucked. Kocha oran kocha, moro machielo ni bende kong'o rundo koni. Ang'o minyisa mapok aneno e pinyni? To kaka wawachoga pile, ma en odwa. Wakelo ni sinema mapok ineno e piny luo duto. Drama, Iwani umbi ok awinji. Umbi asewinjo gi mabor. nyiero, An kaka jadolo maesa, sama nyirombe pod oyie mar golo sadaka ni pesa ni waywere go kodi. tuke mag hera, Jaber ineno kaka hera kodi ni mit maratari. Ma ing'e ni jogweng' gomba gomba. kod mor moloyo. Kik sinema moro amora bayi. Ket wang'i e wang' jowi mari mar Ramogi chieng' Jumapil saa 2:15 otieno. Ma en odwa. Chemichemi za uongo, stori za jaba ndo tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thundagmore ni raha peke yake. Rizi nitie mar puonjou mar nyisou gima onego uwinji through thum. Kamano. Saturday ka Saturday kosechopo to en ga sherehe kende sherehe party time. Mount Music, Mount Style. Yeah. Mora marach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Luonga luonga ni Lin Ramogi Nyanyakach. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso saa 4 otieno. Kochakore chieng' wuok tich dwe mar auchiel e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher Pile pile abo bedo kodi. kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani. Chakore chieng' wuok tich. Dwe mar auchiel e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok, Wan gi dholuo mar kendo, kendo, kendo to gi kendo. Wan gi din, chike, Wuonu nyaka siem tima. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un, gin gin gin, to wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Kok iyudo gimoro e belni to mano kar yano. Gikomba gokinyi safar oseyaw. Palomino chieng' atandora mojonya. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Haki Haki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, budho mar Tiporiti. Michael onigi DJ Kolo Kol Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Machiegni nyaka romo gi jowang' e chenro mar mbaka oromo ntiere kaka Sharon Ng'ang'a osetieko kacha ng'e jothumbewa e chenro mar mbaka mano mar upiny okinyi ma kawuono kane koro wachako mbaka oromo ntiere kodi ka ochalo kama wateri e kaunti ma Kisumu ang'o matimore Africities bende koro ero kelo ber Kisumu nyakwar Ramogi Jwang' odiochieng' ma kawuono riwruok mag governors duto mantiere mano umbrella no mano mar Lake Region Economic Bloc kata mago mag neno ni kaka inyalo nyuol mwandu kod bero uchumi e counties go mantiere alwora mar Nam Lolwe ere kaka ginyalo bero chenro mopogore opogore kacha. Odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kacha ka gi launch gino ma iwacho kanyo ni mano mar digital incubation ma bende dhi bedo kacha rang ere kaka inyalo ti kod lony manyasani e bero sekta no mano mar weche mag tudruok kod mago bende mag timo ohala. Nyasi ma kamano ma gavana ma Kisumu dhi bedo kanyo e kaunti ma Kisumu ka kanyo bende wach mantiere nyaka sani en ni romo ma kamano bende dhi bedo kacha ka timore Siala Resort odiochieng' ma kawuono kochako kacha saa aboro kendo wadhi bedo kacha ka waluwe makare odiochieng'ni ma kawuono. Mano wechego mag Africities, romo manotim higa mokalo, sani koro ero kelo ber kendo oganda dhi bedo kacha ka gigoyo kokgi winjruok magi mag timo ohala. Nyakwar Ramogi Ajwang' Millicent Adhiambo luwo wach ma kamano e kaunti ma Migori. Jojo mantiere e kaunti ma Migori e gwenge ma Rongo odiochieng' ma kawuono nimar jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok dhi nyime kod chenro mag keyo chiemo ahinya mago chiemb kony ahinya ne jodak go e kaunti ma Migori e alwora ma Rongo. Ka chenro ma kamano chako, wadhi bedo kod e weche manyien mag migago ka gi kacha ng'ichwelo kawuono kod mano bende mar oimore. Kamachielo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mana ma kaunti machielo mondo mi warang ni gik mage mosebedo kacha katimore. E kaunti ma Homa Bay nyakwar Ramogi Ajwang' nitiere chenro mag bero alwora. Chenro mag bero alwora mago oting'o chenro mag pith mag yiende ma ng'ama dhi bedo kanyo katayo odiochieng' ma kawuono mano en Woman Rep e county mano ma Homa Bay mano Ben Suda kata Joyce Osogo ma Daktari Joyce Osogo ma bende en Woman Rep e county ma Homa Bay. Gigo duto kang' ochako kanyo kinde moro amora kochako sani ala abich ni kanyo kendo ang' okelonwa ge ler e yo moro makare. Kamachielo bende nyakwar Ramogi Ajwang' wantiere kae ma Mackenzie jadolo ma coach Paul Mackenzie ma bende odiochieng' ma kawuono ichopo e doho mondo mi orang adieri ni entiere gi penjo modhi duoko kanyo koso ooyo. Idhi yawne bura koso ooyo. Odhi chopo kata e doho ma Shanzu mantiere e kaunti ma Mombasa odiochieng' ma kawuono kendo jafwambo marwa George Aoko dhi bedo kacha kaluwo wach ma kamano e yo makare ang' wakoni ni weche mage matuch kawuok e kaunti ma Mombasa. Nyakwar Ramogi Ajwang' arita kwe osebedo manok e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono mana mondo mi akonie ni gin gik mage modhi bedo kacha kaluwo e kaunti ma Siaya. Nitiere achich ma itudo kod kuo mar nyamburko kata mano wacho ni carjacking suspect odiochieng' ma kawuono owang' kanyo kod jopiny mane igi owang' kata mago miluongo ni mob odiochieng' ma kawuono kendo mano timore e gwenge mar Rarieda sub county mano okinyi ma kawuono. Mano gino bende report ma wayudo odiochieng' ma kawuono kowuok kuom jofwambo marwa mar nyakalondo mar Ramogi bende mano George Amolo ma bende luwo wach ma kamano odiochieng' ma kawuono kendo ang' wayude bende e wang' jowi marwa mar Ramogi odiochieng' ni ma kawuono. Kamachielo, mana kapod wantiere e Siaya, gwenge ma Ugenya, gino motimore kawuono nitiere ochuk dar, chuk dar moro ma onegi ma nitiere chiro ma obet ma yudore Ugenya sub county. Kamachielo bende weche mag arita kwe, nitiere jal ma koro bende oyud kata ka otho, mano ka otho kanyo, oyude ka onegi, en ng'ama onegi, oyude kanyo e chiro miluongo kanyo ni Ting'wang'i Trading Center mantiere Alego Usonga, mano mantiere Alego Usonga sub county. Odiochieng' ma kawuono mage moko kuom weche moko mwaluwo ni nyakwar Ramogi Ajwang' ka watieko gi jofwambo wantiere oko ka mondo mi orange yo makare. Chenro mar mbaka oromo, wakawo yueyo masani mar chal mar fwambo mage moko mwaluwo ni odiochieng' ma kawuono kendo ang' waduogo ni kanyo kod mathoth matimore kar kae. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo ka nyakwar Mokeu Nyakach Sango. An kok inena kendo yamo ka warom chieng' wuok tich gokinyi kakelo ni chal mag weche mag tuke. Ka Manchester United kata Manchester City oseting'o okombe mano mar FA, wabiro koni e nonro mag weche mag tuke chieng' wuok tich okinyi saa achiel nyaka saa ariyo. An sani aweye e lwet Sharon Ong'awo makelo ni kacha twak e mbaka oromo. Kik idhi mabor, med neno Ramogi TV kinde duto. Oriti masani. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Bani bi ing'e gimomiyo an abiro nindo kodi e kitanda achiel? Nikech in kendi ema aheri. An ok ahero Tina kata matin. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Lox Ponde, Sally Kosgei Odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Masema chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Jaberine mageni e ngimana. Nyajaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro Mgajwang' dakika en 28 tok sa 3 mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni twak e chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono mbaka ma bende odwaro goyo en kotenre kod nyasi mano mar 60 mano mar Madaraka ma bende nobagi e kor gwenge mopogore opogore odiochieng' manyoro. En higni madirom 60 chakre ne piny Kenya ne wayud loch kowuok e lwet wagunda. Nyasi ma kama notimre kor gwenge mopogore opogore odiochieng' manyoro ka bende nyasi hihie ma bende jatend piny Kenya nodhiye. Ne en mano ma bende nobagi e kaunti mano ma Embu. Kama bende odiochieng' manyoro jatend piny ne nitiere kod singo mopogore opogore kaluwore koda chal mar ngima. Noloso kotenre kod okenge mopogore opogore ma bende okinyi ma kawuono wadwaro bedo kwalose. E nyasi ma bende notimre kor gwenge mopogore opogore gwenge magwa ma Kaluo bende koro commissioners mago mantiere gwenge mag Kaluo moko kuom counties ma bende biro bedo kanono ni bende giywak matamre gi nono kaluwore gi nyasi mar odiochieng' manyoro ka bende giwacho ni kata mana jotelo moyier obed MCAs, jood bura, governor, senator onge manoyuoro. Kuom ranyisi e county mano ma Migori. Machiegni twak bed koro nyaka giko mar chenro makamaka bende okinyi ma kawuono mano e weche ma bende biro bedo kwa nono. Ioronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook kawuono onge live iyudo wa achiel kachiel kokalo e mbui mar YouTube. Okinyi ma kawuono antiere gi welo, antiere gi welo e studio mar county ma Kisumo kanyakla kod studio ma Nairobi. E county ma Nairobi ka antiere gi Nation Odongo ma bende oselalanwa ahinya mane chenro mano mar mbaka oromo kod mano mar piny. National Rock ni machiegni, mos jopiny. Nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untiere, amosou, amoso joma beyo duto, kaluo ngima ngima. Saro nantie ok alal, ochumi molal kodwa. Mana kamano, mano National Odongo wendo ma bende wadhi bedo godo e county ma Nairobi. E studio marwa e county ma Kisumo bende adhi bedo gi wendo ma bende en jal molony e weche mag ochumi, mano Odhiambo Ramogi ma bende obiro bedo kwatudore godo achiel kachiel. National achak kodi. Odiochieng' manyoro piny Kenya nwahingo nyasi mano mar 60 mano mar Madaraka. Nyasi ma kamano neno nade kor gwenge mopogore opogore ote mano mar jatend piny? Erokamano Sharon. Mokwongo agoro kamano sana ne jok mokawo thuolo margi mane nyoro neno holiday gikawo thuolo margi being ni maybe samoro piny nyalo bedo matek, ng'ato nyalo paro ka ni maybe fair tame modhi godo e celebrate nyasi nie to jo Kenya mang'eny owuok bombe te aneno ma is a very good ni gima nyalo recommend ne en gima otimore maber ji no turn out in good numbers. Mano nyisi ni ma odiochieng' ma jo Kenya duto oyango ni odiochieng' mane giyude madaraka ma kendo gimor godo ma koro ne gikawo thuolo margi mondo mi gi celebrate. En a very good show ni pod wan gi chuny mar hero pinywa kendo wan gi gombo mar ni mondo pinywa odongi odhi kare on the right way. Kabiro kuom speech mane jatend piny owacho, na take my time ambli nikech ambe nyoro nakawo thuolo matin nago break nikech en be en odiochieng' kaka ja Kenya mohero piny mar Kenya akawo thuolo maber ang'iyo speech ne anyalo rate nodhi maber from my gik ma expect nitie gik mane oguzo maparo ni en step ma in the right way. Yeah, koluwore gi from uchumi nitie gik motuomo kuom korka corruption, korka bero puoth ama pith, o contain a lot of things. That's why not take a lot of time, that 1 hour. Then king'iyo joma no attend, nyisi ni nitie countries mang'eny mano delegation moa from Nigeria, nitie moa Comoros, moa Ghana, Niger. Koro apani mano gima en wuotho e yo makare kaluwore kod telo mar Migosi Ruto. Erokamano ahinya. National mago duto te wabiro bedo kwaloso ahinya ahinya singo ma bende jatend piny Kenya nochiwo odiochieng' manyoro. Ing'e ni nyasi ka nyasi bende irito geno winjo ni jatend piny Kenya odhi bedo gi singo mane, to singo ma bende nosenyiso oganda ochopie kata mana kanye. Odiochieng' manyoro nowacho singo mopogore opogore, wacho ber manineno, rach ma bende nineno. Wachak ane kata mana gi kaka nyasi ma kamano nobedo, ahinya ahinya singo ma bende jatend piny Kenya nochiwo odiochieng' manyoro. Singe go buora, akia ni mane manomore. Mano mora maneno ka maybe osebedo kotimo even in the past, ma I believe ni en gima odhi timore e yo makare, ok en gima idhi chak tiwe halfway. Amor gi kedo ma oyawo ni oda kedo gi mibadhi e piny mar Kenya kae. To kik ng'eyo maber ni kata jatend piny mokadho, mano migosi Uhuru Kenyatta, nokono maber ni Kenya ka walalo mwandu manyalo romo bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Mano ng'e ni pesa malach ma kopo ni inyalo yud yo mikawe godo mondo mi kik olal, to nyalo konyo sana e yo yore mang'eny korka bero joma onge tich, bero chumi, kendo maybe keto pesa ni otim tich moro ma meaningful. Mar ariyo, an kaka ja ohala, oyawo phase mar ariyo mar Hustler Fund. Koro Hustler Fund, ng'e ni nitie jomoko manyalo kawe ni en ena pesa ma koro ni e nini, en populist idea, lakini nitie joma osekawe serious mang'eyo ma tiyo kode kendo gineno ber mare. To bini koro at least maybe ng'e ni ka ji nochako ni gini obiro mana mi jomoko nochako gi 500, jomoko bende noko ofaulu yudo, jomoko be 1000 kadhi mbele mbele kamano. To aparo ni maybe kopo ni gima koro pesa no ne tin, koro ji noseye ni gino ok nyal terwa sana e yo ma kare. Koro maybe aparo ni koro kochako phase 2 mar koro mar jo ohala, I wish ni en gima odhi keto terms obed ma mayot chule ne ng'ato, omiyi, nikech ng'e ni luwore kod kaka piny mar Kenya sani chalo, ochumi ok dhi maber gi ji, ohala tek kidogo. Koro ma phase 2 mar molaunch ni apani en ma dhi boost ohala e yore te mang'eny sana. Mar adek, nitie gima nowacho koyawo nini iluongo ni counter economic processing zones modhi yawo in 6 branches ma i mention nowuok kuom Nairobi, Kiambu, Eldoret, Busia. Though ni in fact en gima ber ma ber ka at least otemo ma expand gino cover the whole country, nikech ok ka otuomo lower eastern, upper eastern coast, then Nyanza ok ane to Nyanza is a very big hub mar dongruok kod maybe population, the whole Kisii and Kuria, I mean Migori, Nyanza mangima. Koro aparo onego bed ni odistribute, lakini en still gima no wuoye in the right way. Then keto things obed digital. Apani mano things mano anyalo recommend ni speech mar Manyoro anyalo miya very good percentage. Erokamano ahinya. Mago duto te wadhi loso e kidieny ka kidieny. Nyakwar Mgajombi nasingo ni okinyi ma kawuono bende wantiere gi wendo e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Antiere ka gi Odhiambo Ramogi ma bende en jalony e weche mag ohala. Odhiambo nantiere e kaunti ma Siaya to mol achiel kachiel e studio marwa mantiere e kaunti ma Kisumu mar mondo mi oriwre kodwa e twak ma kama. Odhiambo Ramogi, amosi ni misawa. To pachi nang'o kaluwore kod nyasi mar odiochieng' manyoro mano mar Madaraka? Ma en nyasi mokwongo ma bende jatend piny Kenya William Ruto koro na obago ka bende dwach ni mare mar adek mano mar national. Gima na berni, gima na rachni odiochieng' manyoro e nyasi mag Madaraka? Erokamano ahinya Sharon, amor kachopo e studio ka. Jatelo nyo chako twakne kopimo gigo moneno ni Kenya ose achieve e higni 60 ma wasebedo gi Madaraka. Nikech ing'e ni Madaraka Day en chieng' ma warango chien ni to wasedhi nadi, to nitiere wasechopo kama ne wadwa ni mondo wachope, bende nitie ber moro mwaseneno, bende nitiere rach moro bende ma wan go kata mwaseneno. To kirango orango chien to wacho ni sani gima onya wacho malong'o ni wasetimo en ni chuny piny kata pach piny olokore maber moloyo hapo awali. Nikech chon ne siasa wa en siasa mar ukabila, siasa mar lweny, siasa mar goruok. To wacho ni sani kendo koro wan gi siasa mopogore ma wanya bedo gi debate ma is ideological, nikech iparo ni e yiero mokalo ne wan gi debate ideological kaka onego bed ni wadhi gi ochumi mar piny. Wach bottom up nobiro gi trickle down bende nobiro mar jo Azimio, to mare mar bottom up ero ema nodonjo e telo. Sani owacho ni jo Kenya mangima ng'ato ka ng'ato chakre ng'ama duong' gi ng'ama tin wuoyo ewi finance bill. Mano tiende ni koro wan gi piny molony, piny manya discuss gik moko ma jomoko yudo ga ni tek kata we ni tek mang'eny ma ok ginyal twak e. To e piny Kenya kae mano watwake kendo ineno ka ng'ato ka ng'ato chiwo maoni ni mae ber to mae rach e gik ma sirikal wacho ni dwa timo e finance bill. Koro jatelo no oketo maanani ahinya gima waluongo ni software mar pinywa, ni software wa ni koro ber moloyo kaka ne en e chakruok. Tapani kanyo tayie kode ni wasekawo hatua malong'o kendo maduong' momiyo wachopo kama wachopeni. Koro wanyalo wacho ni wa discuss finance bill to en twak miyudo timre kamoro amora ng'ata ng'ata. Mano apani en progress maber. Koro mano kanyo ema nya wacho ni nyo timo maber paro ne jo Kenya kumwa ae gi kumwa osechope. Erokamano ahinya. Odhiambo Ramogi, to jatend piny bende iseyo ni en jal ma jachiwo singo. En ena singo ma bende ochiwo, to singo ma kamago ka wan ochopo to oganda ok ne kata kuma ochomo. Odiochieng' manyoro bende nochiwo singo mopogore opogore. Akia ni singo mane manomore. Ang'e ni obiro bedo kwalose singo go ka kidieny ka kidieny. Ing'e ni jatelo is a vision caster. Ng'ato ka ng'ato ma en jatelo nyaka wach ni mae vision na kaka jatelo madwa timo. To e chakruok sani ineno ni eka koro gichako telo. Koro kamoro amora modhiye, ka kona modhiye owacho ni mae vision na madwa ni mondo otim. Ma jolupne kata jotich matiyo e sirikal matiyo e department no onego bed ni mae e vision mar jatendwa. Koro ochuno ni nyaka ang' owach awacha singo kodhi ka jo bodaboda, singo kodhi ka jo biashara, singo kobiro ka jo technology, mondo at least ging'e ni mae ma jatelo dwaro. Koro sani eko chako. Koro bang'e ma koro wanya biro wapenje ni eni singori ne jopiny ni bo timo ma. Gima apani onego wang'e ni vision casting is different from promises. Nikech wang'iyo ni politically jatelo onego bed ni chiwo promises. We are not used to a manager machiwo vision, ni ma, to a leader machiwo vision, ni this is the vision, onego wa work together as a team, wachope vision ma wacho ni wadwa chope. Koro kanyo tapani in terms of management style, his is a bit different. Mare opogre matin, ineno ka he insists ni nyaka ochiw vision modwaro. Opogore kabisa gi ng'at moro mane wan go ni Mwai Kibaki. Mwai Kibaki ne ling' to romo gi joge e boardroom to nyisogi ni mae gima dwaro. To timore, to ang' obiro bang'e kosetimo wacho ni donge mae gima nawacho nadwaro to aneno ka jogi osetimo osetimore. Koro that leadership style is different. To I hope ni ok obed abeda singo kaka iwache no ma ok chopi. I hope ni en vision ma joge bo kawo to ringo go to timo to aneno bang' muda ma ok bor. Ang'e ni oganda biro bedo ka kete ratil. Erokamano ahinya Odhiambo Ramogi. Kata mana Nation, ing'e ni nyasi ka nyasi mano mar piny Kenya ma bende kata mana ji yuore, mano mag national. Wajaneno kata mana jotend pinje mamoko mabiro konyo piny Kenya. Odiochieng' manyoro na wageno neno kata mana jotelo ma bende wang'iyo godo ahinya ahinya jotend pinje mag Afrika ma Ugwe. Afrika ma Ugwe nitiere kod pinje mopogore opogore ma bende gin jirand piny Kenya. Odiochieng' manyoro nok waneno kata mana jotend pinje ma kamago. Jatend piny ma bende nobiro en mano mar Comoros ma bende ne en wendo modhiala. Bende nwantiere gi jatend piny machon mano mar Niger mong'ere kaka Mahamudu ma bende nochopo e nyasi ma kamano. Nok waneno jotelo mamoko. Dibed ni en ang'o? Sharon, an maybe ok apar ka anyalo somo gimoro mopogore gi gima notimore. Ng'eni mano odiochieng' cha en a big day. Anyalo compare gi be odiochieng' ma president mar piny bede sworn in office. Anyalo miyi example kata mar Nigeria otimore last week on Friday. To ineno ka ni last week was it on Jumani. Yeah, Jumani, early this week. To ineno ka jatend piny mar Kenya no ok oyudo thuolo koro omiyo oro kata nini mano nini Musalia Mudavadi cabinet secretary the chief one. Bende noneno kata ka jatend piny Kenya machon Uhuru bende ne odhi e nyasi ma kamano. Bende nodhi e nyasi ma koro. Koro apani maybe anyalo ng'iyo ni maybe schedule mar jogo no maybe noko in line gi margi. Or maybe the event no ok en that important to them sana. Koro gi hope ni mondo gi or representative margi. Lakini aka from the look ng'eni president gin joma nigi very tight schedule. Koro ineno ka most of the countries no oro delegation margi ema odhi represent. Koro ok anyal read something fishy out of that. To samoro wacho ni kata mana pinje mamoko go be gin bende gintiere gi achiedh nade ma samoro gikedo godo. Lakini Odhiambo Ramogi pachi kotenore kod mae nang'o? Nikech kinde ka kinde waneno kata mana jatend piny mar Uganda, piny kata mana mar Tanzania gijayuoro nyasi maket kod mage. Kata higa mokalo dwe mar 10 ne Ruto oluongi modhi Uganda kendo en ema ne en wendo modhial nyasi ma Uganda Independence Day mane otimore dwe mar 10. To apani even bang' mano ne gilimo jo Tanzania. Koro en tudruok ma pod nitiere, ok apar ka nitiere gimoro marach mosetimore e piny Africa, East Africa ka. But aparo ni en mana kaka owadwa nowache, nyalo bet ni ne nitiere dich. Gima nyo amor kaneno en ni nitiere kaka ne wan gi delegations moa e pinje mopogore opogore Africa around the African Free Continental Trade Area. Ma tiende ni nitiere kaka nyo gigudore kanyakla giwach ni wadwa bedo gi visa free Africa. Koro kata obedo ni jowa ma ma mwang'iyo gi nyo onge, to delegations gi nyo biro mondo giwach kaka wanya bedo gi visa free Africa. Apani mano is a better outcome out of the Madaraka Day, the 60th Madaraka Day, moloyo rango ni jomage mobiro gi jomage mok obiro. Aparo ni mano winjore yo makare. Koro gi sani waloso ni kotenre kod singo mano mar jatend piny Kenya ma bende nosomo mano kaluwore kod twak mare mar karibu seche madirom achiel kanosomonwa mana hotuba mare. Wawinjore kaka Ruto noloso kuongo mondi wachaka negi Hustler Fund nikech koro noyango kendo kidieny mar ariyo mano mar hola mar Hustler Fund ma bende koro jogrube jogo eko mantiere e riwruoge mag saga bende koro nyalo holo. Wawinjo anena wach ma kamano. Loans. The Hustler Fund also turned around the country's fintech, transforming it from a predatory ecosystem to a more responsive one. As a result, Kenya's digital economy has received a tremendous shot in arm, as demonstrated by reports that Safaricom alone has enrolled at least 2 million new subscribers into their financial ecosystem, courtesy of the Hustler Fund. Today, as we celebrate progress in achieving economic freedom, we also celebrate our digital economy. Powered by our famous fintech community, Kenya's legendary spirit of enterprise has entered the digital space. Kenyans responded to this promise of economic freedom in unequivocal terms. The total number of digital transactions now at the Hustler Fund stands at 42.5 million, through which 20.2 million Kenyans have accessed nearly Kenya shillings 30 billion and repaid close to 20 billion, with 7 million Kenyans being constant and repeat customers. Not a single shilling has been stolen through corruption, and borrowers do not need to know anyone, bribe any official, or go through any complex bureaucratic procedures to access the Hustler Fund. They only need a device, a little airtime, and a few minutes, and they are all able to get money wherever they are. The second product of the Hustler Fund will usher our unique collective-driven competitive market enterprise to the online domain. To promote inclusion, the Hustler Fund is going to deploy groups such as chamas and SACCOs, overcome exclusion and barriers to participate in credit savings, social security, health insurance, and other socioeconomic amenities. This is how we will use policy and technology innovation to mainstream our way of life. We are committed to leveraging fintech in ensuring that no one is left behind in the financial and entrepreneurial inclusivity revolution. Nyakora Mgajwang'a mano jatend piny William Ruto odiochieng' manyoro ka bende koro noyango kidieny mar ariyo mano mar hola mar Hustler Fund. Nyaka gi sani koro Nyakora Mgajwang'a unyalo holo ka intiere gi group mano mag ji madirom 10 to holo ma kamano ibiro bedo kichiwonu e kind omenda mano mar siling 20,000 nyaka siling 1 million. Kiwinjo kata mana kaka jatend piny Kenya oloso, iwinjo kanyo ka bende Nation owacho ni onge kata mana siling 1 ma osekwal e hola mano mar Hustler Fund samoro gi jogo eko ma bende samoro ni ma timo mibadhi. Wach ma kamano ineno nade hola mar Hustler Fund e kidieny koro mar ariyo, grube, chama, ibede kata mana riwruoge mag saga koro ginyalo holo siling 20,000 nyaka siling 1 million. Sa mokwongo Sharon, awache wach moro nitie motuomo ma aparo ni onego bed ni kata obedo of concern to them, momiyo Safaricom register over, giwacho ni over 2 million new subscribers. Ng'eni if ng'eni ng'ato nyalo take time mondo mi opar ni what is a subscriber about. Magi joma ng'iewo line, but pachgi maduong' en ni gikawo line gi to giolo godo pesa, then maybe ineno ka bang'e. In fact, an gi a very living example ma joma ng'eyo ging'ise ni mana an gi asekawo line kata mana almost 4, adhi akawo line, a register, then aolo Hustler Fund, then awito line. Koro ok apar ka en gima ng'ato should be boast ni mano is a good way ma koro maybe Safaricom o benefit through that. Nikech ka gisekawo kata mana hola ma kamagi, thothgi bende ok chul. Thothgi bende, in fact, a good number ok chul, nikech ineno ng'eni gigi, leave alone gima maybe president nyalo wacho on TV just because mondo mi being ni en gi wide coverage, but dhi wacho ni things are on the ground, gik moko nitiere ground mwalo kucho. Dhi e ground, iwinjo ni ji wacho nang'o, no mera an gi nasolo mana ok achul gicha bwana, an aonge pesa ni uchumi tek koda. Koro ji osebet ka kawo gigi, lakini a good number of them ng'isi ni ok ol. Even from the speech mare kendo wacho maber ni gisebedo ka ni there's not even a single coin. Ng'eni gini nyaka ne chake, I don't know, ok apar ka nitie jo chieng' mane osebedo piny kata miwa report moro ni otim auditing moro mondo mi ong'e ni pesa adi ma osebedo kalal out of that, but ang'eyo maber ni ok nyal bedo nikech ochalo kaka bank ama even kata lending apps gi gin agina gi same platform. In fact, mar government ema koro now easier, yot sana moloyo even this other lending apps. Jogi ka ginyalo bedo ni piny koni pesa ma gise lose ma gitemo manyo jok ma the defaulters, nikech gini almost over no no launch last year dwe mar 12, 11 kucho. Dwe mar 11, chieng' tarik 30 ma dwe mar 11. Exactly, endo yeah. Koro ng'eni gino osekawo almost over 6 months, more, in fact, more than 6 months. Koro mano nyiso ni there's a high possibility kitimo analysis gi even other financial partners ma lend people, gi lose a lot of money, but most of them gi recover bang'e. Koro okay, I don't know, maybe unless ni we are in the dark, but we live to see ka gi dhi bedo unfold mbele kucho. Nagombo winjo ni jatend piny Kenya biro wacho ni defaulters kata mana omenda maromo pesa adi ma bende pok odwoki. Odhiambo Ramogi, kiwinjo kata mana twak mar jatend piny, owacho ni mana kaparo ni hola mar Hustler Fund ni noyange chieng' tarik 30 mano mar dwe mar 11 higa mar 2022. Nyaka sani kiwinjo kaka jatend piny Kenya loso, owacho nyaka gi sani transactions mag omenda ma bende osehola gin siling milion 42.5. Bang' mano owacho ni oganda mano maromo milion 20.2 bende oseyudo kony mano mar omenda mar Hustler Fund madirom siling bilion 30. Wacho nyaka gi sani kotenore kod bilion 30 mana mosechul en siling bilion 19.7. Ka bende wacho ni customers, oganda maromo milion 7 gin repeated customers. Okang' mar ariyo mar hola mar Hustler Fund, ineno ka obiro kelo resruok ne jo ohala, chama kanyakla kod kata mana riwruoge mag saga. Akeni Odhiambo Ramogi, akeni winjo e yo makare. Awinji, sound no ok awinji maber, but apani adwa wuoye wach Hustler Fund. Jatelo omiyowa gima is the ideal Hustler Fund. Ni the ideal Hustler Fund nonego bed ni golo these predatory fintech lending companies. Ideal Hustler Fund nonego bed ni konyo oganda mang'eny kendo obedo easily accessible. Ideal Hustler Fund nonego bed ni miyo wabedo gi some form of liquidity. Mano is the ideal. The reality en is a different story. Nikech iyudo ka the predatory companies are still here. Hustler Fund is 50 billion. The demand for microfinance gi pesni matindo tindo miholo pile ka pile fintech gi is well over 200 billion in a year. Koro iyudo ka Hustler Fund pok ochopo kumonego bed ni jo, as in pok ochopo e amount ma jo Kenya dwaro on a day to day basis. Mano tiende ni inya kawo Hustler Fund to pesa no rum michak idog kuom Tala, michak idog kuom branch, michak idog kuom jok mane rais wacho ni are no longer in business go. Koro apani mano kanyo rais is joma informe, apani ok omiye details maber ni Hustler Fund ni nitiere kaka pok ochopo kumonego bed nochope. Product magikelo mar ariyo ni en mar grube ma ng'ato ma ji nya biro kanyakla to holo pesa no kanyakla kaka group. Mano ber. Kendo apani nya konyo. But Shida mar pes group ma waseneno e Youth Fund, waseneno e Women Fund, waseneno e Uwezo Fund, en ni ji kawe ga kanyakla, kaeto ipoge ne jok mokawego, kaeto ng'ato chame, kaeto chule, koro bedo lweny. Koro iyudo ka ok okony kama duong' kendo ok okony kaka onego bed nokony. The other problem of it also en iyudo jok ma winjore kendo ging'eyo ni mae ohala ma gidwa timo kanyakla bende bedo tich matek nikech sawa ubiro kanyakla, but ng'ani pache richo, odwa ni mondo ocham pesa muholoni. Ng'ani pache opogore gi pach jomoko, en odwa ni utim ohala moro to un udwa timo ohala moro. Koro gine pesa michiwo ne group ni osebedo kochendo. Research has indicated ni otheko ma ka ber to pesa ma giwacho ni mar manyo gichiwo mar individual ni ema ni imedo to bedo depend. Tinya yude pesa moro malong'o ma ok siling 500, inya yude 50,000, 20,000 magiwacho no, 100,000, tikawo to konyi tiduoko mos mos kisetimo ohala. Kanyo ok ane ka pacha oyie gi pachgi kaka gidwa time. To ayie, amor ni nitiere mosechul kendo nitiere mabe pod ibo chul, but nitiere kamoro kanyo ma kwano pok odonje maber. Nikech wang'e ni bende nitie kata mana grube mopogore opogore, kata mana duonde mopogore opogore ma bende chiwo hola ne grube. Bende ber kata mana ka gibiro to ginyiso kata mana jopiny ni mar mondo mi ikaw hola ma kama kaka group samoro ma bende useloso mar ji 10, nikech wacho ni group nyaka bed mar ji 10 mar mondo mi uchiw ni hola ma kama, nikech ote mosechako donjo en ni hola ma kama ibo chiw nade, ichako chiwo odiochieng' ma kawuono, nikech grube bende ji nitiere godo mopogore opogore, to omenda mar romo pesa adi ma bende inyalo mi kata mana group. Mano e penjo maduong' mar jopiny. Aparo ni Odhiambo Ramogi nitiere kod achiedh nade mano mar winjo. En geno mara ni ibiro bed ka iloso kata mana duola mar mondo mi owinjwa kata mana e yo makare. Nashon kata mana kapok wadhi kata mana e wach machielo. Akane Odhiambo kinyalo mana winja? Awinji Sharon koro. Erokamano ahinya. Kata kamano, duol pod idwar los mar mondo mi iwinje e yo makare, mar mondo mi wach ma bende wawacho ochopni e yo makare. Kata kamano, wadonjo kata mana e kidieny mar ariyo. Gima nawacho Odhiambo Ramogi en ni oganda ma pacho kaendi, nikech bang' jatend piny Kenya chiwo lendo ma kamano, ne gigeno mar chako kata mana kawo hola ma kamano, nikech grube mopogore opogore dong' ji nitiere godo, chamas, king'iyo kata mana riwruoge mag saga, mago mag SACCOs. En mana ni nego bed ni gichiwo ne oganda ni mar mondo mi okaw pesa ma kama. Ang'o madwarore? Group ka group inyalo kata mana chiw negi pesa adi, nikech ne giwacho mana ni kind siling 20,000 nyaka siling 1,000,000. Aparo ni oganda pod dwaro winjo mar mondo mi ofuon negi matut ka omenda mar group ne tinyalo kawe kata mana e yo machalo nade. Pes group ichiwo ga, kendo ang'eyo grube iwacho ni SACCOs chiwo, grube bende chiwo, to gima timore ga makonyo SACCO en ni un grube mopogore opogore to save kanyakla, but koro sama idwa timo ohala to ber ka in ng'at achiel idhi tiwacho nadwaro pesa e pesa mwakano ka timiyi e SACCO ng'at achiel titimo ohandi. Grube especially e pes sirikal osecham mang'eny nikech ikawe ga tipoge tibwase ibwase. E amount magiwacho e siling 20,000 nyaka siling 1,000,000 ni tiende ni in iwuon ama un uwuon kaka group emuamua ni wan wadwaro 50,000, to kusedhi to apply to 50,000 no tinyisou ni da un credit rating uwacho ni unyamna yudo siling 20,000 kata 30,000 kata 40,000. Koro mano to luwore gi credit rating kendo luwore gi dwaro ma group nigo, ema koro inyisogi ni un udwaro kama but imiyou marom kama. Bang' mano bende nitiere gimoro ni chudo. Bang' mano ang' ichude nang'o? Apani kanyo ema ok ang'eyo ni ibo chule mos mos kata ibo chule ibo dwa ni mondo ichule dichiel. Kaka moro ni ichulo dichiel, kisekawe tiduogo ichule dichiel. Kanyo pok gilero. Gima kendo pok gilero en ni okay, ikawe maonge security, but koro tiende ni ng'ato ka ng'ato nyaka yie ma go PIN number e ginene e simbe. Ok wang'eyo kendo ni ka an gi Fuliza kata an gi M-Shwari kata an gi Hustler Fund moro to an e grubni. Tiende ni koro grup ngima ok nyal yudo pesa nyaka chul Hustler Fund cha, nyaka chul Fuliza. Koro ing'e ni mago details ma onego bed ni jopiny oseng'eyo ma nitiere clarity kanyo. But I hope ni gimomiyowa details. Ang'e ni weche ma kamago gibiro bedo ka gilando. Nation mana kwatieko wach mar Hustler Fund, mana kwanyalo tieko wach mar Hustler Fund kapok wadonjo e wach machielo. Asante Sharon. Wach nitie gimoro kama agombo mondo atuome. To ago erokamano kuom miya thuolo mondo mi at least akete nini e ne jopiny. Koro an gima danyalo yudo thuolo kawuono ni okona ni ani jatend piny mar Kenya nitiere State House. To omi thuolo ni kaka ng'ama in. Ok adhi los kode ni omer advice man minyalo miyo jatend piny mar Kenya e wi Hustler Fund ni. An ok anyal bedo ok abi pando ng'ama mabe gina temo nyiso kata jok ma are very close to joma nitie e telo. Please beduru gi jotelo piny kon giuru adier mar wach kaka gik moko nitiere. Kik wabed jok moko mabedo piny mondo koro wabed joma moro wang' ng'ato. Ni koro kopo ni iwacho gimoro marach to idhi kawi ng'ama rach. Kata maybe inyalo wacho gimoro ma jatend piny mar Kenya nyalo kawi maybe ogol e team mare. An gima nyalo kono joma close gi jatend piny mar Kenya, wakauru weche wadhi uru mos. Gi wach mar Hustler Fund ni wasetemo kata ka notime gi phase 1 motim. Anyalo koni weyo gik mana ma jogo wacho, but anyalo wacho ni winja winja gima ji wacho piny mwalo kucho. Ok apar ka odhi maber. Ma in ineno ni kata mana jok ma nitiere machiegni gi jatend piny samoro ok nyise paro, ok miye paro malong'o kotenore kod okenge mopogore. Jogo ok miye paro malong'o. Nitie ng'ama is in charge of Hustler Fund. To ma ng'ama president ema appoint. To ok onyal bedo mamor kowacho ni en gire docket momiye ok dhi maber. Koro obvious maybe ng'ato nyalo kawo maybe kawo advantage wacho ni gini dhi maber ma we are in the right way. Beda beda piny kono ni gini naparo ni nwa form maber en pa idea maber. To lakini kang'iyo ka sani ok ane kodhi maber kalo kod kana adwang'o arani mondo otim. Ahero confidence mane jatend chairman mar vice chair mar UDA okawo. Owacho ni en ka piny dhi ok omor ka weche dhi. Ng'ama chal kamano kanyalo bedo kwanya yudo such kind of people kata mana par. To aparo ni president nyalo kiyo ni adier ni kod Seth Panyako. Atemo wacho ni Seth Panyako aparo ni obedo confident okono jatend piny mar Kenya kaka weche chalo. En kata mana Seth Panyako nowacho ni bang' nyiso kata mana jatend piny kamano to ninjo ka nogone simu mar mondo mowuog e UDA. Mano e gima timore koro ineno wakoni ng'ama chal kamano bi will emerge a hero among the people. Mogik Sharon, nyaka ne independence chakre wasebedo gi bodies mang'eny mamiyo ji loan. An gima nyalo kwa sirikal we wach mar loan bank take care of people. Ng'ato kochako sako ma ji nitie ng'ato nyalo bedo ni en ng'ato achiel to entie kata mana sako 10. To pesa moro amora moa from sirikal. Wach ni Hustler Fund from the word hustler en just a populist idea. Maybe that word hustler apani maybe ng'ato nyalo paro ni onyalo bedo appeal sana to it ng'ato mondo mi one ni ma gir hustlers. To adier mar wach ni gini ok apar ka ji nyalo kawo ng'ato serious. Nitie bodies mang'eny ma we are wan gi youth fund, wan gi wealth fund, wan gi bank, Women Enterprise Fund, non financial. Yeah, koro nitie body mang'eny manya timo wach ni jatend piny ka jatend piny bende biro kata mana gi omenda kata mana mag hola mage. Chakre jatend piny mosenindo mano Mwai Kibaki, wang'e funds mago maga Uhuru Kenyatta sani bende koro mar William Ruto. Mar William Ruto. Koro apani maybe ma yo ma ng'ato ka mondo mi onenre ni otiyo lakini apani ber ka ok ne ok ber kwa timo gik ma ideas ma which are populist. Watimo gik moko ma at least ji neno niya ma gima dhi bedo gi impact. Kopo ni gimoro succeed, beda confident kon ji ni gini ok no apar ni odhi paro kaka notiyo koro wa resort to this idea. Koro mane paro man godo about even Hustler Fund mosekadho ni and even this phase 2. Karo phase 2 ni kopo ni gik ok ng'i maber, people will continue take loans to ng'abro chulo gik onge at the end of the day. Erokamano ahinya. Dakika en achiel tok saa 4 mar okinyi nyakwar Mgajong. Gina mar mondo mi okow yo mokwongo mane twak e chenro mar Rupiny. Abiro duoko kanyo gi ote magi. Pod wan ka mano mar nono nyasi mar Madaraka odiochieng' manyoro. Nyasi kata mana singo bende pod ng'eny. Kopogore gi Hustler Fund, aneno ka pod singo moko pod dong' ka madirom 5 kama ma bende pod wabiro bedo kwalose. Kik idhi mabor. Kushinda Kaende Jackpot sio lazima upate game zote correct. Nilipata 12 of 13. Kwa nimewin 11 out of 13. Mi nilipata game 11. Nilipata 11. Nilipata 12. Nilipata 11 out of 13. Nikapata mechi 12. Nilisikia kufurahi mpaka nikakaa chini. Nikapata 12 out of 13 prediction. Kwa 50 bob pekee, cheza Kaende Jackpot leo na ushinde 500,000 shillings ya wiki hii. Tuma neno KJP kwa 29063 na huenda ukajishindia 500,000. Hii lazima iende. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kanyiero kod mor dhi nyime. Weche mopondo be medo ng'eyore. To kwe kethore kind ji. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Kochakore chieng' wuok tich dwe mar 6 e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abe abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani. Chakore chieng' wuok tich dwe mar 6 e Ramogi TV. Dear Lord, thank you for today. Thank you for waking me up. Thank you for your blessings and your grace. Thank you for being with me on the highest mountain and in the lowest valley. Help me to love you more and trust you and the plans you have for my life. In Jesus' name, amen. Dial star 860 star 291 hash to get Thank You Lord. Nyakor Mgajwang' dakika en 5 tok saa 4 mar okinyi machiegni kendo wane okang' mar 2 mar twak e chenro mar mbaka oromo. Waneno mana nyasi mar Madaraka mar 60 ma bende piny Kenya nohingo odiochieng' manyoro. Kata kamano kotenre kod singo mopogore opogore ma bende jatend piny Kenya nosingo. Ang'e ni waselose kidieny machielo mano mar Hustler Fund. Gi sani wach ma bende jopiny bende nong'e ni jatend piny Kenya nyaka lose. En kotenre kod paro mar chik mar omenda mano finance bill mano mar higani. Kape ni jood bura mago mag Azimio wasewinjo kata mana kaloso kotenre kod okang' makamaka bende giwacho ni ok gisiro gimomiyo ni lalruok bende notore nyaka gi sani. Bende wang'e ni jood bura ma pacho kaendi biro bedo ka romo, gibiro bedo e od bura ka giromo chieng' tarik 6 mano mar dweni mano juma mabiro ka bende weche motenre kod finance bill kata paro mar chik mar omenda e gino ma bende ang'e ni gibiro bedo ka gitwake. Kata kamano jatend piny Kenya bende koro onyiso jopiny mar mondo mi osir wach makama mano paro mar juogo osuru e mwandu mopogore opogore ka bende maduong' ahinya e housing kata mana kotenre kod paro mar chik mar omenda en housing fund. Odiochieng' manyoro bende jatend piny Kenya noloso kotenre kod housing fund. Wawinj anena kaka noloso mar mondo mi wanon matut. Superficially, the intense national debate on housing is not about whether it is a tax or a contribution. The attention sharply focused on the housing contributions is an implicit expression of ownership. People desire better information and stronger assurance regarding the custody, security, investment, and return on their money. That is phenomenal. People are interested. How will their money be? Will it be safe? Will it be stolen? How is it going to benefit them? And how are they going to get a fair return for their contribution? I want to assure the people of Kenya that those questions will be answered. Mago gin penjo ma bende jatend piny Kenya wacho ka ni oganda ma pacho kaendi nitiere godo, to bende owacho ni sirikal ma bende otayo biro bedo ka duoko penjo ma kamago. Odhiambo Ramogi, pachi kotenre kod housing fund ni debed ang'o? Nikech kaka iwinjo jatend piny Kenya onyono kar tiende ni housing fund en omenda kata mana en konyruok ma bende biro chwalo konyruok ne jopiny. Ing'e ni nyasomo gima tax en. To Oxford Dictionary wacho ni tax en pesa moro amora migolo ma sirikal golo kuom pesani miyudo, kata transaction, kata kirwako gimoro e piny, kata kigolo gimoro e piny, import export. Pesa moro amora ma sirikal golo mochuno, mano en tax. Koro ei pesa ma gidwa ginene golo miluongo ni housing fund ni, en pesa migolo achune. Koro en tax ma omi nying moro mopogore, but en ena tax ming'ado jalo ma yudo pesa kata ma yudo salary. To kendo ichak ing'ade employer, nikech employer nyaka ngesi, ing'adi 3%, employer bende ing'ado 3%. An gima nasewacho, to kendo abo chako anuo, en ni gini ka a ber, to onego weye thuolo ni ng'ano madwaro mondo ochiw pesa ne 3% for housing levy. But mondo inyis japiny kamano, tiende ni nyaka ibed gi plug moro, gi program moro maber, kendo gimoro molos maber. Nikech sani ing'adi pesa, tikia ni idhi yudo ot kata ok idhi yudo ot. To kidhi yudo ot, en ot marom nadi? Okay, to en od pesa di? To ei pesa michiwo ni, pod ibo mede pesa koso pesa ni oromo? To ka ok en pesa, ka ok en pesa moromo mibo medi, tibo medo pesa di? Mago details maonge ng'ama ng'isi, ng'ani ng'isi ang'isa ni in kana kana pesa kodwa, to en kano machune. Koro apani kanyo to jatelo boyudo matek ahinya kodhi e od bura, nikech kata jood burago jopiny osesemogi monyisogi ni ok wadwa wachno. Koro en wach matek ma ang'e notemo, otemo kopo jo Singapore manobiro gi achune, pesa ming'ado achune mondo ogernegi udi. To jo Singapore onge ndalo, nikech gin Singapore as a country is 1%, less than 1% of Kenya as a country. Gionge puodho malach. Koro nyaka keta keta ji kanyakla in urban populations, high rise buildings, gorofni madongo dongo dongo emikete ikane ji mondo giwe ne piny thuolo mar loso chiemo, mar bedo gi sikunde, mar bedo gi colleges. Koro nyaka ketgi kanyakla. Emomiyo ne chuno ni nyaka kaw pesa gi ket kanyachiel kaeto ketgi kanyakla. 170% of our population ni e rural areas. Jogi nigi utegi, jogi osegedo nigi utegi, odak e utegi maber. Koro jogi ema idwa ni mondo ing'ad pesa, midwa ni mondo igernegi udi ei taonde. Ing'e ni kanyo kwandwa pok odonjo maber. Apani ka an gi jatelo tanya nyise ni weri gi ma. Erokamano ahinya. Seche minyise ni weri gi ma, tineno kata mana kaka jodito mopogore opogore, Charles Singa jagoro mongirore e bwo migawo mar udi bende temo nyiso jopiny kaka Hustler Fund ni to bende ber. To kata kamano kawinjo kata mana pachi Nation kotenre kod Hustler Fund ni, jatend piny Kenya wacho ni Hustler Fund ni biro konyo e ndiko oganda ma pacho kaendi tich, nikech bende thuolo mag tije iwinjo ka bende tinde onge. Wacho ni e ot ka ot kata mana unit mano mar ot nyalo ndiko jotije madirom 3 nyaka 5. To dong' ni higa dwaro mar Hustler Fund en mar gero udi madirom 200,000 gi wiye e higa, manyiso ni okang' ma kama samoro biro ndiko ji e tich. En mana ni bugni ng'eny e Hustler Fund ni. Pachi kotenre gi ma ka bende wang'e ni public participation bende norumo chieng' Wednesday, mano chieng' tich adek mar jumani, ka bende report bende ibiro ndik kanyo kod Kuria Kimani ma bende en jakom mar committee mano mochung' ne weche mag omenda e od bura. Erokamano Sharon, nakawo thuolona sana mondo mi asom wach mar Hustler Fund nikech kaluwore kod gima na adhi afwenyo, an ng'at moro mohero wacho adier kendo kik alu rumors nikech kopo ni in ng'ama obedo informed, at least inyalo kata golo joma ne maybe ok ne winjo gimoro maber, ketogi in the right way. Koro nitiere mix up sana e wach mar housing fund ni. Kana luwore kod gima nawinjo ka jatend piny mar Kenya wacho, then awinjo gima jalupne wacho, then ng'ama jatend jo kweth mathoth e bunge mano Kimani Kuria. Ichung'wa, yeah, Kimani Ichung'wa ne wacho. Koro wacho ni nitie a mix up. Koro nakawo thuolo ni asomo gini sana, but gima nyalo ok adani mondo awuo mang'eny kuom nikech gine ji mang'eny osebet ka wache, golo opinion margi, divergent opinion, gimomiyo ok giyiero gini kata gimomiyo ok gisupporte. An gima nyalo wacho ni ma en idea mok rach kian idea no ok rach, to gima nyalo wacho ni am against it, gini obiro e saa marach. Ng'eni watemo bedo ka wabedo piny nyocha ka, I think apani jumbe 2 mokadho, jatend mano prime minister mar Singapore nobiro Kenya ka kendo notemo wacho, apani maybe notemo wacho kaka Singapore kawo hard decision mondo mi at least mondo gi realize their goal. But gima wakia ni jogie topography margi chalre opogore gi marwa. Kata mar ariyo, dynamic nitiere change matimore ga in terms of technology, in terms of knowledge, kaka ji medo dongore, paro pogore mang'eny sana. Koro kik wa compare ourselves gi Singapore ni kawo hard decisions. Then mogik, an dawuoyo wach mar kipa ma koro kawo godo gini ni koro en gima koro ng'ato ka ng'ato nyaka kete. Nitie a big number ma are not in the employment sector. Actually nitiere only 3% mar oganda mar Kenya mar in the who are civil servants. To doni kata To mana odiochieng' manyoro ka bende jatend piny Kenya wacho ni jabodaboda, mama mboga ma bende nitiere piny kacha bende ibiro yudo wega kaluwore gi housing fund ma kama, nikech owacho ni mama mboga bende koro biro yudo thuolo mar bedo kod affordable mortgage, mano mortgage ma nengone ogonyore e kinde ma bende koro gigeno yudo ot ma bende gidake. Sharon, gini ok apar ka odhi bedo realistic. Adier mar wacho, ok odhi bedo realistic because owacho wach mar ma, in fact ni tu mana wach mar wachak wach mar tich mondo mi ka a connect gi ma Mag boda boda ma, tije. ma mortgage en odhi miyo ji tich sana, lakini ng'eni wan koro wadal ji sani dongo technologically ma ji are going for higher end jobs, to wan koro pod ng'iyo ni mondo wabed jo welders. In fact nitie joma ng'eny sana ma iloso pesa kuom that kind of field, lakini wang'iyo ni gini kik wang'iyo ni iwacho ni odhi kene every household dhi employ ji 3, koro wadhi because ni en odhi miyo ji tich. Ok apar ka en tich moro manyalo miyo raise ng'ato someone ng'ama nitiere piny sana mo bed malo ni koro i specialize, maybe in jo ja mjengo, i expect ni mondo idhi make best out of this. Then out of that, jama mboga in fact nitie moko ma kikono wacho to ginyiero anyiera nikech kata gimbe gima ber ni niya ma gima it can't work. Koro then gino obiro sama koro trying to compare Singapore and our case. Then mar ariyo en wach mar piny mar ochumi ka sani chalo. Jomoko wuoyo, Sharon, ni sani kopo ni ing'iyo payslip margi giyudo 200. In fact gino nitie jomoko madhi negative. Gini en adier koro there's no money ma in fact kata Nikech kida ji medo nigi bedo hola ji nigi hola mopogore mopogore opogore ma be ma gichulo. Then wada compare wach mar as gi mar levy ni, then wa compare gi NSSF, no, in fact wati gi NHIF. Ka NHIF kende ma ji sole 500 out of their salary ema samoro kopo ni ng'ato odhi e osiptal iwinjo ka ji sebet ka ywagore e gimiyo confidence onge e this bill nikech ng'eyo maber ni mae ma mana gimoro mosebet ka timore ang'owa en ema moko machien ka. Mogik, gini obiro sama piny marwa ok wan stable politically. Ng'eni mondo mi at least jatend piny mar Kenya obed gi confidence mar ji, obed gi support me ideas mage ji support, nyaka ibed ni bring country mari into one piece. To ma kata ka only bipartisan talk ma koro iwuoye mondo mi at least okel ji kanyakla, inyalo wacho ni this bill kana ka dino kele one time mane wantiere gi iluongo ni nusu nini handshake, piny nokwe maber sana. To ema bill mar 16 golo fuel levy from nini fuel VAT from 8 to 16, it never worked nikech ji noywak sana to ngima omedo idho. Teka ng'ato dong' chini yani sani koro despite ni koro in fact ji opogore politically, nitie jok mar for the government and those who are against it, ma a big number perceive ni they are not supporting the government idea. Gino biro sama maybe ok en sama ber economically, ok sama ber ki dynamics, then ok en sama maber politically. Dong'e En ni koro bende gi sani bende koro ting' nitiere ni jood bura ma pacho kaeni, nikech gin ema koro gibiro bedo ka giluto ombulu mar siro kata mana kwedo ka nyaka sani kata mana ka winji kata mana Odhiambo Ramogi nyaka gi sani bende wang'e ni jatend kweth mano mar Azimio Raila Odinga bende nochuno ni piny owacho nyaka chieng' wuok tich Mano mar juma mabiro, ndalo 2 kende modong' mar mondo mi giwinj anena ni ka koro wach Hustler Fund ni ok ombeki, okang' machal nade ma bende gibiro bedo ka gikawo. Waseneno kweth ma bende pingo piny Kenya osebedo ka orido matek matamre gi nono, ka bende giwacho ni wach mar finance bill ni nego ng'iye kidienje moko ma bende ok dhi maber gi japiny. Awinjo mana pachi kotenore kod okang' ma kama. Jatelo, jatend Azimio nyo owacho ni ginyalo dok e ng'anyo. To an aneno ka gidok e ng'anyo nikech ka bed ni jatend piny William Ruto nadwa golo housing fund levy ni kuom finance bill kata ka nodwa were kode, nyoro nyo en gi pap maber kata thuolo malong'o mar lando ne jopiny ni awinjou, uwuoyo to sirikal owinjou, wadwa keto gini obed optional, ng'at madwa donje odonje, ng'ama ok dwa donje owerego, kaka ne jal mane nitiere kapok odonjo Uhuru Kenyatta otimo. To kanyo okalo ma ok otimo kamano, tiende ni odwa dhi gi gini nyaka giko one kuma ochope. Mano tiende ni koro ka en bende odhi nyaka giko to Raila bende omiye ndalo 2, to ndalo 2 go dhi rumo by wuok tich. Aneno ka wadok e ng'anyo, kendo aneno ka wadhi bedo gi ng'anyo mabor nikech kata twak manyo gin go mar bipartisan cha bende osekaw oket thenge nikech onge winjruok mosebede malong'o. Koro kocha e weche manyo Azimio wacho ka onge winjruok. E weche mag finance bill gi tax, gi housing fund levy onge winjruok. Koni to jatend piny bende onyono piny ni gike mo odhigo mbele gi nyaka giko. Ma aneno kwa dok e ng'anyo ma japiny oikre aika. Nikech Odhiambo Ramogi odiochieng' manyoro kata mana kane iwinjo jatend piny Kenya kaka oloso, owacho ni en bende owinjo pek mar ngima. Iwinjo kanyo kowacho ni is also feeling a pinch, mano mar hard economy. En mana ni koro kata mana ji nyalo penjore ni ka en owuon owinjo pek mar ngima to koro japiny ma kawaida to bende iwinjo kanyo kochwalo bende paro mano mar finance bill. Kanyo to wuondowa, en gi salary mar milion 2, kaeto kamodake bende sirikal nigi budget mar bilion, ne nigi budget mar bilion 8, omede ochopo bilion 13. Mano tiende ni gimochamo ok shida, gimorwako ok shida, health ok shida, puonjo rahia ok shida. Koro ok onya wacho ni en bende feel the pinch, kanyo to ok apar ka mano adiera. Adiera ma entie en ni da bed nowinjo pinch ma japiny nigo, do ok ochuno japiny no ogol 3% omi sirikal. Da bed nowinjo pinch ma japiny nigo, nitiere taxes momedi kaka VAT momed 8%, koro VAT mar fuel dhi bedo 16%. Mano do ok otimo da. Da bed ni en gi owinjo pinch ma japiny winjo, de iye owang' gi jogo matimo mibadhi e sirikande moloyo kaka iye owang' sani. Ang'e ni nyo otimo gima ji mang'eny pok otimo, oriembo jomoko e tich e wach KEMSA. But mano to ok oromo nikech mana kaka ne Uhuru Kenyatta owacho, wawito bilion 2 odiochieng' kodiochieng' e sirikandni. Nitiere kuonde moko ma do siemo to golo jomoko mondo wayude thuolo maber mar loso uchumi. Ok inyal bet ni in ilose gi koni to ng'ato tuche nyodhe gi koni. Mano to onge kuma wadhiye. Koro ok apar ka wan at the same level gi jatelo. Kanyo to mana siasa. Gima ang'eyo ni onya wacho ni ang'eyo pain ma un go tadhi time gimoro. Mano bende nyo ok owacho. Erokamano ahinya. Ang'e ni National ng'adi kapok akawo kata mana ote mag jopiny. Pachi en ang'o ma bende nichwalo ahinya ahinya kotenre kod wach mano mar finance bill, paro mar chik mar omenda? Erokamano Sharon. Gima nok atigo sana e wach mar employment, ma adani mondo achwal sana, nikech apani ma gima koro itiyo godo mondo mi jogi opus agenda ni ni gini kik uping, kik use gini, gini dhi miyo tich. Kina inya ng'iyo sani nitie moro nobedo launch in my home county, Homa Bay County. Noketo bed launch e stadium moro kanyo. To in fact gicha apani koro dweche makadho mawa 3. To nyaka ne ole Linton piny. Ok apar kosedhi that much. Mano mag housing ka. Yeah, housing. To kineno joma obedo employed, ing'e ni gigi imiyogi, tijgi imiyogi contractors. Koro contractor en moyiero jok modhi tiyo godo, to ema onyalo yiero namba joma odwaro. Koro maybe ng'ato nyalo kaka very small sacco ni emotiyo godo. Koro ok apar gini about kaka odhi employ ji, apani is highly and likely exaggerated. Mogik, housing levy. An gima anyalo wacho about this matter, I will like the president again on this matter, please winj jopiny. Gini kine ka at least, in fact, jogo no dong ne gitimo vetting, ne gitimo public opinion process. Participation, Participation. Koro ne gidwaro at least apa ne gisample almost over 200 ni bodies. To kata mana thoth duonde ma bende nachopo kanya kacha mar chiwo pachgi jopiny ni kata mana thothgi bende kwedo paro mar chik ma kama. A big number no ka ma tin gi sana emano gimne emano yie. To kata mana parliament, in fact, kineno kana joma nitie on this is a other side, tin gi, in fact, ma gima temo kono maybe joma nitie e telo sen nie ogeno tiende ni itimo gimoro ni mondo mi mor jatend piny mar Kenya, mor joma noyie, nikech joma noyie gin jopiny, ok en jatend piny mar Kenya. Koro maybe joma kata maybe odhi otrumo ni koro gidhi e korka sirikal mondo mi gimor sirikal. Apani ber abera kapo ni beda abeda chung' adier wach ni yawa jatelo ginie en paro maber, lakini ok ane kodhi tero jowagi e yo makare. Koro maybe anyalo aji most ji gini oppose ginie, to joma support gi in that other side niya ni gini mar sirikal marwa ok odwar mondo okuod wi sirikal kal marwa. Koro apani maybe anyalo gima anyalo wacho maduong' en ni jatend piny mar Kenya nitie yore mang'eny monyalo tiyo godo mondo mi ores pesa. Gini res mana almost, in fact, gini kapo ni ji ne go hesabu gi joma ondiki, odhi raise only around 50 billion. To 50 billion ni mago pesa mana ma idhi the same amount of money michulo ichulo CSS ma nondiki e tok chika. Koro kata kinyalo golo Sani kata jogo mana oko doho pod ochungo gi matin. Ochung' ati, lakini wang'eyo maber in fact nitie joma tiyo, by the way, bing'e ma yeah, nitie joma tiyo mwang'eyo ma yudo certain salary, but ang'o maber ni even do maybe nyalo approve ni mondo jogo donj e tich, but still nitie yo mang'eny ma sirikal nyalo tiyo godo mondo mi ores pesa, mondo mi at least housing project ni obedi and mondo obed a reality. Erokamano ahinya. Adwa somo moko kuom ote ma bende isebedo kioro ja, ne kioronwa nyakwar Mgajwang'. Lai magwa mag ote machuok 23600. Mbui mar YouTube bende yudo achiel kachiel. Wasome moko kuom ote kata mana adek kama kapok wadhi kata mana e singo machielo ma bende jatend piny Kenya nosingo odiochieng' manyoro. Minzonia iwacho ni an gimomora onge kata nikech pod isingo weche moko to mane osingi to pok otim. Koro ber mag gik miwacho, ber mar gik miwacho ok ane. Mano Minzoni, erokamano ahinya. Eric Ogola iwacho ni piny tek. Sharon, pesa no iyude chakre tich adi? Asediyo simu maol. Haya, mago jok madwaro hola mag grube. Salfrey Ongade waka ma ote mogik. Oyawre Sharon, weche gi teko wada, piny otwe leso. Jalni weche ge adiera onge. An tindo kaket genona kuom gik mowachogo. Aya, mago gin pach jopiny ma bende donjo. Gisani, adwaro ni walos e singo machielo ma bende koro jatend piny Kenya nosingo. E kinde ma bende nengo modhi medo hidho nyakwar Mgejwang'. Jatend piny Kenya bende koro osingo ne joriemb boda boda mago jo apiko mantiere kor gwenge mopogore opogore ni mar mondo mi kik giyud pek mano ma kotenre kod nengo petrol ma bende jahidho kinde ka kinde. Sani koro piny Kenya chano bedo gi pikipiki matiyo kod teko mar sitima. Jatend piny Kenya nosingo ma ni jo pikipiki biro bedo ka yudo pikipiki gi chakre dwe mar 9. Wawinjo ane kaka noloso odiochieng' manyoro e nyasi mar Madaraka. Owning and operating a boda boda will become affordable, secure, and profitable. We are developing, and by September this year, we will have a mechanism where you can get your boda boda that does not need petrol, that will be run on electricity, one that is financed by not a predatory system, but one that respects the interests of those who purchase the boda bodas. Koro Mugajwang' wantiere dwe mar 6 manyiso ni odong' mana dweche 3 kende to koro piny Kenya wabedo kod boda boda matiyo kod teko mar sitima. Odhiambo Ramogi, made bende debede wach mar gas nikech gas ma bende nosingo dwe mar 6 ni wadhi yudo gas mogonyore. Nok awinjo koloso e wach mar gas mogonyore. Sani koro en mar boda boda ma bende koro osingo ni nitiere boda boda ma bende biro bedo katiyo gi teko mar sitima koromo dwe mar 9. Awinjo ni pachi kotenre kod singo ma kama. Boda boda matiyo gi stima, Sharon, wachni tek. Mokwongo, boda bodni ma wan go koro watimo nang'o? Tiende ni iuso gi koso idhi imiyo sirikal mari ma in go mar petrol to sirikal mari mi mar stima. Ing'eni, yes, we've solved the problem mar expensive fuel, but koro ma wan go gi watimo nang'o? Is it a progressive phasing out moro ma is well planned? Mar ariyo, an awuodu Siaya Alego. Kuonde ma wawuoke onge stima te. Nitiere kuonde man gi stima, nitiere kuonde ma onge stima. Koro owetena ma go boda boda ka, gidhi chajo boda gi kanye, nikech aparo ni inyalo dwaro ni iwe boda boda ni ka chajre otieno, kaeto dikiny koro kiyawo tich tigoyo agoya tich maber. For it maybe nyaka obed ni onya ting'o battery no, nyaka bed ni ting'o charge maybe for 12 hours kama, mondo kichake 6 am to nyaka 6 pm ok ihitaji charge kendo. Idhi charge kanye? So the charging systems need to be appreciated and acknowledged ni wan gi proper charging systems. But kowe mano to aparo ni thuolo, it is a good idea. Paro no en paro maber ni mondo wabed gi boda boda man gi stima ma ok ti gi fuel. But kata stima owuon bende beche ni malo. Koro iyudo ka ndio in ichajo boda boda gi stima, but mano bende beche pod ni malo. Apani koro sirikal onego rangane ni oduoko bech stima piny mondo koro okony jopiny mana kaka ne owacho ni odwa konyo jopiny. Otherwise it's a good idea. Gima chanda kendo mogik en ni project gi ok gichal ka gima they are not coming from wananchi. Ok gichal gik ma kuom wananchi kabiro malo ka mwananchi nyiso jatelo ni jatelo mae gima wadwaro. Gichal gik ma malo top down, ma malo ichuno ugo ni okay, mae muwacho ni problem, akoro nyieuru boda boda manyien. To boda boda manyien gi ok miu nono, unyiewo nikech wacho ni finance not by a predatory system. Maybe idwa ni mondo koro ikaw Hustler Fund inyiew boda boda. Ng'ama kelo boda boda manyien go, I am sure ni koro en ja sirikal moro ma be oseyudo tenda mar kelo boda bodni manyien. Midwa mi jo Kenya mangima. Ing'e ni kanyo nyaka bed ni mibadhi moro nya bede. An to pok I am not convinced ni mae gima jopiny dwaro. Erokamano ahinya. Nation kapok awinjo pachi kotenore kod boda boda madwaro tiyo gi teko mar sitima ni. Koro wabiro bedo kwa compare, wapimo ni boda boda matiyo gi teko mar sitima, sitima gi nengo mar mo, ere mabere bere. Kok kamano wadhi ane achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisii, kama tudre gi nyawadwa mano Crispin Otieno, ka bende nitiere moko kuom jopith mago mag majand chai ma bende ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Wawinjo ne ni ging'anyo kotenore kod ang'o. Chris, kiwinja amosi ni misawa, inyalo mana kawe gi kanyo. Misawa inya Sharon, mana kaka iwacho no, antiere gwenge ma Nyakoe mano mantiere Kitutu Chache South e kaunti ni ma Kisii, kama okinyi ma kawuono jopur ma gin jopur mar kahawa mawuok e gwenge gi ma Kitutu Chache South owuok karom gi oko mar ng'anyo kaluwore kod chandruok ma gisebedo ka gikaloe kaka jopur, ka giwacho ni eti kuonde moko ichulo ji pesa maber machopo nyaka 133 e kilo achiel mar kahawa. Kata kamano e gwenge gi gin ichulo gi mana siling 7 e kilo. Ndio maana sasa nataka kuzungumza na baadhi ya wakulima wa kahawa. Kwanza mtuelezee tu mbona mmeamua kufika hapa mapema hivi leo mkiwa mmebeba matawi ya kahawa. Tatizo limekuwa wapi hasa? Jina yangu ni Dominic Toya Ateka. Mimi ni mkulima wa Nyakoe Farmers. Kwa hii society sote tatu, Kiogo na Ngege, vile tunaleta kahawa hapa, wale ambao viongozi wetu tumewachagua wametuwakilisha hapa, sasa wanatunyanyasa sana. Maana yake wanatuletea shilingi 7 ndio by kilo. Society zingine zinapata shilingi 50 kwenda juu, 70, 60 mpaka 80. Sasa hiyo tu ndio tumeshindwa, ni kitu gani? Uongozi mbaya ni nini? Na hawa sasa watu wa hii committee ambayo tumenatushughulikia, kuna wengine wachache wawili watatu wamekaa hapa miaka 25. Sasa hii miaka 25 labda wamefanya hii society kama project yao. Sasa hiyo ndio tunashindwa, tunalilia serikali tusaidie, rais wetu Ruto, Daktari Samoei Ruto, tusaidie. Simba Arati, gavana wetu wa Kisii County, atusaidie na viongozi wengine, na viongozi wengine ambao wale ambao wamehusika na hii mambo ya kahawa. Tulilie mkulima angalau apate pesa ya kuchukua mtoto shule. Asante. Mimi naitwa kwa majina naitwa Lucy Kerubo Obaga. Mimi pia ni mmoja wa wakulima wa Nyakoe FC. Nimekuja hapa kwa sababu ya mashida ambayo imetukumba kuhusiana na hii kilimo cha kahawa. Langu zaidi ningekuomba rais wetu President Samoei Ruto, ulituahidi kwamba ungeanza na watu wa chini. Ukweli tumepata kwamba sasa watu wa chini tumeumia na tumenyanyazwa vibaya sana. Tunakuja kwako na malilio yetu kama wakulima kutoka Kisii Nyakoe. Tafadhali utusaidie. Na gavana wetu Simba Arati, pia wewe tunakusii na kukuomba sana. Wewe ni gavana wetu ambaye tunayempenda sana sana sana. Tunaomba ukuje hata kwa ground peke yako, ukuje na wenzako wale wa kufanya uchunguzi ili watuangalilie waone shida iko wapi. Hii mimea wa kahawa tumeweka utusaidie kusomesha watoto. Hatuwezi kusomesha watoto. Sasa kama mimi ni mama, siwezi kwenda kuombelelea mahali. Hiyo kimea cha kahawa ndio nimeweka ili kinisaidie niweze kusomesha watoto wangu. Tupunguze mashida na uwizo wa Kenya. Tunaomba Samoei Ruto, gavana wetu Simba Arati, tafadhali ingililia kati mtusaidie kama wakulima. Barikiweni sana. Asante sana. Kwa machina ni Morris Marialia Musiriwa. Hakika vile tunavyokusanyika hapa siku ya leo, wakulima wamekerwa kwa mambo mengi ambao wanafanyiwa katika hii society ya Nyakoe Farmers Cooperative Society ambayo inabeba society 3. Sasa wakati wakulima wanajaribu kutafuta viongozi wazuri wale ambao wataweza kuwakilisha vizuri, hawa wanakamati wengine walitangulia ambaye pengine ni wale executive wanaenda wanafanya kazi ya kwenda kuketi na wanapatiana ile kutakuwa imani na huyu mtu, alafu wanamfukuza bila ya itini ya wakulima. Kwa hivyo tunataka sheria itengenezwe vizuri ili mtu akichaguliwa apate kushughulikia wakulima bila walimuona aiti ataweza awashughulikie wakulima bila tatizo yoyote ama kuangaishwa. Kwa hivyo tumekerwa na hao watu, ni lazima waende, na ikiwezekana tunauliza serikali iweze kubadilisha hii sheria ambayo inatetea uongozi, itengeneze katiba nyingine ya kutetea wakulima ili wapate roho ya kukuza kahawa. Tuna wan achiel kuom jotelo manochung' ne jopur kae, wadwa ni mondo olerwa. Hebu tuambie kwanza, utaanza na majina yako, alafu tuambie tatizo limekuwa wapi na ni vipi ambavyo wakulima watakuwa wakipata usaidizi. Asanti sana. Kwa majina ni John Auma Otao. Mimi ndiye cooperative officer ambaye amesimamia eneo hili. Tumekuwa na shida hiyo kwa muda mrefu. Wakulima wamelia sana, na ile shida imekuwa hapa katika society hii ni uongozi mbaya, kwa sababu ukiangalia sehemu zingine katika nchi yetu ya Kenya utapata mkulima akipokea malipo kama ni per kg, akipokea malipo ya paka shilingi 133. So kwa hivyo nimefanya uchunguzi wangu, lakini mengine nitaachia zile investigative agencies za serikali ziingilie kati zifanye kazi yao. Lakini ile shida ambayo imekuwa hapa ni budgeted corruption, and they have tried to perpetuate corruption of the highest order. Wamemkandamiza mkulima, lakini nimechukua hatua tarehe 20, kwa sababu tarehe 20 mwezi uliopita wakulima walivunja hiyo kamati. Yes. Nimeandikia wanakamati wote waende nyumbani, na nitakuwa hapa siku ya Jumatatu kufanya uchaguzi na kuchagua viongozi ambao watawasaidia wakulima, kwa sababu hata ukiangalia serikali kuu, ile kitu ambayo serikali kuu imekuwa ikisisitiza na vile vile serikali yetu ya county ni kwamba lazima tuondoe mambo ya ufisadi. Yes. We have to fight it. Ndio mkulima aweze kufaidika, lazima tuhakikishe kwamba tumepambana na ufisadi. Yes. Kwa hivyo I want to give kwa hivyo nataka kuambia wakulima kwamba I've given my commitment that we are going to do whatever it takes, even if it is losing our heads, but we are going to do whatever it takes as a government to ensure kwamba mkulima ambaye ni yule wa chini amefaidika na ukulima wa kahawa umerudi mahali ulikuwepo ile miaka. Asante sana. Naam, Sharon, mana kaka iwinjo no, mane kaka weche chalo e gwenge ma Nyakoe ka jopur medo mana ywak ni ngimagi ok ni e yo makare kaluwore kod bei man piny mar kahawa ma gisebedo ka gipuro kuom higni modhuro. Ang' bende ang' ne watem kar mwanyalo mar manyo jogo ma giwacho ni osebedo ka rocho ratichgi e gwenge mondo gimbe wawinj ane ni giwacho ang'o kaluwore kod ywak mar jopur mar kahawa e kaunti ni ma Kisii. Erokamano ahinya Crispin, wawinje yo makare. En mana geno marwa ni jopur mag kahawa mago ma e gwenge mag Nyakoe biro bedo ka yudo ratichgi. Kok ma Nyakwar Mgejwang', mano jafwambo marwa Crispin Otieno achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisii, mane wach ma bende biro bedo koluonwa odiochieng' ma kawuono. Kok kamano, aneno ka en dakika 37 tok saa 4 mar okinyi. Yienwa mar mondo mi wakow yo matin. Kwaduogo, waduogo gi twak gi ote ma bende intiere godo. Vacay Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD. South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah, ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni wa Kirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny. Kik kibaji goyi. Tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Nyakwar Mgajwang' machiegni kendo erokamano ahinya kuom kete e TV mano mar Ramogi. Kapok nwadhi e kaunti ma Kisii, nwalose kotenre kod singo mar jatend piny Kenya kotenre kod jo bodaboda. Kama bende osingo ni dwe mar 9, joriemb bodaboda bende biro yudo fuong'ruok mano kotenre kod medruok mago mag nengo mag modhi ma bende jahidho kinde ka kinde. Ka bende koro piny Kenya geno yango bodaboda matiyo kod teko sitima. Nashon, awinje pachi, nasewinjo pach Odhiambo Ramogi kotenre kod singo makamano. Erokamano Sharon. Kachako e wach mar bodaboda, an adak Nairobi kae, aneno kaka bodaboda sani tek kero ma johala, joma timo ohala, ma timo deliveries. Apa nokonyo sana e yore mang'eny. Kata maybe kane governor okawo take oath of office, nowacho ni mano achiel kuom gima nowacho ni bodaboda koro obed free, ni koro ji nyalo ringo kodgi anyway within town. Though ni chon pod ne nitie ka ninyal regulate gi, nitie kama gidonje kod ma ok gidonje. Ka mar ariyo, achiel odhi medo joma riembo bodaboda, at least dhi yudo tije. Maybe then dhi medo gi e kungo yo mar maybe fuel. To mar ariyo gima bende mana kaka osiepna mantie e studio mag Kisumu nosewacho, bodaboda thothgi joma tiyo kodgi joma ntiere in informal sectors. Magi kuonde ma maybe awach ni for example dala kujo sana sana ineno ni maybe stima nitie kuonde ma stima pok nodonje, to kata ka bed ni stima osedonje to maybe koro charge kinyo ni security mare stima ok nyal charge ka entiere oko nindo oko. Koro nyaka iyud socket moro at least manyalo serve power from maybe oko nikech nitie kaka samoro otin ok nyal charge in a way unless in gi battery ma is portable minyalo charge godo e ot and so mano maybe To can kata be mana e ndara different. nikech kata mana kaka simbe samoro bende wajawuotho gi chargers. To koro kosim ni e ndara itimo nang'o? Mano bende penjo maduong' mar ng'iyo ni kata mana kuonde micheche, kuonde mibiro bede kichaje boda boda gibiro ket kata mana kanyo. Hapa ni maybe gidhi keto ni maybe kampuni charge to a full onyalo serve you up to this distance. Koro ng'eni maybe inyalo wacho ni yani go kwan maybe kiringo nyaka sama chal kamae to onego bed ni koro iparo ni gini bat ne rumo. Lakini kabiro wach mar boda boda koro moso implication mare achiel ok apar ka gini dhi kelo dongruok sana koluwore kod maybe achiel kuom saving on cost of production. Ok apar chajo stima maybe sani beche osedhi malo sana ma ok apar ka maybe odhi bedo ideal kelo ni boda boda ichajo. Odhi bedo abeda the same thing maybe fuel mare mia kata achiel nyalo tero ng'ato along a distance compared to maybe kaka ne ng'ato nyalo chajo gino kumoro. Maybe chaje maybe kata ka bed ni ng'ato nyalo wacho ni chajo boda boda ng'ato nyalo wacho ni odwa kata mana 100 to inyalo ng'iyo ni gino konyi. Mar ariyo an gi concern sana ewi wach mar boda boda. Mae ok en mwanya ndiko godo nyithindo e tich. Yore ng'eny. Boda boda mokwongo gima an godo kode marach ne an. Ada miyo example by the way, Sharon. Juma mokadho kae ng'ato nomaya sime. To mago gima ja boda boda. Ma en from nowhere to kadha kadha. Ok awach ni jo boda boda te richo lakini jo boda boda sani osebedo profile ni joma tiyo kodgi gin jok moko ma nitie onego bed ni nitie way mobedo regulated. That's why an short kopo ne winjo ka jatend piny mar Kenya ona Madaraka Day, public holiday as big as Madaraka ni Bende chunwa mano pungruok nikech jo boda boda bende ng'eny. King'iyo kata mana kwan jo boda boda mantiere e kor gwenge mopogore opogore pacho kendi, aparo ni bende ging'eny. Ging'eny makini maybe unless nitie jomoko madwaro boda boda e yo moro machipo unless ni maybe gini idhi miji nono mabende ok nyalre to wacho ni in a way ma jok ma idhi finance in a way ma is not predatory. But still boda boda ng'eny. Mar ariyo boda boda nitie kaka ok en that well streamlined nitiyo kode. King'iyo boma ma Nairobi sani e chuny boma boda boda kata maybe dho parliament tinde kadhe boda boda nyalo nyoni anywhere. Koro then they are not safe. Ji ok ong'iyo kode sana in terms of ni onyalo bedo that convenient. Though nitie jomoko matiyo kode at least okelo a lot of them benefits. Lakini ok apar ka gini dhi kelo a big difference compared to gik mwayudo sani e. Sani pod boda boda ji kawo. In fact ma sani ji pod kawo kata magilon. Same case mana mar boda boda ma miwachogo. To mar ariyo bende wach mar corruption. Kineno gini wach kamae. Inya bed ni wacha wacha lakini maybe that time inyalo chope. In fact inyalo kata buok iwach king'isi ni wan nokwawacho ni boda boda nwacho ni mondo obed ang'owa kata maybe helmet ineno. Koro ok wayie ni gini odhi bedo true kaka ng'ano wacho but let's hope to but ok apar ka en gimoro madhi kelo dongruok sana kata madhi kelo lokruok sana e sector mar boda boda. Erokamano ahinya Nation. Ang'e ni singo bende nang'eny sa bende aneno ka ringo mapiyo piyo. Kotenore kod singo mamoko bende ang'e ni migawo mochung' ne weche mag somo Nyakoro Mgajwang' bende noyango mbalariany mong'ere gi dho ngere kaka Open Universities mago online mbalariany ma bende koro nyalo some mana achiel kachiel kokalo e mbui ma bende migawo mochung' ne weche mag somo nowacho ni gibiro bed kiyange dwe mar 9 mano mar higa ma kama. Odiochieng' manyoro bende jatend piny Kenya bende nosingo ni gibiro bedo ka giyudo chata mano e dweni mano mar chako courses ma kamago ka bende courses moseyangi gin courses 8 ma bende ibiro bed ka itimo e mbalariany. Kapok wadonjo e weche ma kamago, wadhi ane achiel kachiel nyaka e gwenge mag Muhoroni e kaunti ma Kisumo kama Opiyo Wandayi mano jaod bura ma Ugunja loso gi sani. Kokamano, ikinyalo mana loso kotenore kod wach mar Open Universities en ang'o? Opiyo Wandayi wanyalo bedo kwa kawo kata mana e kinde machielo. Mana kanyalo winjo pachi Odhiambo Ramogi kintiere e kaunti mano ma Kisumo. Nyakwar Mgajwang' wawinjo anena ni Opiyo Wandayi wacho ang'o e kaunti ma Kisumo. Yeah, that's fine. I am just I have a statement here I want to read. Yes, I think I have it now. And this statement is about the happenings in the sugar sector, but particularly in the sugar mills in Western Kenya and Nyanza. We must say from the outset that we are deeply concerned by developments in the sugar sector in the country, and particularly in Nyanza and Western Kenya sugar belts. There is clearly an all-out effort by cartels in the Kenya Kwanza regime to take over the sector by installing managers of questionable credentials to run the milling plants with the sole aim of using those millers as a cover-up for importation of sugar. In the end, these millers will become shells and farmers will be left helpless once they are run out of business through dumped imported sugar. The latest targets in this shady business are Muhoroni and Miwani sugar factories, where the appointment of the receiver manager, Mr. Francis Oko, was abruptly terminated on the 22nd of May this year, just about 1 week ago, under very unclear circumstances. As has become the new normal, Mr. Oko has been swiftly replaced by a person from an ethnic community that is suddenly emerging tops in every purported interview for public service jobs. Within a very short span of time, Chemelil Sugar Company, Nzoia Sugar, and Muhoroni Sugar are now under new CEOs from that one particular ethnic community. In the case of Miwani and Muhoroni, the receiver manager, who was appointed via Gazette Notice number 5473, has been sacked without his early appointment being degazetted, as is the requirement normally. His abrupt dismissal is a direct result of his relentless opposition to an attempted takeover of Miwani Sugar Factory land by Crossley Holdings Limited, a company that is reportedly holding briefs for sugar barons in Kenya Kwanza. And you must bear in mind the fact that this company, going by the name Crossley Holdings, is laying claim to 9,500 acres of Miwani Sugar Factory land. 9,500 acres. It was only because of the resistance of the locals that they were unable to forcefully take occupation of the land some time back, you will recall. The matter, of course, is in court at various stages. But you can imagine this present attempt by a private entity, really, to take over public utility, because Miwani Sugar land was donated to the government by the people. So the government holds it in trust for the people of Miwani. As leaders from the sugar belts of our country, and especially Nyanza, we refuse to be subjugated. We refuse to see our livelihoods go for a song. The Kenya Kwanza regime cannot steal our electoral victory, then steal our livelihoods. We therefore demand the immediate and unconstitutional reinstatement. We therefore demand the immediate and unconditional reinstatement of the Muhoroni and Miwani receiver manager. We shall accept nothing less. We also call on our county governments within Nyanza and Western Kenya regions to stand up for the people who elected them and protect their dignity and livelihoods. We promise that while this forceful takeover of the country by members of one ethnic community may take place everywhere else, it will certainly not happen here in Nyanza. Nyakwar Mgajwang'a mano Opiyo Wandayi ma bende en jaod bura mano ma Ugunja bende en jatend mano kweth manok e od bura mamalo ma pacho ka ma bende oloso kotenore kod achiedh nade mar sukari ahinya ahinya e gwenge mago mag Nyanza. Kokamano gisani aneno ka dakika oseringo e yo mapiyo. Adwaro mar mondo mi watiek chenro ma kama. Odhiambo Ramogi abiro penji wach mogik kotenore kod singo mago mag jatend piny Kenya. Bende odiochieng' manyoro bende ber kwaloso kotenore kod nyasi mar Madaraka e gwenge magwa ma Kaluo. Nitiere gwenge ma bende kata mana jood bura moyier mago jotelo mag siasa moyier ma bende nok ochopo. Kuom ranyisi e kaunti ma Migori, winjo ni county commissioner mano ma Migori kaka noloso kotenore kod okang' ma kamaendi ka bende nochopo kacha e lo governor mano ma Migori. Kokamano, Odhiambo Ramogi, awinjo ni pachi mogik kotenore kod okang' ma kama. Erokamano ahinya. An amor ni kaka piny Kenya wasekawo ondam maduong' kendo wachopo kama wantiere. Wan gi chandruok koni gi koni, lakini pod wan piny achiel motudore manyalo bet ma wach weche kendo twag e weche mag finance bill kaka watimo. Kanyo to amor kendo ayie gi jatelo ni mano en adiera mar wach. Wasedongo mano dongruok maber. Shida ma apani anya bedogo gi speech mar jatelo en ni nitiere singo mang'eny kaka iwache no. En vision casting ndiyo, but nitiere gik mang'eny miwacho ma onge plan moro malong'o midwa ni mondo timego, to implementation bedo muzzled up. Tiende ni ok timgi kaka onego bed ni itimogi gi chenro malong'o. Koro apa dagombo ni oling'e matin, odonje tich, orie bade, odonje tich, ogo tich. To kasetimore to lando ne jopiny ni ma e wasetimo, ma e wasetimo. Kar mondo otem wacho ne jopiny ni wadhi timo ma, to jopiny bedo gi geno to ok timre. Koro apani ka dotim mano do konywa mang'eny, nikech nitiere gik moko ma bende owacho kaka mar bodaboda no, ma wan jolony warango to waneno ka nitiere pek to onge plan moro maber miwinjo ni mae nya timore maber. Koro agone jo Kenya erokamano kuom 60 years of independence, to amiyogi congratulations, a belated happy Madaraka, to alamo negi Nyasaye ni Kenya odhi mbele kaka piny. Erokamano. Erokamano ahinya Odhiambo Ramogi. Bende wago erokamano kuom yudo thuolo mar biro e kaunti ma Kisumu e studio marwa mar twak kod jopiny. Nashona, wachni mogik watieko. Sharon katieko, ada golo reference mara mane en jatend piny mar Rome e higni mar 1456 AD kucho, mane kama ne mano mosenindo William Caesar nowacho kanikone nikech ne odongo from a family mane jonyuolne ne onge, to nodongo kuom anko mare, to ne en ng'at moro mane ong'ere ni en very visionary, ng'at moro maneno mbele. Mana kaka jatend piny mar Kenya marwa, wanyalo wacho ni en ng'ama oneno mbele kendo dwaro maber ne piny wa mar Kenya. To nokone weche moko ni winjo piny, to nowacho ni he has a vision, to mano nodhi okelo fall mare and even for the Rome Empire. Katieko to reference gi gima ne jatend piny mar Kenya wacho nyoro, anyalo paro kane wantie kae Jamhuri Day last year, I was on the studio here kane wacho analyze speech mar jatend piny mar Kenya, to nitie gik mane owacho ma most of them anyalo wacho ni ok apar ka even 10%, I mean 30% of them osebedo achieved. To sani koro is another time koro miwa another promise ni mondo mi wagen pachwa ka wageno ni maybe gigi odhi timore. An anyalo wacho mana ni gigie wabeduru ni watiyo to wach bedo matin. Waneuru ni wakono ji ni gik mosetimore based on ni gisebedo ready. To ok ni wayudo thuolo mar ni mondo mi watim populist ideas mondo mi olomb jopiny ni tich dhi makare, lakini tich to ok dhi makare. Watiuru ke waket piny mar Kenya obed gimoro achiel, wati gi ne jopiny mar Kenya gi chuny ma ogonyore kendo gi chuny ma is very free mondo mi at least piny mar Kenya marwa oidhi odhi mbele. Otherwise I wish all to the government, the bodies nyok mar concerned ni watiuru kanyakla wageru pinywa together. Even Kaluoland watiuru aneno ka nadhi dala by the Nitaron puodho odhi maber this time ji ji opuro maber. Koro apani mano is a good way ji no otemo avoid siasa ji opuro compared to last year. Koro watimu watiuru sirikal otim mare we hope ni maybe piny biro dhi bedo mbele going forward. Erokamano ahinya. National Odongi midagoni erokamano kuom yudo thuolo mar bedo kodwa okinyi ma kawuono. Nyakwar Mgajwangi kanyo bende makelowa e giko maro mar twak ma bende wantiere godo okinyi ma kawuono. Par ni chenro duto ma bende nwatayo chakre chieng' wuok tich nyaka odiochieng' ma kawuono duto inyalo yudo e mbui marwa mano mar YouTube. Kokamano dakika en 3 mar mondo mi orom saa 5 mar onyango. Akwayo ni hawi maber e odira ma kama. Ibed godo chieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo. Nyasacha oya Be ong'e kaka ilara gadier. Nyasaye konya. Okay, breathe in, breathe out. Chalo mana ng'aw chaundi. Yani suchi ema iluongo godo nyithindo mondo obwog nyithindo mondo ochak ywak. Nyakocha irachna, ijoga. In mana comedian. Itugo koda. Eh, wacho what? An gi finje ba. Niko na finje. Niko na kobole. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasotiwa hiyo 1 GB. Sana dai yako kakuku tu. This June 3rd, you get a dose of entertainment with Vibe ya Embu Afropiano Edition pale Njokiri Grounds. Halafu kuna Mombasa Youth Awards on June 8th at the Afra Hall. And that's not all. Prepare your taste buds for a sumptuous Nyama Bomba Festival Throwback Edition on June 10th at the Ngong Racecourse. It's gonna be lit. Log on to viewtickets.com or dial star 487 star 6 hash and get your tickets now for an epic month of entertainment.